Kama sasa hivi hatujapata mishahara kama miezi 3 hivi. Tuungane na Wakenya wengine ambao wanafanya kazi kama yetu ya mashinani ili tuweze kupigania ugatuzi. Koro yaura ni waparo nogolo gik jams gi malo kocha nikech mine tiyo gi pampas, nyithindo dhi oko e yaura no. Interventions nitie ma oseketi e gweng' mondo mi tuo kik landre. Nyakwar Mgajwang' dakika na auchiel tok saa apar gariyo mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e weche manyien e TV mar Ramogi. Nyinga Sharon Ong'awo. Jagoro mongirore e migawo mar udi Charles Hinga osiro paro mar gero ute ma nengogi ni piny, kama jogo ma ondiki e tije ibiro dwar ni ogol atamalo 3 mag osachgi mondo onyiewnegi utego. Hinga ma bende okwedo jogo maseyo chenrono ka owacho ni onge kaka omendago nyalo lal kendo nitiere chiro ma oromo mar uso utego. Edwin Okoth ni kod ler ewi twak manoketo jagorono e tago maliet ka oduoko penjo mago mag jofwambo. Bedo ni twak kod jofwambo ne obagi e lok tich mar jatend piny ne en ranyisi moromo mar pek ma piny owacho osemiyo chenro mar gero ute 200,000 higa ka higa ma ibiro juogi omenda kowuok kuom jogo mondiki. Jagoro mongirore e migawo mar udi Charles Hinga ne owacho ni chenrono geto ywayo joket mwandu mabiro gero ute mapiyo ka opogore kod kaka piny owacho osebet ka gero ute. I have got over 200 investors and all they are saying is if you give me an offtake plan, because I don't believe in your story. Your story is a very emotional story about Wanjiko owning a home, about the Juakali artisan owning a home, a shoe shiner owning a home. But hey, my money is not emotional. All right? So me, I just want to know that I'll get paid. And how do you guarantee that they will get paid? This will attract foreign money to come into this country. And please, you don't need to be an economist to understand this. This is common sense economics. Hinga ne owacho ni sirikal oseyudo lope 424 ma ibiro gerie ute gwenge duto ma pacho ka mondo mi jonyiew thuolo mar yiero kama gidware ot. Ute ma bende oramo ni chichegi biro yudore mayot. You choose where you want a house. That's one of the questions we ask you. Where do you want to own a home? You choose. And that also advises. So it's not just going to be blind undertaking. However, we are starting a program where we are putting 200 units in every constituency. And these 200 units will be taken because I can promise you, even if you don't think there is demand in Maralal or in Karachuonyo or in Nyansiongo, in Nyamira, we know because first of all, government is an employer. We have got so many people in there. Jogo mageto nyiewo utego kaeto uso bende koro dinnegi. Piny owacho biro yiene ng'at achiel okaw ot achiel kende, ot ma onyalo mana uso bang' higni 7. The only thing I can tell you in the policy, you cannot buy two. And the other thing is you can't sell that unit until 7 years. Because that unit is so subsidized. If I allowed you to sell, what are you going to do today? You buy 3 million, you sell it for 7.6. Si ndio hivyo? Kata kamano, penjo ewi chich ma jopiny nigo ni sirikal nyalo tiyo kod omendago e chenro mamoko ne oduodo jagorono. Mokwongo. So hii si pesa ya serikali, because you don't work, wewe unafanyia kazi serikali. So if I deduct you and it goes into that account, what is it doing in serikali? The only thing serikali is doing, first of all, is because I'm the biggest employer. Okay? To bang'e kane openje gimomiyo piny owacho oketo mana gero ute ong'alo manyime ka rowere mathoth to pod onge tich. The government is not the one that employs largely. We know we're the biggest employer. But the best jobs are the ones that are created by the private sector. Jatend piny Kenya William Ruto oseyango gero ute maromo 36,092 mawachore ni osechak ger, ka moko kuomgi pod ibiro chak ger e ndalo mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, luoro nitiere ni jo-Kenya buora nyalo wito thuolo mag tije kendo kelo lal mar omenda ma ok tin ne siling bilion 150 kapo ni okadh paro mar chik mar omenda ma ichano pedhi e od bura. Ma en kaluwore gi riwruok mar kembe maloso mwandu e pacho ka KEPSA mawacho ni kembe buora nyalo chungo chenro mag-gi e thurka ka parono okadhi. KEPSA ma opedhi ng'ur mare e nyim od bura maduong' ma pacho kaendi wacho ni osuru moko ma ichano juogi kapo ni chik nokalo biro hinyo sekta mano mar kembe e pacho kae. My rough experience, this is approximately 70% of all the assessment raised. If the market is to deposit 20% of 70% of all the taxes, then you can imagine the cash flow implication. This kind of provision can provide a window for rent seeking, for harassment, and for unfairness. We are asking the National Assembly to strike out this particular proposal so that we can remain with the existing provisions that are comfortable for businesses. The proposal to increase the rate of tax, value-added tax, on petroleum products to the standard rate of 16% is likely to have severe and adverse effects on the general economy, not just the petroleum sector, not just the OMCs. We are still being cited, or rather being taxed with withholding tax, and it has become a very serious issue. So what we are asking is if the commission, or rather this department, could allow the commissioner the powers to exempt the industry, whereby being in an industry that the margins are really thin, the amount we are withholding is more than what we are supposed to gather. Nyakwar Mgajwang' riwruok mar Azimio la Umoja odhi nyime gi soko wang' jandik duond buche e pacho ka Anne Nderitu. Magi wacho ni dhi ataro gi chik. Azimio oseyo Nderitu ewi midhiero ma okwako duond bura mano mar Jubilee. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Azimio bende owuoyo ewi digni mar twak e kindgi kod Kenya Kwanza ma sani chalo ma ogore e lwanda. E romo mane okelo kanyakla tero mar Azimio e kadak ma Karen bang' seche bura mar puodo wach, jotelogo ne obedo kod ote ne jandik duond buche ma thurka Mikai Anne Nderitu. The Registrar of Political Parties, Mrs. Anne Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. So we see the Registrar of Political Party on a very interesting mission here to hunt for reasons to just kill political parties in this country. Clearly, we saw her backdating letters. This is a printout of the time and the date the email was sent. The email was sent on the 22nd of May. That is Monday, at 8 o'clock in the night, after the NDC. But the letter is dated 19th of May. Duond bura mar Jubilee osebedo kod tungni mar telo seyo ma Azimio obiro ewi jandik duond buche ma thurka. Falsifying government documents is a criminal offense. And this lady is clearly guilty of criminal offense. She has continued to falsify those documents, and that is what has sustained this unnecessary coup attempt that you see that have become part of our entertainment every day. Kendo ne gichiwre mar kedo adwa teng'a ne duond buche mag Azimio. Kenya Kwanza must make no mistake that Azimio will do everything possible to protect its affiliate parties from these heinous attacks. We ask all Kenyans to join us in protecting multi-party democracy, for which many Kenyans lost their lives. 5, all Jubilee Party members of parliament who have crossed the floor and joined Kenya Kwanza must go for by-elections. Kata kamano, Azimio tuo ni Kenya Kwanza chalo ma ok oikre ne twak mane geto tieko midhiero mane gichwalo. Gisingo chiwo ler juma manyien mar kawo okang' ma gidhi kawo kotenore gi twak ma kamano. Kenya Kwanza has no clear direction on whether the talks should proceed or not. Deliberately, they have no clear direction from Mr. William Ruto on how to proceed. 3, Kenya Kwanza sees the talks as a process of managing the political situation, calming down the political temperatures and continue with business as usual. Kweth mar Azimio igeno ni biro romo juma manyien tich ariyo mar chiwo pach mogik e okang' ma gibiro kawo tok twak mayande gibede kod Kenya Kwanza tore e lwanda. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi County. Ywaruok manitiere e chike matayo duond buche siasa medo midhiero mag pogruok e duond buche siasa ma pacho ka. Okil Duncan Ojwang' ma bende en jalony e weche mag siasa wacho ni tungni no otudore kod siasa ma higa mar 2027. George Bati miyo mathoth. E kindeni ma amen mar telo e duond bura mar Jubilee medo gidore kendo ng'ur itero e bede migepe motenore kod duond buche siasa. Chike ma ok ongirore moketi ni tayo duond buche siasa ema osemiyo thuolo gwandruok machwe ketho duond buche mag siasa e pacho ka. Political Party Act no nigi loopholes mang'eny ma kidondo idondo idondo iye maler tinyalo mana timo gimitimo kaka Nderitu koro timeni to kendo ni mei chik. Chik ok obedo motegno manyalo siro konyo chama nikech chama be ing'e ni ka koro political party gini wacho ok en mar party leader. Kotudo lwenj laro telo manitie duond bura mar Jubilee kod siasa mag 2027. Okil Duncan Ojwang' lero ni chal ka gima lwenyno othedhi kendo idhiro kod jomoko mawuok oko mar duond bura mar Jubilee mondo mi one ni gwenge ma Masawa ok obedo gi duond bura mongirore kendo omi thuolo piny owacho tiyo kapod lweny mar Jubilee dhi nyime. Jubilee ni en emodong' chama mang'ongo manie Mount Kenya. Omiyo en gima ng'at ka ng'ato nyalo gombo. Wabunge manie Jubilee nenore ni dwa tiyo gi Kenya Kwanza to jotelo moko bende Jubilee dwa tiyo gi kendo tiyo gi Azimio, nigi winjruok gi Azimio. Koro Jubilee ni lwenj Kenya Kwanza gi lwenj Azimio koro dwa twere Jubilee ka. Jubilee ka emonene. Emomiyo ng'ama odhi gi Jubilee to koro wanyalo wacho ni nyiso ni round mokwongo ohewo lwenyni. Kaluwore kod mbii ma sani Jubilee temo chiero masawa mar piny Kenya kokalo e weche mag pok mag omenda kaluwore kwan mag oganda, okang' ma piny owacho neno ka gima nyalo duono mbii mar UDA. Okil Ojwang' koni kelo tungni e duond burano biro nego chuny duond buche mamoko masiro Jubilee kaka ODM. Jubilee sani wacho weche mag BBI. Jubilee wacho one man one shilling. Ma e pachgi to gineno ka ma gima dhi kelo jo Mount Kenya machiegni kodgi to kendo ma gima dhi kwede gi UDA. Joma chalo ODM biro ng'eyo ni to ere thuolo kaw thuolo ni wakonyo Jubilee to wakonyo gima wabunge ge onge ma ka gima biro e bunge to wabunge ge to osedhi ere gima omiyowa. Ojwang' lero ni kata obedo ni duol ma ochung' ne winjo ng'ur e weche mag buche mag siasa ni kod teko, ok ginyal chiwo tend duond bura mar Jubilee ne ng'ato ang'ata kendo ginyalo mana biro chiwo chik mondo jokanyo mag Jubilee odogie twak, wach ma okoni biro miyo jomoko jok kendo dar. Tribunal nigi wach mogik to kata gin gi wach mogik to gin be nyaka ginyisi sababu momiyo giketho gima ne registrar wacho. Tribunal ok nyal bedo gi thuolo mar wacho ni mae jatelo. To kata kamano onge duoko mabiro wuok e chik kata e court. Gini odhi mana bedo siasa ma ng'ato bol. Koro ng'ato biro chopo a point mawacho niya, akedi ne Jubilee ni nomaya koso adhi amany ot moro ager. Lwenj telo ma sani koro twere e duond bura mar Jubilee oyango rode manitie chike matayo duond buche siasa e pacho ka kendo dwaro nitie mondo oridi chikego kaka okang' mar rito mise mag duond buche siasa ma thur ka. George Bati, Ramogi TV. Kopogore gi mano tere nyaka e kaunti ma Kisii. Od bura ma kaunti ma Kisii olor ka kauntis mamoko bende koro bugo chungo chenro mag-gi bang' piny owacho rem chwalo omenda e kauntis ma pacho ka. Man kaluwore gi winjruok mane obedo e romo mano mar MCAs mane obagi e kar bago romo ma KICC e kaunti ma Nairobi. Kamana gisingo e chungo tich kaponi ok ochwalnegi omenda. Lydia Okeyo nigi mathoth. E twak mane opedhi e od bura ma kaunti ma Kisii gi MCA ma Bokimunge Amos Onderi, jood bura ma kaunti ma Kisii oyiere loro od burano kaluwore gi onge mar omenda e counties. Hakuna fedha zozote zimekuja za maendeleo. Hatujaweza kutengenezea watu wetu barabara, hatujaweza kutengeneza mahospitali. Kwa ile pesa ambayo tunakusanya kidogo inaingia kwa revenue allocation yetu, on source revenue allocation, ndio tunatumika. Senate imejaribu kupigana kutuletea fedha katika mashinani, lakini hawajafaulu. Kwa hivyo tumeungana sisi kama MCAs wa Kenya mzima, na pia tumeungana na governors kusema kwamba tunataka fedha zije mashinani. Jood burago wacho ni kuom dweche 3 mokalo pok giyudo osachgi ka chenro mag dongruok e counties go bende koro ochung'. If the national government is a budget of more than 3 trillion Kenya shillings, and we are giving 47 counties only 385 billion Kenya shillings, are you really supporting devolution? It is even less than the 15% that is contemplated. And you know, you realize even in the Abuja Declaration on matters of primary health care, it was even envisaged that counties should be able to receive 15% of the national budget specifically going to the health sector. Now even the 15% is coming is for the entire, all the 9 or the 10 sectors in counties. Spika mar od bura ma kaunti no Jacob Bagaka nogolo ng'eto mar loro od burano bang' jood burago yiere mar loro od burano. Therefore, in order to align ourselves with the county assemblies and demonstrate our commitment to the devolved system of governance, I believe it is necessary to adjourn this house indefinitely. E kaunti ma Nyandarua, gavana ma kaunti no Dr. Kiarie Badilisha seyo piny owacho kuom deko kod omenda mag counties, omenda ma koro ng'iko chenro mag counties ma pacho ka. Nyandarua ni baadhi ya kaunti ambazo zimekuwa affected na ukosefu wa mgao wa serikali. Kwa mfano, wakati huu hatujapokea mgao wetu wa miezi 3 inaenda 4. Tayari shughuli zingine zizasimama. Tumebaki tu na shughuli zile muhimu kama hospitali hatuwezi funga, lakini mambo mengi ni hata tumeanza kuwaka chini mpaka sasa tuweze kuwekwa vizuri na tuweke katika mpango ambao katiba yetu ya Kenya ilitupatia. Badilisha wacho ni kata mana contractors ma kaunti no pok oyudo chudo mage gino marocho chenro mag kaunti no. Tunapokosa kuwalipa wengine wanakosa amani na sisi. Kwa mfano mwaka huu kuna wengi tumepatia kazi hata wamezikataa na wameenda. Hawana imani na kaunti. Na si inasababishwa na kuchelewesha kwa pesa. Na tunasema ikiendelea namna hivi, kwa vile tunaona serikali kuu mipango yao inaendelea vizuri, basi itabidi si tuchukue hatua ambao tutaona inafaa ili wajue kwamba ni vizuri kuachilia fedha zetu wakati unafaa ili majukumu ambayo tunapaswa kufanya tuyatekeleze. E romo manobagi gi MCAs e kar bago romo ma KICC e kaunti ma Nairobi ndalo machuok mokalo, jood bura mag counties nowinjore chungo chenro mag counties ponono ne piny owacho rem chwalo omenda e counties ma thurka. Chich koro nitie ni moko kuom counties bende kidek chungo chenro maggi kaluwore gi onge mar omenda e counties go. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' kowuok e kaunti ma Kisii ter nyaka e kaunti ma Siaya. Kata odoko ni od bura ma Siaya oselieko ni nitiere chenro mar biro thicho oko e apis jalup gavana William Oduol. Penjo pod nitiere mar ka bende chenro no nyalo bedo mayot. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa chenro mar golo e apisi jalup gavana kod ketho ma inyalo gole godo e apisi. E chak jumani, MCA ma East Asembo Gordon Onguru ne ochwalo paro mar golo e apis jalup gavana ma Siaya William Oduol. Mabiro bang' County Assembly ma Siaya wito oko weche mag mibadhi mane William Oduol osebedo ka tudogo sirikal mar kaunti no. Kaluwore gi mano, Onguru dwaro mondo County Assembly ma Siaya ogole e apisi William Oduol kuom ketho mar tiyo marach gi apisi, dhi ataro kod katiba kanyakla kod chike matayo bidhruok e apisi. Dr. Maxwell Miyawa, jalony e weche mag chike, leronwa ketho manyalo miyo ogol jalup gavana e apisi. Koso nyaka gole ka nitie gimomiyo. Mokwongo inyalo gole koketho chik ma katiba oketo kata koketho chik moro amora mar Kenya. Mar ariyo inyalo gol deputy governor ka dipo ni otimo timbe moko mag jendeke koluwore gi chike mag Kenya manyiso ni otimo gimoro o commit a crime, ketho chik koro odonjne and bwo chik ma Kenya kata mar international law. Mar adek kotiyo gi apisne marach, kotiyo gi apisne marach. Asto mar ang'wen Ka dipo ni tuo moro koro ogoye ohinge koro ok onyal tiyo, inyalo gole e apis. Dr. Miyawa kata kamano nigi kiawa ewi bura mar thicho William Oduol ka owacho ni oonge kod mbi madwarore. Adier adier chik mar Kenya wacho kata kisomo County Government Act, tije ma gavana timo onyalo weyo e lwet deputy governor. To ok ochuno ni ka in jalup ng'ato to ka gimoro timore to ok inyal wuoyo. Koro adier adier ka ng'ato ochung' mopenjo ni to ma to timore kama to pesa ni owuok to odhi otim ang'o? Ok ane ka en mano makosa manyalo gol ne ng'ato e ofis. Onego bed ni gima ne governor, government ma Siaya timo ni ah, pesa ma wacho ni milion 45 nowuok January ni, mano wuok dwe mar 11, mano wuok dwe mar 12, nwatimo kode ang'o? To bende chenro mar thicho e apisi jalup gavana en gima yot kose? Kaluwore kod pend chik kare 33 kod 181, chenro mar golo jalup gavana e apisi chakore bang' MCA mar kauntino ndiko ne spika margi kendo miye ler ewi paro mar gole e apisi. Bang' ndiko ne spika, paro mar twak mar golo jalup gavana e apisi nyaka sir lwedo gi 1/3 mag MCAs duto mag kauntino. Kata kamano, jalup gavana inyalo mana thich oko e apisi po ni 2/3 mag MCAs duto ogoyo ombulu mar gole e apisi. Po ni parono okal, spika mar kauntino biro ndiko ne spika mar senet ewi wach ma kamano. E bwo ndalo 10, od bura mar senet biro chuogo komiti mapuot mar ji 11 mar winjo kod kolo bura ma kamano. Komitino nyalo wito oko chenro mar thicho oko jalup gavana po ni weche mitudego onge tiendgi kata dhi nyime kod ndiko ripot margi ne od bura mar senet. Od bura mar senet biro luongo jalup gavana kendo miye thuolo mar golo chung' mare ewi seyo ma MCAs odonjonego po ni giyude kod ketho. Bang' winjo jalup gavana, senators biro goyo ombulu ewi paro ma kamano. Jalup gavana biro dok pacho po ni thoth senators ogoyo ombulu mar siro lwedo paro mar gole e apisi. Kata kamano, en kod ratiro mar dhi e doho po ni ok oyie kod chung' mar senators. Bura ma kamae nyalo yware kowuok e doho mamalo nyaka e doho mamalo mogik kendo kawo thuolo malach. Assembly ma Siaya onego okwa en ni kik onenre ni en dhawo mar kisiasa. Nikech konenre dhawo mar kisiasa koro odhi bedo dhawo kochopo Senate ka obiro odhi bedo ni Kenya Kwanza to gi Azimio. To nikech joga nigi numbers mang'eny to samoro ok obi dhi kamoro. Ka dipo ni Senate digweye oko oyie oketho chik to adier adiera oyiene kendo dhi nyaka e doho dhi ng'ado bura e doho maybe onyalo chungo hatua ma Senate osekawono. Koro pod en gi kuonde mang'eny, ondamo mang'eny monyalo kawo mondo mi okony tije mondo mi kik joka gwethe oko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mogajwang' ripot mar duol mar NTSA yango ni masira mar apaya pod hinyo jowuoth mag tielo kod joti kod apiko e pacho kae. Ripodno kata kamano yango ni kwan ji mosewito ngimagi e masira mar apaya kochakore dwe mar 1 higani odok piny kipimo gi higa mokalo. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyowa ler mar wachno. Lipot mar duol mar NTSA yango ni kwan mar joma osewito ngimagi e apeyni ma pacho ka kochakore dwe mokwongo nyaka sani mano higani odok chien kod 4% kipimo gi kwan jogo mane otho higa mokalo sama chal kama. Lipodno wacho ni ji 1679 osewito ngimagi ka jowuodh tielo ema otelo kod ji 571 kiluwe kod joriemb apiko ma kwan-gi gin 449. We've noted a decrease of about 4%. The number of fatalities this particular year is slightly lower than last year. So we have about 100 difference in reduction. So we have that translates to around 4.4%. As per these statistics, about 35% plus are the vulnerable road users. Kaluwore gi masiche mag apeyni, NTSA koro oriwore kod counties 10 e pacho ka e chako chenro mar duoko chien kwan joma tho e ndara. We have 10 counties represented, starting off from Mombasa, up through Makueni, Machakos, Kajiado, Kiambu, through Nairobi, up through Nakuru, Kericho, Kakamega, and Kisumu. So basically we are targeting the counties along the A8 and the A104, where we have got the largest number of fatalities usually recorded through some of the black spot management areas, for example, the Salga area that is renowned. Kane oloso e romo mane okelo kamoro achiel jokanyo e migawo mar yore wuoth kod apeyni, jatatije maduong' mar NTSA George Njau wacho ni gisemedo ranyisi e apeyni makonyo tayo joriembo ka sani gisechako chenro mar tiyo gi lony manyasani bende e tayo yore wuoth. Where we have now integrated with speed limit vendors to be able to now digitally track the PSV as a coming measure of speed across the board. So this is part of the measures that we're doing, and we are planning to at least finish the integration within the next couple of weeks. E romono oganda duto matiyo gi apeyni ma pacho ka ojiw mondo obed akicha kendo nywak lwedo e kedo gi masiche mag apeyni. Simfrose Okinda, Ramogi TV. Gima tere nyaka e kaunti mano ma Homa Bay kama ni ji maromo 25 pod orwaki e od thieth ma sub county kama mamoko 74 to osedhi kata mana osedhi mano osethiedhi bang' gamo tuo mar nyaldiema. Landruok mano mar nyaldiema bende osehinyo chenro e dho wedhe moko ma Homa Bay masani jopiny moko oloro nyaka ohala. Jafwambo marwa Ali Abich ni kod lerno. Dho wath ma Wadiang'e kar chung' bura ma Suba South en achiel kuom kuonde ma migawo mar thieth oseyange tuo mar nyaldiema ma osebedo kalandore Sindo kod alwora mare. E dho wadhni chenro mag ohala odok piny bang' kane oselor kuonde mag chiemo e alwora ma Sindo kendo thoth yiedhi mag lupo bende oywa oko kaluwore gi luoro ma jolupo nigo e wi landruok tuo mar nyaldiema po ni gimedo dhungore e dho wadhno. But wakwaya akwaya ni jowa obed gi ler mowinjore kendo kaka jakom ward akwani beaches wa 14 mantie jokombe 14 gikaw risk mar rito ngima jonam, giket pi logo, giket sabunde mowinjore, giyie jowa dhi nam ka ok gin gi pi mothiedhi mondo ngima jolupo omedre. Kendo king'iyo Wadiang'a sani ka tinyalo yudo ka yiethwa moko ni nam, wachungo gi ok gidhi nam mondo manyalo dhi mathin kende mondo okel chiemo mondo ruogruok kata bedo modhungore obed ni tin mondo ler obed mamalo. Jolupo kod johala e dho wath ma Wadiang'a ywak ni chido mar dho wadhno obiro kaluwore kod pige ma ochido mamol kadonjo e dho wadhno, gino ma osemiyo kata mana pi nam ochido e alworano ka koro giwuok oko mar jiwo ler e kind jogo matiyo kod dho wadhno. Kata sani kung'iyo wan gi pige mag luoko lwedo mobedo gi chlorine e iye kendo nwa make sure ni sanitations mag chopewa nwa increase e level mamalo. Gi sani kwang'iyo cholera en tuo mwang'eyo ni obiro kaluwore gi seche moko gi chilo. Nikech gie sechegi aneno ni watemo loso ler mar kae ahinya. Aneno ni watemo nikech seche ma nobiro waparo ni nobiro nitiere pi moro man gi malo kocha ma en aora maduong'. Koro ei aora ni waparo nogolo gik germs gi malo kocha nikech mine tiyo gi pampers, nyithindo dhi oko ei aora no. Koro thothne oula kabiro to waneno ni kele ei pi makane. E osiptal ma Suba Sub County e boma ma Sindo, jotuo mag nyaldiema maromo 25 dhi nyime gi yudo thieth ka ji mamoko 74 osethiedhi ma oweyo dok pacho. Apisa ma ochung' ne chenro mag thieth e sub county no, Laktar Ray Kajwang' okoni giseketo okenge makare mar thiro landruok mar tuo no. Situation kaka chal sani waneno ka wa normalize nikech interventions nitie ma oseketi e gweng' mondo mi tuo kik landre. E osiptal ka be jotuo mantie wamiyo thieth ma kaka dwarore. Osethiedho ji madhi 74 ma osekalo through hospital. Kawuono joma nitie ward gin 25. Ndalo 13 ka tuo mar nyaldiema osebedo kalandore e boma ma Sindo ka kod alwora mare. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay ka koro lando ni giseketo okenge makare mar konyo duoko piny landruok tuo ni e alwora ma Sindo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoro Mgajwangi report mar tuo mar nyaldiema e kaunti ma Homa Bay bende makelo e giko mar weche manyien gi lak stegi e dakika en 35 tok saa 12 mar okinyi. Chenro pod e lach gi sana ka yo matin mabiro en nonro mar gazet. Chenro ma bende dhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Koro kete mana e TV mar Ramogi. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation, iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore, onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa mawantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nyakwara Mugajwang' machiegni wantiere kar kae nonro mag gazet wakoni ane gik mage matimore kar kae ichiwo yo machalo nade Sharon Ong'aw osekoni gigo motimore e gazet gi thoth mano ok anyal koni mana kacha gazet mar The Standard ni kod wechego ka to ang'e ni achiel kuom gigo ma ok omulo kar ka ma wamakoni kawuono bende gin wechegi mag mbui nitiere haka kata jal moro mayudo teko mar donjo e mbui kata mag sirkal kata systems mag sirkal tiwacho ni norango kacha wechego mag defense weche mag security office of the president koda mamoko mantiere kar ka iwacho ni kanyo manitiere nyaka wechego mag omenda nyaka foreign affairs defense information health lands kaachiel koda mago bende mantiere mano mar interior kaachiel koda ka counter terrorism center mano nitie kar ka omiya pek e gazet mar The Standard nyiewego sani koro wachak somo achiel kachiel kodi ka in ka walidho ne alidha e wiye mondo ibed gi siso mar some mitieke wainya chako somo to ok itieke iwe e diere an kae gi Solomon Atito oyawre Oyawre Clever sinani achiewo makare mana in antie maber itegno igwe ng'wech michopo kana tegno achopo yes koro wantie ka gazet gin mana ariyo mwarango kawuono Daily Nation kod mano mar The Standard nitie weche ariyo momi pek ka gazet mar Daily Nation ni kode ka iwacho ni Ruto housing plan good bad and ugly mano wach mantiere kar ka kamachielo ka iwacho ni how China hacked NIS the presidency mano bende nitiere kar ka weche mage mantie ka iwacho ni en gino ma ponono nochako timore higa mar 2017 nyaka sani. E gazet mar The Standard mane wach mochiw kare wacho mano Kenya's Bold newspaper mano nitiere kar kanyo, ondike kar ka. An e gazet ariyogi ageni nitie weche mathoth ahinya mantiere iye ka. To mane ma ponono mako wang'i to mako wang'i nang'o? To wachak kode mana kama ang' wache kanyo no. Ang' waneno ane kanyo ni mane ma kawuono nyalo usore kar kae manyalo miyo oganda obede kod ng'eyo. Nini gini endi bende king'iye, thoth oganda sani ywago mana omuom kamae. Koro kineno kama pod idwa pimnie gik mabecho gi gik maricho e weche mag wach mar omuom ma koro idhi ng'ad mar mondo mi osir godo weche go eko mag loso udi. Ing'e ni kanyo biro miyo ji mang'eny biro wacho ni wasome ane, ang'i anena ni to chalo nade kata odoko ni The Standard bende nitiere koda wach monyenyore kaendi maduong' ma manyiso kaka piny endo mar China ne otemo muomore e dag wechego eko mopondo mag NIS kaachiel koda apisi mar jatend piny mar mondo mi ging'i moko kuom gigo eko mopondo iye kanyo endo wang' no wang'i mago eko bang'e. Aya. Iwacho koro mondo jwang' koro sani wayudo ni gazet mar The Standard mano okinyi ma kawuono wabede kod ng'eyo ni en ang'o matimore kacha e gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. To mae gazet ma kawuono, mae weche ma bende Solomon Atito bende koro lero kar ka. Ineno gi kama gintiere nitie wechego mag tuke, siasa, udi matimore e piny Kenya, weche mag iwacho ni mag mibadhi mantie kuonde mopogore opogore. To ahinya nitiere ite mar adek ma bende wadwa warang kar ka. Ineno kar ka weche mag Azimio la Umoja mang'e ni ang' warang ite mar abich gima ne giwacho odiochieng' manyoro. Koro sani gichiwo 6 days ultimatum. En ang'o mantie kar kanyo ma gidwaro mondo otim e kind ndalo 6 mago mabiro, kaachiel koda ka wach mane Hussein Mohamed bende ne obago twak kata kod jofwambo e kar jot mar jatend piny Kenya kane giduoko penjo ewi weche gi mag udi ma nengo gi oyweyo bende omi pek kar kanyo. Kamachielo Ruto bende koro okono oganda gi jotelo mantiere e apise mopogore opogore. Wacho you are on your own. Vinicius Junior bende wacho kacha gi weche mag racism e pap. Iwacho ni rangi mari koro kirateng' to koro ka in e pap kacha cha iyudo akweda mopogore opogore. En Ruto gima kono jotelo go you are on your own. Ite mar auchiel. Wadhi ane piny ka. Iwacho ni magi matimore nationally. Nitie weche wacho ni the dark side mano mantiere kod wechego mag chai mano e South Rift kama gintie kar kanyo. Kaeto nitie weche mag hacking gi ma bende koro miyo jogo mantiere wacho ni ma en China kata Chinese, jogo mantiere e pinyno ma China kaka noyudo thuolo mondo mi gidonje migepe mopogore opogore e pacho kae mondo mi girang ane ang'o matimore e kacha to ne gidware nang'o. Mano e gima nitiere kar kanyo e ite mar 4 omiye pek kar kanyo. To kata kamano ang' wachak gi ite mar adek. Ite mar adek koro ka wadhi e ite mar adek, gino mantie kar kanyo wacho ni en Shakahola cry of family searching for kin. Ma koro anyuola mama mantie ka manyinge Caroline Wanjiku. Caroline Wanjiku manyo wuode mawacho ni noresi kowuok Shakahola to nyaka sani pok onene. Jumbe osekalo adi? 2. Piny kanyo nitiere jal machielo bende ma otho bang' ka noserese. Iwacho ni sani bende jogo machiwo hocho mopogore opogore bende koro nitiere kod ting' mapek ahinya mar neno ni adieri jogi odok e ngimagi ma pile ka pile. Ng'ini maendi en gino endo ma nyo kendo pod kawo ji gi buok ahinya nikech ibiro yudo ka thoth oganda ma samoro jogegi ne oselal kata ng'ato ne intiere godo ma ichiegni godo to nyisi ni en koro wuok wabro nenore e polo kama ibro chomo achiel kachiel mar mondo mi idhi ing'i anena ni to koso dibed ni nolal kama kama en mana Shakahola. To nyaka sani ing'e ni ibro yudo ka nitiere kaka migawo mar weche go eko mag arita nyocha osegolo ler kanyo ni ringre ma oseyudi ng'eny e bur mothanyore ma ne jogi eki time chenro mag iko oganda. Kata kamano pod gin gi luoro ni nitiere ji mathoth ahinya ma samoro pok oyudo ayuda kuonde mane oikgie. Kineno moko kuom chenro go eko mag reso jogo eko ma ne chenro gi eki kata timbe ma kamagi omako, gin gigo eko mapod dhi nyime ei bungu no endo kama bende ibiro yudo ka samoro nitiere moko ma pod iromo godo ka pod obet kendo nigi yie ni gidhi tho machiegni mar mondo mi gidhi girom gi jawar. Ma gitamore kata mana weche mag chiemo. Kuom mano aparo ni migawo mochung' ne weche go eko mag arita onego bed ni dhi nyime koda chenro go eko mag timo nonro maber mar mondo mi ng'e kwan maber kata kwan endo madieri mag jogo eko ma ma pod ichich ni olal kata kaachiel koda kata mago eko ma bende oseyudi mar mondo mi weggi kata wedegi obed koda kwe mosiko e chunygi. Nikech maendi gima ibiro yudo ka samoro nitiere jok ma nyaka sani pod otamo nindo kata king'iyo yo luo Nyanza wa kocha nitie jogo eko ma bende ne owuok kuonde mopogore opogore kadhi e chenro go eko mag lamo kare ne giyudore e gima kamaendi. Kuom mano anyuola mathoth ahinya kata familia mathoth ahinya pod nitiere koda tungni mar chuny ewi wach ma kamaendi. Wacho ni kar kanyo ite mar adek piny kanyo mogik ka irange ne kanyo rescued man dies ka koro councillors be nitiere kar kanyo kata joocho ma bende koro kale achiedh nade mopogore opogore. Inyalo yudo inyalo paro kaendi juma mokalo ka moko kuom jogo eko magolo ringre jok ma iyudo gi kinye wacho ni giyudo lek mabuogo gi ahinya gotieno kaluwore koda weche mag ringre ma gineno mang'eny ma gigolo gi eki. Kuom mano kopogore ni onego bed ni miyo ocho familia ma jogegi bende oyudi kata samoro lal e Shakahola niendi kata jogo eko ma timo chenro go eko mag golo ringre gi eki bende ber ka itimo negi ocho makende nikech ibiro yudo ka tok maendi ng'ato nyalo kata mana lokore janeko. Yes. En ocho maduong' ahinya monego bed ni itimo negi nyakora mogi jwang' ka wantiere kar kanyo waranga ni ite mar adek nitiere bede migepe mopogore opogore mano ite mar ang'wen gazet mar The Standard iwacho ni nyaka sani Solomon nitiere bede migepe kata migepe mopogore opogore mano onego bed ni mane jogi geto ni odonje jo China jo China mondo one ni kia gima gidarango kar kanyo koso en secret mane mantiere iye kacha iwacho ni kata oting'o migepe mago mag arita mag jolweny nitiere apisi mar jatend piny Kenya nitiere mag weche mag tudruok gi pinje maoko mago fwamb kich kata mag national intelligence bende nitiere kar kae kaachiel koda mago bende mag tudruok. Ok, ing'e ni piny China king'iyo maber ka ok wariambo kaka jofwambo kata imbe kisomo namba ndege gi malo e sirikal no endo mar mosedhi e yweyo ne tich Uhuru Kenyatta ne nitiere kod osiep matut ahinya e kindgi. Kata kamano sirikal manyo odonjo niendi mar Kenya Kwanza motelne koda William Ruto ok osebedo koda osiepno endo maber ahinya e kindgi koda piny China. To China ing'e ni en achiel kuom pinjego eko mwawacho ni ne ni malo ahinya e chenrogo eko mag chung' ne weche mag gedo mag apeyni, gedo mag gik mopogore opogore e pacho kae. Kuom mano ne nitiere orage madongo dongo ma gintiere godo ma aparo ni samoro bende ne gikete kokgi ni biro ringo kuom higni mamoko. Namba ariyo, China ng'e ni olo piny Kenya pesa. Piny owacho mokalo cha. Gin achiel kuom pinjego eko manyo piny Kenya golo pesa kawo hola kuomgi malich ahinya. Kuom mano ibiro yudo ka samoro ne gidwa ng'eyo ni to piny owacho modonjo niendi gin kodwa gi chenro mage mag wechego eko mag chudo mag gopewa gi eki nikech kata king'iyo moko kuom migepe mane gigeto mar mondo mi ging'iye ler kata gimanye gik mane gidwa yudo go eko en mano endo mochung' ne aguch omuom mag piny owacho mano treasury. Kuom mano gidwa ng'iyo bende kata mana apisi mar jatend piny ni to bende nitiere e chenro moro amora madhi nyime momakore koda wechego eko mana samoro nyalo bedo ni gidwa ng'iyo ni to bende nitiere chenro madhi nyime momakore ni orak mane samoro wakete kokwa gi piny owacho mokalo chande pod nyalo dhi nyime koso oseng'ade oko. Kasto bende samoro ging'iyo kata mana okengego eko ma ikawo e chenrogo eko mag chulo gi gopegi. Kopogore gi mago ibiro yudo kata ka samoro bende nitiere kata mana moko ma gidwa ni ging'i gibed godo ka ging'eyo ni koso dibed ni jotendwa madongo mochung' ne weche mag orage e pacho kaendi inyalo nyiswa ni waban piendewa wadhi. Nikech king'iyo piny China jo China mathoth ahinya nitiere e pacho kaendi matayo chenro mopogore opogore mag wechego eko mag gedo. Ma bende sani endi wach mar kata mar housing madhi nyime niendi kapo ni en gino endo modhi nyime ma oketi e tim to samoro maybe ne gitemo ng'iyo ni to dibed ni gin ema gibiro bedo weg orak koso nitiere jok moko oko ma piny owacho nitiere godo gi winjruok ma ibiro kel to gin inyalo tamgi orak ma kamaendi. Yes. Nyalo bedo achiel kuom gigo bende merango kar kanyo ka nyaka sani gazet mar The Standard ondikni kanyo gigo mathoth ahinya mantiere kar kanyo kotenore kod wechego mag ohala matimore e pacho ka mano ka warango gi iwacho ni mag jo China magitimo e piny Kenya ka koro sani bende nitiere mago kuom ranyisi nitiere mago mane timo ohala mano kar timo ohala no mar China Square ma bende gino mantiere kar ka jatend migawo Moses Kuria osewacho ni odhi okaw ohala ma kamago ma jogi bende osebedo kacha ka timo kaunti ma Nairobi kar ka jogo man gi ohala mopogore opogore. Koro winjruok e kind piny China kod mano bende mar Kenya nyalo bedo ni kete kama chalo nade bang' gik machalo kama gi muoch. Nyakora Ramogi Jwang' some iyude ane gigo matimore iye kanyo ite mar 4. Bathe kanyo nitie wechego mag Azimio la Umoja, iwacho kanyo ni gichiwo ultimatum, owacho ni odiochienge 6 ma koro bende gichiwo ne gintiere kar kanyo ka gintiere kod twak. Mano odiochieng' manyore no kanyo Eugene Wamalwa loso kod jofwambo, Raila Odinga ni kanyo, nitiere Martha Karua, Kalonzo, Edwin Sifuna, nitiere Wajackoyah kaachiel koda ka Jeremiah Kioni. Tung' kacha bende nitiere Fred Okang'o. Wacho jotelo gi ochopo kar kacha jo Azimio One Kenya Alliance mondo mi gitwagane twak e kindgi kod Kenya Kwanza bende koro ero dhi ka gima osego Lwanda ndalo 6 gi en ang'o manyalo bedo ni biro wuoke. Mano e penjo maduong' ahinya ma jopiny penjore okinyi ma kawuono. Omiye pek e ite mar 5 gazet en mar The Standard. Maendi aparo ni japiny kong'iewo mae to biro somo maler ahinya nikech nineno kata ka achiel kuom jokombe ma ochung' ne twak ma nyodhi nyime ni endi Otiende Amolo nowacho ni chal ka gima gibiro chungo chenro mar twak ni matin kaluwore ni nitiere winjruok moko ma ok gine ka donjonegi kare nikech joka ywak korgi to gin be giywak korgi to ok gine ka giromo e diere. Kuom mano magi gigo eko ma samoro kidek miyo ji dok kata mana e ndara komakore koda wechego eko mag ng'anyo. Iwacho kar kanyo some ng'e gima timore kacha weche mag demokrasia, chenro mag yiero bende koro nie limbo. Iwacho limbo ni be chalo mana limbo ni en ga mana dholuo be samoro gafaya. Iwacho koro wacho by elections in limbo. Ng'ama chunye limbo kata ka nie limbo e ok gima timore kar kanyo. En dholuo ma wan jokopere kende mwawinjo. Joma chunygi pod nie limbo. Koro gima timore kar ka pod en gimoro matek. Iwacho kar kanyo ni keto IEBC mondo mi ochop kwan madwarore e kinde madwarore nitiere by elections maromo 2 monego bed ni itimo dwe mar 7 nyaka sani. Wafula Chebukati osewuok, Commissioners Abdi Gulia kod Boya Molu bende nose dhi retire mana kaka chik dwaro. To koro maendi koro ibiro tim gi nang'o? Ibiro tim gi nang'o ka koro onge commissioners? E penjo maduong' ahinya mantiere kar kae. Unless ni samoro chike nitiere mag weche ma yiero manyalo yie mar mondo mi otimgi koda commissioners mawuok e counties mar mondo mi ota chenro ma kamago eko. To biro bedo matek ahinya. Mano momiyo twak ma kamaendi ne dwarore ahinya mar mondo mi twagni endi odhi nyime olos weche gi eki kata ka dipo ni mamoko nyalo dong'. To nitie moko ma samoro gimoro dipo ka timre to nyalo konyo piny Kenya. Nikech sani wadak ka gima onge gima nyalo timore moro manyalo miyo kata mana ji dhi e yiero moro ma serious. Nikech sani endi ka dipo ni oluong yiero moro ma serious machuno ni nyaka wabed kod commissioners, bende wantiere godo, waonge godo. Yeah. Aya, iwacho kanyo koro Ramogi Jwang' mano wechego mag yiero ni nyaka sani gigi to koro chomo kanye. Ruto ero okonogi ka ni you are on your own. Jogi koro ni kendgi. Tim makosa idong' kanyo kendi. Ote ma kamano orne jotend migao mano ka gintiere kar ka mano ka ineno gigo ma opogore opogore kuom kaka jal mochung' ne wechego mag jotije piny owacho Felix Kosgei bende koro lero mana konyo maki kar kanyo. Jogi ni kar kendgi magi orne jotatije, chief of staff bende osendike kar kanyo. Gigi ma koro nitie donje mibadhi in kendi ine mana kaka irakori kode. Nyicho jatend piny Kenya owacho kaendi ni ponono ni nitiere ng'ata ng'ata ma samoro dipo ni noso lwete e mibadhi kata chenro go eko mag kelo sukari moro ma samoro ni iwacho ni ok ber ei pacho kae to koro onego bed ni ikawo ne okang'. Pod warito nyaka sani. Kuom mano achiel kuom yorego eko ma wabiro ng'e godo ni gore to dhi e weche gi mag mibadhi en kawo okang' no endo machal koda mano manyocha okaw KEMSA cha. Mago eko biro miyowa adieri ni kare owach adier ni ichung' kendi ponono ni ibiro yudi e wechego eko mag mibadhi. Kuom mano an ang'ega ni kowachi ka jatend piny owacho to kete tim mano ka wan bende kata ka dipo ni sani opinion poll de duogi ni be untiere koda yie ni piny owacho ni endi nyalo kedo koda weche mag mibadhi. To dipo ka wabedo jok minyalo yud duondgi kawacho ni waneno dalili. Iwinjo. Kuom mano ochak gichaknwa gi wach mar sukari gi eki ma nyo chal ka gima nitiere joma nyo ogodhore godo kendgi giwegi kaka jotelo madongo gi eki mar mondo mi seche ma imako rech maduong' ing'e ni kisemako rech maduong' ma ikete ei ginene ei net modonjo e gogono maber, mano ibedo gadier ni kara nyithinde nitiere machiegni bute kanyo. Yes. Aya, nyakoro mag Jwang' bede kod ng'eyo ni ang'o matimore kanyo e ite no mano mar ite mar 6, ite mar 7 gi sigana mantie kar kanyo. Ng'e maber en sigana ma bende omi pek e gazet mar Daily Nation. Koro tine wachikre achika wawuog e ite mar 6, ite mar 7 mago wechego mag udi, gedo mag udi gi wada ng'iyo gi e yo makare. Kata kamano, kama e kaka osendike kar kae gazet mar The Standard, ang' warange ane kanyo gima nitie wacho ni ok obi bedo mar chiwruok. Kata kamano dhi time e yo machalo nade? Charles Inga ne oloso kod jopiny mano odiochieng'no manyoro. Mano e kama wantiere kar kanyo e ite mar 8. Ka iwuok e ite mar 8 nyakora, e ite mar 7, wadhi ane ite mar 8. Gazet mar The Standard, mano ka watieke mana mapiyo. Nitiere kanyo ma koro jatend piny Kenya William Ruto okon kanyo ni ionge kod teko mar kawo tije mag National Lands Commission. Iwacho ni sani nitie moko manowacho kanyo kaka mag timo valuation, koro ogologi kacha National Lands Commission kendo itero nyaka e migawo no mag lowo mondo mi one ni adier en ang'o manyalo bedo kacha ni timore e kinde ma wantiere kar kanyo. Mano e sigana mantiere kar ka. Ineno nyadendi mantiere kanyo mano jata tije Faith Alube nitiere Nakuru odiochieng' manyoro, mano kochung'ne mano Kenya Land Alliance. To king'e ni gima dhira en ni akia ni bende piny owacho masani ni endi oyango moko kuom chike matayo migepe mopogore opogore kata chike go eko mane olosi ma piny Kenya ne okalo 2010 nikech en gima ler ahinya ni commission mochung' ne weche go eko mag lope ema biro chung' ne chenro mopogore opogore mag ng'iyo okenge go eko ma kata gigo eko matimore e migawo mar weche mag lowo. Kuom mano nitiere gigo eko ma samoro bende kata ka dipo ni piny owacho mamalo dwa donjore to dibed kod penjo moro ni to ang'o momiyo, nikech gima ang'eyo ni onego bed ni itimo en ni samoro jatend piny nyalo mana golo chik ne jatend migawo mochung' ne weche mag lope niya ng'i anena moko kuom 1 2 3 ma samoro odolore e migapi ni endi mar mondo mi rie mapiyo. Iwinjo. Koro ka dipo ni National Land Commission ni endi koro idwa dole mar mondo mi obedi e bwo bwo piny owacho mana kaka nyo ywaruok nitiere weche go eko mag thieth ma koro ne samoro chal ka gima ni piny owacho mamalo dwa kawo. Magi gigo eko manyisi ni chal ka gima nitiere moko kuom jogo eko ma gin derepe ma osewuok malo kucho chonde madwa ni mondo mi oriemb chenro mopogore opogore e lo jopiny, kata doko ni gin chenro go eko ma onego bed ni kaluwore koda chike ma pacho kaendi gin mago moketi kuonde mopogore opogore. Nyalo bedo ni okete ni itaye koda county, okete ni itaye kata koda migawo kata ministries mopogore opogore pacho kae. Mano nyakoro mag jwang' e iteno mar 8 ibedo kod ng'eyo kar kanyo bende ka nitie gigo mowacho mopogore opogore kanyo kowacho ni nyaka sani oganda mantiere kata mantiere kod mibadhi mage jok monego bed ni imako. Mano ka irango kanyo ni president ma en symbol mar national unity onego bed ni timo ang'o e kinde gi bende ma nitiere kar kacha lweny ger ka nitiere kar kanyo. Ite mar 9 nitie weche mopogore kanyo. Ite mar 10 kanyo mantiere weche mag artificial intelligence iwacho ni kar kanyo ere kaka wanyarango kama chielo. Mano ka wantiere kar kanyo iwacho ni artificial intelligence biro loko kaka itimo weche mag somo. Mano chutho ka koro sani nitie gima iluongo ni Chat GPT, iketo penjo kacha to oduoki mana kaka dwarore, to nyaka sani gima nitiere ong'eyo mana gigo manotimore nyaka dwe mar 9 higa mar 2021. Gimoro amora motimre tok mano oonge gi ng'eyo kendo okoni mana kanyo ni ooyo an mana AI model an akia gima timore tok kanyo to akia. Kata kida penje kwan ma iye to koro okoni a kwan go to an akia, an aonge kambi mipenja e kwan ma kamago. Apani maendi en yorno endo ma samoro gimomiyo jogi kitemo ng'anyo ne wach ma kamae en gima samoro nyalo miyo kata mana jopuonjre bedo lazy. Gibedo jogo eko mong'eyo maber ni after all kata tok mae ok onego bed natiyo matek ahinya mar mondo mi ing'e ni thoth ji ibiro yudo ni sani nyithindo masani kata mantiere e mbalariany osomo mar mondo mi okal penj. To Kata ka kosekalo penj to ibiro yudo kata ka higni kata mana 5 moko en ng'ama kata higni 10 kata chieng' moro kosebedo gi nyathine to ok onyal konyo nyathine kata mana timo revision nikech ne ok osomo mar mondo mi omak gini endi o apply e normal life. Kuom mano apani mano emomiyo ibedo ka samoro jolony golo siem mager ni chenro mar artificial intelligence ni endi kidek tero weche go eko mag somo koma samoro ok owinjore nikech en ga gima anyalo wacho ni fani ahinya ka ibiro yudo ni nitiere gima nyalo siro obwongo e chenro go eko mag paro kata kidwa paro gimoro to nitie gimoro ma iseringe mar mondo mi okonyi mapiyo piyo. Ibiro yudo ka mondo mi ibed ng'atno endo ma wiye chiemo kata manyo kende owuon biro bedo matek ahinya ahinya ka in nyathi skul nikech ing'e maber ni kadipo ni en algebra to ema idwaro ni mondo mi isolve mapiyo piyo to in gi kamoro midhi ringe chap chap wiyi ok par ni gini nosepuonji mar mondo mi kata sama ipuonji gini onego bed ni mako mar mondo mi idhi ti kode kendi iwuon chieng' moro kamoro. Aya, mano e kinde ka wantiere kar kanyo iwacho ni gazet mar The Standard koro mondo jwang' yude gazedno mondo isom ibede kod ng'eyo toke kanyo ang' isom iyud ane kanyo just one more point to Champions League spot. Mano e wach mantiere kar kae. Manchester United dware ahinya, dware ahinya odiochieng' ma kawuono ka irange kanyo e ite mogik kar kanyo ang' iyude kendo ang' isome e yo makare. Wach mondo arango kar ka Solomon Atito, nitiere wach mar uti mane gazet mar Daily Nation, Ruto Housing Plan, gima ber gi gima rach iye kae en ang'o? Iwacho kanyo ni real estate developers to get free land tax incentives, magi mantiere kar kanyo ma koro bende nyalo bedo ni imiyogi e thuolo mar neno ni oganda oyudo udi e yo makare. Magi weche moko mantiere kar kae ka wanyalo mana nenogi. Iwacho ni the good, the bad and ugly. Gima ntiere kar kanyo biro ma opogore opogore to kata kamano inyalo mana nene kanyo e ite mokwongo no Solomon Atito. Ing'eni kae nyoro ne ing'iyo kaka jagoro mongirore bwo migawo mar weche go eko mag housing Hinga kanyo temo lero chenro ni endi mar housing plan par loch mar ke, mar jatend piny nyoro to nyobedo gi tich matek ahinya kendo nyineno kogolo kata mana handkerchief oyweyo luya mane sik chwade okwayo pi modho seche go eko bende jaloso e lo par loch mar jatend piny Hussein Mohamed nyo biro mobedo e bathe kacha chande mar mondo mi omiye sir moko kata omiye gik moko ma samoro nyalo konye mar mondo mi otiek godo chenro go eko mag lero ne jofwambo wach mar housing plan ni endi. To gima duong' ma nyaka sani endi pod ok wang'eyo madwa ni mondo wang'i anena kaendi Cleophas, gini en tax, en osuru koso en atamalo adek ni en osuru koso en saving kata keno kaka piny owacho. Ing'e ni piny owacho kete kaka keno ni bang' higni 7 moko kineno ka samoro koro iwinjo ka chunyi ok dwar ot ma samoro nyi ichoke pesa mar mondo mi ger ni samoro inyalo bede ni. Ni to koro inyalo kawo pesa ni cha kendo. Gima duong' kaendi ma ji thoth ji penjore jok ma samoro ibiro ng'ad pesa ni endi en niya, yie mane kata trust mane ma wantiere godo gi piny owacho wa ni endi mar mondo mi bang' higni 7 tanyalo timo ang'o? Anyalo golo pesa chande. To seche mabiro golo pesa dong definitely nyaka dhi ng'adi. Nikech ne giwacho ni ibiro ibinyalo mana golo nus ne. Manyiso ni ka bang' higni 7 nendo oyudo kata ka ise solo 100,000 kata 200,000 tinyalo mana kawo 100,000. Iwinjo. Kasto bende gima samoro nitiere kaka dhano penjore kaendi nikech king'iyo kata mana kadipo ni giwacho ni gini endi en saving kata keno. Ing'e ni onge ng'ama inyalo chun gi wach mar saving. Saving onego bed ni bedo gima voluntary kata ichiwori kendi iwuon. Ichiwori kendi iwuon nikech ing'eyo niya tok higni makama kata tok dweche makama endi to keno na ni endi adwa natim godo 1 2 3. Iwinjo. To ng'ato ok nyal wacho ni ken mar mondo mi tok ka higni makamae to keno ni wadwa ni mondo iger godo ot. Iwinjo. Samoro intiere gi ot. Nitie jatend Azimio Raila Odinga ne openjo penjo moro ni ng'ama onyisi ni wan wadwaro nitiere joma dwaro ot. Kasto bende king'iyo gini ok kata marach to thoth jogo eko ma idwa ni mondo mi olos wach mar weche go eko mag ute ma nengo gi yot gi eki, ibiro ka thoth jok mabiro donje ok gin hustlers ka, ok gin jogo eko mahinyore piny ka, kata jogo eko ma samoro gini ok nyal tieko slums. Watieke e yo mayot kamano endo. Ok obi tieko wach mar bedo ni kuonde dak ma ongohore ni koro onge. Iwinjo? Koro kata king'iyo moko kuom gik ma giwacho ni the good kata ber mage, king'iyo mogik cha, you can withdraw your money after 7 years if you do not get or want a house. Assurity mane kata singo mane mantiere kacha chande ma osechuo tik ni odni endi tanyalo yudo bang' higni 7 bende nitie? Ibiro yudo ka samoro mano penjo ma ng'at ma samoro nitiere kaka gine sani endi koro winjo nyaka penjre. Oya, king'iyo the bad employer kata ng'atno endo mondiki e tich ni en to ok oyiene, onyalo contribute to ok oyiene golo pesa ne cha bang' higni 7 kodwa golo. To winjo kanyo bende ka ok ichopo kare, gigo ma giwacho kanyo ni long term payment plans. Bende igoli oko. Iwacho ni iwiti oko kabisa. Nyaka ichwad achwada higni 7 no. Nyaka itieki koka binyalo usi. Nikech owacho kanyo ni koro kousni gi milion 3, bang' higni 3 ikawe kacha iuse milion 7.5. So what if nachako, achako a contribute, then bang' higni 5 awuok e weche mag employment sector. Owacho ni pesa ni miyi kitho kata kitimo ang'o? Owacho odiochieng' manyoro makanyo koro mag jwang'e ite mar 7 kod ite mar 8 sigana ma kamae nitiere. Inene kar kanyo kama ondike kanyo ni Ruto Housing Plan. Mane gima nitiere kar kanyo, the bad and the ugly. Mane kama gintiere kar ka kaachiel koda ka the good. Iwacho ni kinde ma gintiere kar kanyo kaachiel koda gigo ma opogore opogore. E ite moro nitiere kar kae bende madani mondo mi warang weche mag boda boda. Bende aneno kar kanyo e ite mar 3 nitie sigana mochiw kar kanyo, nitiere sigana mantie toke mogik kacha wechego mag somo kiwacho kanyo ni nitiere chenro mago mopogore opogore to ahinya bende kotenore kod chenro mag bero sikunde. E ite mar 3 kar kanyo wacho ni I aim to motivate women. Aya, mano ite mar 3. Mano dani mantiere kar kanyo, kanyo ma riembo boda boda e county ma Kisii. Ma koro odiochieng' mantie koro ni Anna Nyaboke. Oganda oluoro tije machalo kamagi ponono ka gintiere giwacho ni ooyo tije moko ok gin mekwa kama gintie. An ing'e ni mana kuongo biro Nairobi mokwongo tik tik to naneno ng'at ma miyo ma conductor. Ne buok. Nachung' kang'iye seche mang'eny ahinya, lakini bang'e adogo ayudo ni kare magi gik ma kata mana nyithindo kata jok ma nyiri nyalo timo. Kuom mano maendi en gino endo ma sani koro temo nyiso kata mana kuom ranyisi mond liete ma samoro pod nitiere koda teko manyalo timo gik ma sama joma chuo, gik ma joma chuo bende timo. Untiere koda thuolo ma kamano nikech ma kaka koro wacho ni odwa ni mondo mi ochiw jip ne jok ma mine. Mano en ranyisi maber ahinya ni miyo nyalo kendo nyalo timo gimoro amora mar mondo mi gin bende giket kuon e mesa. Iwacho ni kaero Mary Nyaboke bende koro iwacho kanyo ni en illiterate, oonge teko mar somo kod mano mar ndiko, to bende en e miyo maduong' mogik mantiere e ohala ni mano mar boda boda. Iwacho ni kogolo ji kumoro achiel kotero kama chielo. Nitiere sigana moro mantiere piny ka. Piny kanyo nitie wach ni former rugby star jailed for 6 years. Mano Alex Olaba kaluwore ni ne obuogo janeno e bura moro mamake mano mar Bambo. Mar Bambo wacho mano bura mar Bembo. Mano e kinde ma gintiere kar kanyo ka irange kar kanyo kamano kaka entie former rugby star jailed for 6 years. Mano e kama entiere. Wanyalo mana dhi kama bende mondo mi ang' warang aranga komachielo mano ka wantiere kar kanyo to kata kamano wach mar meko kaachiel koda ka buche mantiere kar ka inyalo kawo gi e yo machalo nade? Meko mar jok ma otimore nade? Machalo kod buche machalo kamagi ineno ka gintiere kanyo. Machalo kaka kamagi. Ineno ni king'iyo kata mana ginene wach mar Bembo ni endi emomiyo koro Olaba ni endi idhi tuwe kuom thuolo mar higni 6. Kopogore koda bedo ni ne obuogo ngima mar janeno ma iwacho ni samoro nitiere koda neno moromo e wach mar gima ne otimo ma wachore ni ne otimo ni. King'iyo ite oboke ni endi mar ariyo. Nitiere wach moro kanyo ni Saloon limbe receipts. mane nyathi ma nyako moro masomo e mbalariany ne odhi ni dhi timo e kar suko wich e saloon moro olokore bembo kendo nek mare. Magi gik malit ahinya ma aparo ni onego bed ni samoro jok ma kamagi koyudi to ichiwo godo ranyisi ni magi e gik ma ok gin gik modhi kare e piny masani. Nikech ere tiende mako ng'ato gi thuon ma itim godo tim tora, kasto ichwe ma inege. Magi ng'e ni gin gigo eko makelo lit ahinya. Kuom mano aparo ni magi gik ma ber ka onego bed ni irido igi mar mondo mi jok ma kamagi imanyo ma maki mar mondo mi otim ang'o, ochiw godo ranyisi ni magi gik moko owinjore obedi ei pacho kae. Ne jomoko man gi timbe majendeke machalo kamago. E ite mar 5 ano warange kanyo weche mag Azimio ne waserange gazet mar The Standard. Ang' wachikre kanyo ne orange wacho kani lwet Raila Odinga ni kanye e golo Oduol e apis. Wach ndi romo manotimore chieng' tich abich juma mokalo e kind Orengo kod Raila kendo kanye kama ne gino bende ochope. Iwacho ni lwete nitie e chenro go eko mag temo golo Oduol. William Oduol jalup gavana ma Siaya e apis. E apisi. Penjo maduong' ma nyaka wapenjre, bende chike ma pacho kae momakore koda weche go eko mag devolution nitiere kamoro ma yangonwa ni jalup gavana inyalo pudh oko e apise. To ka osepudhe oko to iyiero jalup gavana nang'o? Iwinjo? Nikech wan thothne gima wasebedo kwaneno kaendi ni gavana mithicho. Osethichi to jalupne ka kawo. Bende nitiere kamoro mawacho ni jalup gavana inyalo gol oko. Ka dipo ni nyalore to kare chal ni nitiere kata mana kaka jalup jatend piny Kenya bende inyalo tim nade? Inyalo pudh oko. Kata kamano apani kaka mana kaka wachno endo ni chal ka gima nitiere lwet migosi Raila Odinga e chenro ma kamagi. Adier makende en ni ok onyal bedo mamor ka kaunti ne mowuoke nitiere koda lweny ma ka gi kacha mag wechego eko mag ating'o mag devolution kata mag lweny e kind gavana gi jalupne. Jogi eki aparo ni migosi Raila Odinga en achiel kuom jotelo go eko mane oketo okenge mag neno ni Oduol obedo jalup gavana kata oketo winjruok mar mondo mi oyie obed jalup Orengo. Inyalo paro kane idwa dhi e yiero to Oduol ne oseyango ni en odhi chung' kaka jaod bura ma Lego Usonga. Kata kamano ne ogo bade piny ma oweyo Atandi. Ok nowe ne Atandi, nikech Atandi nok owe ne Atandi. Atandi pod jaod. Noweyo ng'wech mar laro bedo jaod bura to yie bedo jalup gavana. Ere kaka ne gichope ma? Mano gima bende kata Oduol onego bed ni penjore kende owuon. Maendi achiel kuom jotelo go eko ma anyalo wacho ni en ng'at ma en gi chia mar telo ndi, lakini nitiere seche moko ma nyaka koro ung'i ni to dayo mane ochung' gokinyi kata samoro miyo kata jok mane owuok gokinyi kayoro tho mar mondo mi odhi ogonu kura kong'eyo maber ni ai yawo Oduol mane wadwa nobed gavana 2013 koro dhi bedo achiel kuom jotelo ma Siaya kaendi kendo mana jalup gavana gin go Orengo Nyatieng' ma wang' ni Siaya lokore. Jogi nigi geno ni nitiere ber mane gin go gigeno ni dhi timore. Slogan margi mane giringo ka gimanyo kura ne nyalore. Nyalore. Koro akia ni ne ang'o mane nyalore ka ma samoro sani koro ok nyalre ni. Kuom mano aparo ni ka dipo ni nitiere weche go eko mag mibadhi ma samoro jalup gavana neno, ing'e ni inyalo bedo koda twak makende koda gavana. Kata gavana koro ing'e ni chalo kaka jatende. Obedo godo gi twak piny maloyo dhi e ute fwambo. Ok kata ni ute fwambo rach, to ka iginene kamano endo ichalo ng'at ma samoro temo nyiso ni chal ka gima gavana gini otamo goyo. Koro idwa gone gini. Iwinjo. To ka dipo ni maendi en okang' manitie to nyaka bende wang'i anena ni to e weche mag dongruok ne japiny. Ponono ni chenro mar gole e apisi ni endi odhi ochaki, dongruok dhi chopo karang'o? Kata obro affect nade weche go eko mag chopo dongruok ne japiny? Nikech sani ngima tek, ji dwaro gik mopogore opogore mar mondo mi gine kotimore negi e counties. To mago duto ema mana lokruok bende obiro ne oganda. E gazet mar Daily Nation kanyo, ite mar 5 kanyo bende gima tie kar wacho chieng' wuok tich. Oganda dhi bedo kanyo, mano jood bura dhi chopo kacha od bura nitie special sitting ma bende dhi neno kata ka jood bura kata MCA ma East Asembo Ward mano Gordon Onguru dhi chwalo paro no koro kaka twak. Yes. Mano impeachment motion mar Oduol e od burano ma Siaya. Mano madhi chakore kanyo chieng' wuok tich. Mano ka gintiere kar kacha. Odhi e ite mar 10 gazete mar Daily Nation kama waneno kar kae wacho ni digital IDs Huduma namba oduogo inene kar kanyo. Nyinge manya bedo ni opogore. Sani en mana Huduma namba, iwacho ni sani en digital ID mantiere kar kanyo. Jatend piny Kenya nyoro nolere kendo ne gintiere kar kanyo gi joma opogore opogore ka giwacho ni chenro pod dhi chalo mana macha. Inyalo Kawo mana paro. fingerprints idhi neno kacha weche mag NHIF, NSSF, gik mag driving license duto dhi bedo mana kar kanyo e mbui achiel. Ma en gima ber nikech ka idhi e osiptal to idwaro NSS, NSSF nam, NHIF namba na tagolo mana kadi no. Oigolo digital ID. To ginene kanyo maloyo koka imany gini kia ni nikano kanyo. Lakini gima nyaka wapenjre kae, ing'eni macha nochamo billions of shillings to ne en okang' no endo mane berie mogik ma sechego mane wayude gino. To aparo ni Kenya Kwanza, kweth mar Kenya Kwanza masani koro nie telo gi, gin ne gin e opara manyime mar kwedo e okang' mamalo chenro go eko mag biro kod Huduma namba cha, ma bende ne giwacho ni pes japiny idhi ti godo marach. Ang'o momiyo koro gikelo mana gima chal kod macha? Ang'o molokore? Iwinjo? Nikech Huduma namba gi eki ne obiro ma ji odhi e court mogore ogore ma owach ni en gima null and void. Ma kata an pok nakawo mara. To nindikori. To nandikora. Pok akawo mara to noorna message ni osetere Kano. Iwinjo? Osetere posta ma Kano. Nikech nonego bed Dhi kawe. nakawe Nairobi ka to kakawe. Koro giwacho ni koro watero ni go dalau machiegni pok nwakawe. Koro gima onego bed ni wapenjore en ni ang'o momiyo gini duogo? Koro mae maber moloyo mokwongo cha. Iwinjo? Nikech the difference kaendi an ok ane, kata pogruok maduong' ahinya ok ane. Dibed ni en emober moloyo mokwongo chande, koso nitiere gimoro ma mae nitiere godo ma macha chande ne onge go. Kane en tendering process, kata kane en chenro go eko mag lose, dibed ni joka kande ne ok oluwore koda chike, koso nang'o matimore? Mano. E ite mar 12 nyakor Moge Jwang' nitiere sigana ma opogore opogore mantiere kar ka, to ahinya mano matenore kod wechego mag uchumi. E ite ni nitiere kama jatend jotend migepe lose, mano tung' kanyo ka irange, kaeto bende kama chielo nitiere wechego mag jogo maloso simiti, jogo maloso chumbe, kaachiel koda ka jok mamoko bende mane sectors mopogore opogore. Koro giwacho kanyo ni osuru mantiere, nyoro waneno gi e weche manyien, giwacho kanyo nyaka sani gima nitiere oganda dhi bedo kama tek, nyaka jok ket mwandu dhi luor, kendo wacho ni dhi wit chiro madhi e pinyno mar Egypt, pinyno mar South Africa, madhi e pinje maoko mopogore gi piny Kenya mantiere Afrika ka. Oganda mathoth nyalo bedo ni ringo, to mano bende nyalo kelo lal ne tije ne oganda mathoth mantiere kar ka. To en adier nikech ing'e ni wachalo jok ma wasewuok kaka piny Kenya, piny owacho mar Kenya chalo jok mosewuok e buogo joket mwandu mowuok e pinje maoko. Koro sani buogo jo ohala mantiere e pacho kae. Kuom ranyisi nyowach kaendi kod jatend migawo mochung' ne wechego eko mag ohala Moses Kuria ni sani ka dipo ni intiere kod ohala e dier boma, iwinjo, idhi keti bed achiel kuom jokanyo mag riwruok mag jo ohala, ma bende ichulo 1000 kaka registration kata ndikruok. Donge? Nitiere jok ma oketnegi mabiro chulo 5000 annually, nitie jok mabiro chulo 50,000 kamano kamano. Koro gima duong' en niya, ma dhano ng'iyo kaendi, ka koro an go ohala to samoro kata mana siling 5000 ne mok aketi odiochieng' kodiochieng' kata dwe ok iyud 50,000 e ohandi ni endi, tidwa ni ichul 50,000 higa ka higa, bende idhi make progress? Mano nineno kata ka jogine be osechako ywak e weche mopogore opogore. Jogo eko ma ochung' ne wechego eko mag ohala nyo osechako ywak sechego eko ma bende nyo ikawo pachgi e chenro mar 3% midwa kaw mag housing cha. Niwinjo ka gitemo wacho kaka gino nyalo affect wechego eko mag ohala. Apa ni wechego eko mag taxes modhuro kata osuru ma modhuro ma sa ka sa gin gigo eko mabiro buogo okenge mopogore opogore kata mana mag jogo eko manie pacho ka matimo ohelni mopogore opogore. Kendo kwadek bedo ni samoro kembe moko nyalo loro, jomoko nyalo wito tije, moko be nyalo dar madhi e piny kata mana mag libamba, odhi otim kata mana ohande no Uganda, Rwanda, iwinjo. Yes. Aya, gintiere kar kanyo tung' malo kacha waneno kacha you have no option but to accept taxes. Musalia Mudavadi osekono oganda kamano. Mano e kaka odhi bedo kar kanyo. Ka wanene mana achiel kachiel, mano ka wantiere kar kanyo wechego mag chumbe gi mathoth matimore konde gi duto kafaya. Walore gi kanyo. Malore do. Koro mano ema kelowa e giko. Gazet mar Daily Nation orumo gi kanyo. Wadonjo kod twak mar hola kod dongruok. Kik idhi mabor. Ma en Ramogi TV. En moro mar bedo kodi kinde duto. Ka waduogo, twak ma kamano biro achiel kachiel e mbui mag Facebook mar Ramogi TV kod YouTube mano mar Ramogi TV. Kik idhi mabor. Kete mana kar ka. Nyinga Cleophas Oluoch. Ja Kisumo Kanyakwar ma okew nyaka Sango. To osiep jokano. Ng'ama ong'eyo. Erokamano ahinya. Kapar Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni olwokorego to ok odhi Wamor kanyakla Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un, gin gin gin, to wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Oyawore kendo machiegni nyakoro mag jwango kinyi ma kawuono wantiere kodi kae chenro en mara rupeny twak mokwongo ka wantiere kodi kaachiel kachiel bed kod ng'eyo ni gik mage matimore e alwora mari tenyo odiochieng' magono ka walose wechego mag hola kod mago mag dongruok gik mage monego bed ni ing'eyo nyakoro moge jwang' kotenore kod wechegi mag hola e kinde mathoth kwalose weche mag hola nyakoro moge jwang' nitiere moko manyalo bedo ni dwaro ng'eyo ni hola inyalo kawo kinde mage ochopo ikawo hola mondo itim godo ang'o hola kod dongruok. Warango ni bende gin yore mage minyalo tiyo kod hola mondo mi okelni dongruok. Koso nyalo bedo ni hola kiyudo, ikawo hola mana mar dhi chamo ngima, koso inya kete e weche mag dongruok, inya nyiewo kode mwandu mopogore opogore. Hola tije makare en mane? Bende en gi tich moro minyalo wacho ni oyo, nakawo hola ni mondo mi atim go ma, moro ni bende anyalo biro go kuma opogore, koso gino ma opogore opogore. Mano koro wantiere ka okinyi ma kawuono mondo mi watwag kodi ewi hola kod dongruok. Antiere kae kod mano meneja mochung' ne wechego mag hola to ahinya mago mitiyo kacha kod logbook. Iwacho ni en logbook product manager mano e kambi machiwo hola pacho kae. Okinyi ma kawuono ka gikeloni chenro ni mar rupiny mondo mi ibede kod ng'eyo ipuonjri kodgi achiel kachiel. Magi gin jogo mawuok Mwananchi Credit, mago investor in people. Wan kodgi okinyi ma kawuono ka wan ka kod Brian Agol. Brian machiegni. Erokamano Cleophas. Ichiewo nade? Achiewo maber. Chiewo makare. Okinyi ma kawuono wada puonjo jowa ewi ohala kod mago hola, hola kod dongruok. Okinyi ma kawuono kinyalo mana konwa ni Brian Agol to en ng'a? Timo mana wacho ni intro kata nyisruok manyiso oganda ni in to in ng'a. To ing'eri maber inya konwa kata ni in wuod onagi to koro dala ni kanye to kopogore gi mano e kambi mano mar Mwananchi Credit itimo ang'o to Mwananchi Credit wuon wuon gitimo ang'o ne oganda? So Mwananchi Credit en kambi ma chiwo pesa ne oganda. Oganda madwaro pesa nyalo bedo ni en ng'ato en owuon, nyalo bedo ni en kambi, nyalo bedo ni en skul madwaro pesa. Koro wuon wuon gima watimo en ni wamiyo ji pesa. To pesa ni wamiyo ji mondo okony ji e timo handgi. Samoro inyalo yudo ka ng'ato okwamo kamoro to dwa pesa. Koro that's mano e gima watimo. Wuon wuon. Iwacho ni e kinde ma untiere kar kanyo koro kaka Jogo matimo chenro mag chiwo hola mopogore opogore ka utayo oganda bende kaka kawogi. Mwananchi Credit kuom ranyisi osebedo kuom thuolo maromo nade to tijni osetime konde machalo nade e piny Kenya ni mar sani bende untiere kode un gi thuolo mar time nyaka e counties mamoko opogore gi Nairobi. Mwananchi Credit nochako wuon wuon higa 2010. And then toke kanyo to lok, niluonge ni Mwananchi Microlink Limited. Asto loko nyinge higa mar 2012 emobiro koro bedo en Mwananchi Credit Limited. Kanyo kosebedo Mwananchi Credit Limited osebet from higa mar 2012 nyaka kawuono. To wasebedo kwatimo wamiyo ji hola gi logbook e major towns manie Kenya ka. Wan gi branches Kisumu, wan gi branch Homa Bay, wan gi branch Mombasa, Nairobi ka wan gi branches adek. Voi, Mombasa, Nakuru, Eldoret, wan gi branches 11 e Kenya ka kama omiye ji pesa gi logbook. Ka in gi gachi tineno ka idiyori kamoro, samoro in gi tenda moro mokwamo idwa miyo onego bed ni itimo mar county, samoro in gi gedo moro onego bed ni itimo mar school, samoro in gi odi moro idwa tieko, samoro in go handi idwa loso handi obed maduong'. Koro to in gi logbook to logbook nino nyalo biro to konyi tibiro to wamiyigo pesa asto idhi iloyogo shida ni. Mano eko moro bende mondo bire oganda nyalo bedo ni penjore ni logbook ni nyalo bedo ni en ang'o. Nitiere moko bende mang'e ni karango mbui maru mano mar Mwananchi Credit kanyo bende nyakoro moge jwang' inyalo yudo gik mopogore opogore giting'o ang'o. Nitiere logbook loans ang'o kono kacha weche mag car financing bende kani kacha title deed loans nitiere kar kacha import financing kaachiel gi moko bende ni salary check off loans mago tiende nang'o kaachiel koda ka weekend loans. Weekend ni en weekend loan machalo nade? Iwacho ni ka ero weekend loans koro kochopo kar ka ni awuok adhi e weekend akaw loan ni aduoke bang' thuolo maromo nade? Mano nitie kar kanyo. Nitiere mago mag apiko kata mana miwacho ni motorbike loans. Motorbike loan en mar nyiewo apiko kende kose en mar time nade? Kaachiel koda mano bende mag insurance premium ang' gikonwa ni nyaka sani wechegi mag okumba mag thieth kata okumba ginya bedo mag thieth mangima koso gin mage e kinde mantie sani kaachiel koda ka trade finance magi to koro gin e okang' machalo nade? Wang'e maber ni nyaka sani nitie mano miluongo ni check discounting mago bende gin mage? Wachak achaka mos mos wang'e ni wan gi sa nyaka warom kanyo sa 2:30 mar okinyi sa 1 ma wantiere go sani ni kiyudo thuolo mondo ipim ne ng'ato kata iler ne ng'ato ni logbook loan ni ikawe mana ni jok manigi geche koso ikawe gi jok machalo nade? Yaani sani logbook to en mar gari kata kamano nitie ng'ama dehero mar ni ada chako kendo atiek gedo mag ot umiye mana mondo mi obug omenda mantiere godo mondo mi otieki koso nyalo miye mondo mi ochak go ot ma otieki ma ogol tere kaka ung'e ni ng'ama kamae qualify mondo mi oyud hola machalo kamae mar logbook loans kata ng'ama nigi title deed loan kata ng'ama dwaro car financing kata weche mag import financing. Koro kachako gi logbook loan ma en ni ng'ama nigi kitabune logbook mar gache. Samoro inyalo bedo ni in gi jaodi to en gi gari to in ionge go to idwa ni mondo omiyi pesa gi logbook neno. Mano be wanyalo timo. Logbook loan en ni sama in gi kitabuni mar gachi no watimo ni gachi gima iluongo ni valuation. Warango ni to gachi ni en bei marom nade. To ka waseng'eyo ni en bei marom nade eka koro wang'eyo ni to wanyalo miyi pesa wanyalo miyi pesa di gi gachi ni. Ok wakaw ka gari moro amora. Warango higa mar gari be. Nyaka bed ni gari ochako higa mar 2005. 2005 kabiro malo wamiyi pesa gi gari ma 2005 kabiro malo to gari be onego bed ni e condition maber. Ok onego bed ni en gari ma samoro nokethre yudo ka Osetuom. Osetuome koro ok onyal ringo koro idwa ni bi omiyi pesa mondo idhi ilos go gari. Mano ok watim dawe. Gari bedo e condition maber kwasetimo ne valuation gari obedo wang'eyo ni en pesa di to wacho ni percent adi monego wami gari ni. Percent mamiyo gari be luwre gi gari. Nitie gache moko madongo iyudo ka Mercedes Benz, gari ka Range Rover, gari ka iyudo ka ng'ato biro ni gi very luxurious luxurious car, gari gache moko ma expensive ka, gache go wanyalo mi percent, ok wami percent maduong' ahinya niwach demand margi ni piny. Yeah, but wanyalo miyi gi pesa, wanyalo miyi pesa gi gari no. Yeah. Koro ng'ato mapo nono dwaro logbook loan e kinde mantiere kar kanyo to biro ir Mwananchi Credit mondo mi okonye. Ka openjo ponono ni gacha ni na anyalo chiwo logbook mondo mi ayud hola machopo kar ka, kata kosetimo valuation machalo kama, omenda matin mogik ma ponono nyalo bedo ni chiwo e hola machalo kama kaka logbook loan nyalo bedo ni maromo nade? Wachiwo omenda matin mwachiwo en 100,000. 100,000. Yeah, asto wachiwo 100,000 nyaka eluf nyaka milion 25, luwre gi bech gari. Yeah, koro wanyalo miyi 100,000 e gari, lakini ok wanyal chiwo piny mar 100,000. Yeah, nyalo miyi 100,000 nyaka milion 25. Milion 25. Yeah. E kinde gi oganda penjore ni ero wadonjo, wantiere Mwananchi Credit, wantiere kae, onego bed ni wadonjo e weche gi mag logbook loan to koro bende nyamburko ni nyalo bedo ni onge yore mage manitiere kendo ma po nono ng'ato nyalo yudo go hola kokalo e Mwananchi Credit? Apart from kionge ki ng'ama onge nyamburko, to be nyalo bedo ni ng'ama ondik gi sirikal, wanyalo miyi pesa gi payslip mari. Yeah, warango ni to payslip ni, barua ni michuligo cha, en gi limit marom nade mondo wamiyigo pesa. To kwamiyi pesa gi payslip mari, to payslip ni no wanyalo miyigo pesa nyaka ichulowa nyaka dweche 168. Mano is the maximum period manyalo miyigo. Samoro be inyalo yudo ka ionge gari to idwaro gari, watimo gima iluongo ni asset financing. Idhi adhi e yard to spot gari, inyalo yudo ichopo kanyo tiyudo kata na Prado ni moro idwaro ni miringgo, tidhi spot, kise spot watimo ni gima iluongo ni asset financing, wakonyi nyiewo gari mondo mi ibed gi gari. Yes. Asset financing, ng'ato penjore ni ento koro en mane? Onya bedo mana mar gari kende koso owuok kendo dhi nyiewo gik mamoko mopogore? To berne gi rachne, ang'e ni inyalo loso mana berne, rach mar asset financing bende en mane e kinde moko? Ok apar ka nitie garach mar kawo Kawo hola. Kawo hola. Nyaka bed ni nitie gimomiyo ikawo hola. Wuon wan Mwananchi Credit obe ok wamiya miya hola niwach koro in gi gari. Nyaka bed nitie gik mwarango mondo eka wang'e ni be wanyalo miyi pesa. Kamano, gin gik mage mantie wiye kanyo kopogore kata ni rida chiwo hola mari, ichiwo iwacho logbook ni inya ti kode kaka singo kata gino ma isingo kanyo ni oyo mae makuru kumiya hola ni gima kama pod unyalo dong' godo, to logbook ni ema nyiso adier ni in e wuon gari, koro pod unyalo peyo gari ni ka po nono ok ochule. To gin gik mage ma po nono bende urango e iye ka? So ng'ato kobiro, ibiro gi gari, mano is mano gimoro achiel, mano iluongo ni en singo, lakini warango be ni to in kaka Cleophas to bende in gi ability, inyalo chulo loan ni kwamiyo. Inyalo biro, yes, in gi gari, lakini kwarango maber statements ni mag M-Pesa gi bank, tiyudo ka be samoro ok inyal chulo gini, niwach ok wadwa ni be wamiyi pesa and then the next day wabiro wapeyo gachi. Mano ok gima watimo. Kaka ineno ga oko kanyo, wan investor in people. Yeah, onego bed no sama wamiyi pesa, pesa ni dhi konyi e development mari, dongruok mari. Koro kwaneno ka statements ni ok nyal qualify yudo pesa ni, to wanyisi ni kani idwaro milion 1 to wanyalo nyisi ni kaluwore gi statements ni kaka waneno, duog piny, wanyalo miyi 500. Yeah. Mano duok piny mar kama isechope kar kanyo, piny mar 500,000. Kani idwaro milion to warango statements ni, waneno ka ionge cash flow maber. Samoro ne in gi pesa chon, lakini sani koro pesa ni odok piny. Koro wanyisi ni kar mondo ikaw 1 million, kaw 500,000, niwach statements ni nyalo mana chulo 500,000. Ka pesa ni biashara ni omedre, pesa ni omedre, wanyalo biro to watimo ang'o? Wanyisi ni koro inyalo medo pesa. Yes. Aya, nitie kumoro kanyo milose madani bende mondo mi iler ne oganda. Ng'ato penjo kanyo ni cash flow mari tiende nang'o? Ng'ato jo penjore ni ng'o mituona hola to an ga gi osara ma kore lach. To nono ng'ato penjo ni ero en gi siling 50,000 moyudo dwe ka dwe kata siling 20,000. Urango ang'o? Omenda madonjo gi omenda mawuok, koso ka en mana ng'at moro ma Ka 20,000 odonjo e account, en mana mawuok to madonjo kachak duogi bang' dwe achiel ema mano nitiere. Cash flow ni koro kuwache ni madonjo to mawuok ni gin mage ma ponono ng'ato onego bed ni chope rang'iny machalo nade mondo mi kaka chak odonj kanyo mondo mi oyud hola ni. Koro warango ni cash flow ni at least onego bed ni e cash flow ni wakawo mana 30% mar cash flow ni. Niwach ing'e ni in ka Cleophas dongo onego bed ni ichiemo, onego bed ni idak, onego bed ni itimo giki be, samoro in gi school fees. Koro ok onego bed ni wakawo pesa ni te ma in go cash flow. Warango bank statements ni, to warango M-Pesa statements ni. Pesa di madonjo. To pesa ni kodonjo, to how frequent owuok, how frequent. Iwinjo? Pesa ni kosedonjo, to odhi kanye, kosedonjo, to odhi kanye, kosedonjo, to odhi kanye. Koro kwaserango mano, to ema nyalo nyisi ni a third of pesa ni ema wan wanya kawo mondo wabe waweni pesa moro ibi ikonyrigo. Ok onego bed ni wakawo pesa ni te ni koro in ichulowa kasto in idong' kichandori. Aya, iwacho kanyo nitie gik mathoth ahinya bende mantiere kar ka. Bende po nono dhi kata e CRB. Nikech nitie jok mokawo loan kata sani gineno TV okinyi ma kawuono. To en gi loan. Ineno sani nitie loan moko mikawo e simu ka. Ng'ato okawo loan, ok ang' aluong nyingegi nikech ok gichulo lendo ma kawuono. Kama gikawe kocha to okawgi to tergi e CRB. CRB ni be urange to ka userange ere kaka ng'at madware ka udwa ni mondo ng'ani owuog e obadho machalo kama. En achiel kuom gigo manya tamo ng'ato yudo hola kodu kaka Mwananchi Credit. Koro adwa nawach ni customers wa gin joma nie CRB. Mago e joma omi pesa. Joma nie CRB gi ema umanyo. Joma nie CRB gi ema omi pesa. Mago e people. Niwach bank otamre migi pesa. Mago e people. Mago e people. Bank otamre migi pesa. SACCOs otamre migi pesa. Koro wan wabiro kanyo mondo wa bridge that gap mar joma onge, joma nie CRB go gibiro to wamigi pesa. Koro ng'ato kik luor biro kawo pesa kodwa niwach en e CRB. Wabiro miyi pesa kata ka in e CRB. Yeah. Ah, nyakora moga jwang' intiere kar ka penjo mage ma intiere godo okinyi ma kawuono antiere ka kod Brian Agol mano manager mochung' ne wechego mag logbook en e manager mar logbook product nyaka sani gik mage mantiere kanyo monego bed ni ing'eyo wamedo mana penjo penjo wantiere kode ka mondo duok penjo ma in godo ka ponono in gi wach moro amora midwa ng'eyo kotenore kod chenro gi duto bende inyalo mana ywanwa tol laindewa mag simu nitiere kanyo wang' jowi mari ka oringo kanyo to ok inene chak irite arita kanyo koduogo tidhi yudo nambawa mar simu mano mar Ramogi TV go simu ipenja ne Brian Agol achiel kachiel ni en gimane madier mar ng'eyo kotenore kod wechegi mag hola kaachiel koda kama moko bende mantiere ng'ato penjore ni aya adwa kawo hola ka gi ka ornwa SMS en 236 00 to penjogo ang' waduogo mondo mi ang' wasomgi kendo Brian ang' thuolo mondo mi oduokgi achiel kachiel ka en e studio kar kae ng'ato penjore ni ero koro ayie ni magi penjo ma pod ang' medo mana donjo to Brian ng'ato hola ni onego kawe nang'o nikech ng'ato penjore ni ero asekawo hola mano mar logbook logbook loan ni adwa tiyo kode gi mopogore opogore kawo hola ok rach kaka itiyo kode manyalo keto obed maber kata marach e kinde ma umiyo ji hola kaka Mwananchi Credit e mbui maru ponono un gi kata gi portal moro munya bedo kacha nupuonjo oganda ni hola ma kamae ikawe mae tiend hola ma kama mae gik moko monego bed ni irango kapok ikawo hola ni to kata kisekawo hola iti kode e yo machalo nade gimoro machalo kaka puonj mumiyo oganda kapok okawo nikech an abobiro Mwananchi Credit abiro abira kacha nikech awinje kolande Ramogi TV to gino madwaro tiyo kod pesa ni pok achano e yo makare mondo mi ang'e Koro sama ibiro ni idwa kawo pesa kata kapok ibiro wan gi website iluongo ni mbui Wan gi website kama inyalo login tirango hola mwachiwo gi singo monego bed ni ikelo mago nitie e mbui kanyo. Mbui no iluongo nade inyalo mana miyo oganda mondo ponono ging'e kama ginyalo yudo Kidhi adhi e mbui i dial Mwananchi Credit Limited to biro keloni and then you just pick Mwananchi Credit kidhi e Google ibo yudo ka nitie Mwananchi Credit kanyo gi products te mwatimo ibiro yudo kanyo. Mano mwananchicredit.com. Yes, Anene kar kae. mwananchicredit.com. Kanyo kidonje tiyudo all products mwatimo kata namba wa be iyudo kanyo. Inyalo go kata customer care namba wa ni kanyo. Sama koro wach ni biro Cleophas ibiro e office idwa kawo pesa nyaka mokwongo wang'e managers manie office nyaka bi wang'e ni to pesa ni idwa kawo idwa timo gang'o. Nyaka wang'e ni in pesa midwa kawo ibiro idwa kawo milion 5 milion 5 ni idwa kawo idwa dhi timo gang'o. Apart from wan miyi pesa be nyaka wamiyi nyaka wapuonji ni to pesa ni kikawo tidhi timogo kama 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 kani idwa dhi loso tender nyaka wang'e ni tender ni ti expect mondo ochuli karang'o. Mondo advice ni onego bed ni chudo kama, ichudo kama, ichudo kama mondo kik chop chieng' moro ni koro in chudo tami, koro in kendo chieng' koro in kendo wayware kodi. Mano gima ok wadwa. Nyaka wang'e ni to pesa midwa kawo ni idwa kawe timo gang'o. Asto wanyisi ni kikawo pesa ni chule bang' muda ma kama kama. Niwach wan ng'e ni pesa kwa miyi to wamiyi inyalo chulo within dwe achiel kata dweche 24. Mano e maximum period. Nyaka wa interrogate bang'e ni to pesa ni idwa dhi timo gang'o. Yeah. Mano penjo mantiere kar kanyo ni hola no kibiro kawe tikawe idhi tiyo kode e thuolo maromo nade. Nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kar ka mondo mi wabede kod ng'eyo ka wapuonjore e wechegi mag yudo hola bende kaka inyalo chwalo dongruok kuonde mopogore opogore. Nitiere ogandawa mapono nitiere Kaluo, gintiere bombe mopogore opogore, en gi title deed. Odwaro kawo hola to tiyo kode kaka singo. Kama untiere counties duto mane iwacho kacha kinde mane wachako. Magi oganda madwaro omenda moro mabiro kata mapiyo piyo ka entiere. Kinde mage ma ponono hola ka ng'ato okwayo Mwananchi Credit, kawo thuolo maromo nade mondo mi obi? Ng'ato nyalo wacho ni adwaro hola ni kata kawuono sa 6, ero en sa 2:15, odware sa 6. Onya yude e yo mane mapiyo, koso en moro ma nyaka riti, idhi kocha, idhi irom kodgi, iduogi kiny, iduogi iyude. Koso luwore kod category omenda midwaro kata omenda mikwayo, tinyalo yude e yo mapiyo machalo nade? Ka itiyo gi logbook, to omenda ne wachiwo within seche 6. Onego bed ni iseyudo pesa. Ma king'ama o apply ni dwaro omenda kawuono gokinyi, to by gimoro sa 8:09 onego bed ni in gi pesa seche 6. Ka en title deed niga gi process moro matin, ok en process moro mabor ahinya, lakini en okawo ga wige 3 kama mondo iyud pesa gi title deed. Yeah. Asset finance, car financing, king'ama dwaro gari en na seche 6. Maximum mostly loans wachiwo within seche 6. Mago seche 6 ka Within seche 6. Ka gintiere kar kanyo koro mogi jogi nyamana yudo thuolo bende irangie achiel kachiel. Ang'e nitie products mamoko ma ponono nitiere godo kacha kaka Mwananchi Credit. Inyalo mana kawo thuolo ni kone oganda ni gin mage. Tere kaka oganda nyalo yudo dongruok kaluwore kod products mamoko ma pod untiere godo kacha kaka Mwananchi Credit. Kopogore kata gi ma mwalose kawuono e yo ma malach bende mwaserango kacha mano mar logbook loan. Kinde mamoko bende nyalo konwa products mage ma un godo. So wan gi products kaka check of loans. Check of loans en product mar joma ondik gi sirikal. Joma ondik gi sirikal, joma ondik gi county. Mago joma omi pesa. En to wachiwo pesa kowuok shillings 500,000, shillings 5,000 nyaka maximum ma payslip mar ng'ato nyalo miye. Mano wachiwo, mano obende wachiwo within seche 6. Wan gi product kaka to check of loan ni en mana payslip mar jo sirikal kende. Jomoko jabiro ga penjo ni an atiyo gi kambi mar KEBS, kata atiyo gi kambi mar ginene mar loso lewni. An gi payslip maber, ayudo kata 100,000 net to bank, lakini ok nyal miya pesa. Pesa no emiyo mana joma tiyo gi sirikal, civil servants, to gi county employees. And then wan gi import duty financing. Check off ni podi iwacho ni mae hola no ma ichiwe kanyo ponono ne jogi mantiere e sirikal gi jogo manie county. Jogo ma ponono ndike kembe mag ji giwegi to gidwaro hola. Giti gi yore magi kaka security mar mondo mi gikaw hola machalo kama. Wacho ni nitiere mag logbook, ng'ani onge kod gari. Nitie mag title deed loans, magin bende ang' ibi ilose, ng'ani onge kod lowo. To ng'ani ogombo mondo obed e check off cha, to ok ondike gi sirikal mar county kata sirikal mamalo. Ng'ama kama otimre nade? Sani waloso nitie product maloso mar SME, ma joma timo atima biashara. Ka in ng'ama ondika andika tionge title deed, tionge payslip, ok ondike gi sirikal. Sani kwa kama gi product kin gi biashara ni. Sani kwa kama gi product kin gi biashara ni. To biro miyi pesa matindo tindo 5,000, 10,000, 20,000. Sani kwa loso product miluongo ni SME financing. Joma jo ohala matindo tindo. Yeah. Yeah. Mane kaka onya konyogi. Koro mano nya bedo mana Omenda mana matin. Mana matin to makonyi. Ng'ani dwa nyiewo gimoro kaka nyamburko, otim nade? Koda biro iri kanyo kaka Mwananchi Credit. Koso joma dwa nyiewo nyamburko miyo mana jo sirkal. Ah, king'ama idwa nyiewo nyamburko to ok ija sirikal to ok iti e county, inyalo biro individually kamano. Kasto ibiro tinyiso ni nyamburko mane midwaro. Wanyalo import ni gari, wakelo ni gari to biro nyaka ka. Kata in iwuon inyalo timo ni gimiluongo ni local purchase. Inyalo dhi e yard, ging'eny Ngong Road ka, Kiambu Road, ging'eny kabisa. Inyalo dhi Mombasa ti spot iwacho ni ah, an tadwa nyiewo Toyota Noah. To pesa mayudo to en ma. Tanyalo chule. Injo. To kise spot to nyiso ni anto mae e gari maneno madwa ni mondo aring go. Koro konya uru nyiewo gari ni. To wawuoyo gi yard no to wanyise ni ah, deposit pesa moro e yard kacha. Kise deposit pesa e yard kacha to ikelonwa invoice no manyiso ni gari ni jogi uso na 2 million. To an to ase deposit shillings 500,000. Koro adwa ni un kaka Mwananchi Credit bi unyiew na gari ni. Koro wan onego bed ni wanyiewo ni onego bed ni waketo ni kacha 1.5 million. Koro wabro timo valuation ni gari cha. Asto wawuoyo gi yard cha to wanyiso gi ni ah, bwana ni obiro mondo watim ne gimiluongo nang'o car financing. Mano ing'e ni ng'ama ok ondike gi sirikal to ok ondike gi sirikal to ok ondike gi county. En en individual matiyo tiyo e kambe mag jiki. Koro wabro dhi kacha to kwasetimo valuation ba wang'e gari ni en pesa di. Asto warango statements to be 1.5 million. Be ibro inyalo chule. Kose ing'ama wabro miyi gari ni asto bang' muda matin to chule tami. Chule tami. Koro kwaseng'iyo to wang'iyo to ka i qualify to wadhi wachulo joka to wamiyi nyamburko in ichako ringo go. Mano watime mostly. Yeah, wasekonyo ji mang'eny kabisa moyudo gache. Nyamburko ne en mana kaka ranyisi. Oganda ma koro untiere mwacho ni un kaka investor in people. People gi samoro gintie jok matimo ohala, gin jogi ma da yawo ohala, gintiere jogo matimo weche mag pur dala. En wuod luo moro maneno okinyi ma kawuono. Owacho kanyo ni oda neno chenro kendo koluwo chenro kama entie oda gedo dala. Ng'ama da gedo. Ng'ama da yawo ohala, ng'ama da loso chenro mag pur, kata ng'ama da dhi go dala, kata ng'ama da loso mana mabati kende. Mano ka entiere dala kacha. En ka ok ondike gi sirkal, ok ondike gi sirkal mar county, oonge logbook, oonge title deed. Kata ka en gi title deed, en title deed ma dalagi. To kata ka en kamano, odwaro hola ni mondo mi ochop kare. To oonge gigi te. En security mane motiyo godo mondo mi oyude omenda ni manyalo konye ochwal lek mare mar go mabati dala kuom ranyisi ochop kare. Ng'ama ni dala kaila no to onge biashara to onge payslip to onge nyamburko. Ng'ama ni dala no gima nyalo konye en mana title deed. Ka en gi title deed. Title deed jomoko nyalo bedo ni nigi luoro ni ponono koro ka aremo kachule to dhi chopo na mondo mi koko oyud hola ni mondo mi otiek godo dich momake nikech title deed ni koro ka osemake en ang'o monyalo timo kapo nono ok ochule e kinde madwarore. Be Mwananchi Credit en ng'at moro ma ng'ato nyalo bedo go piny to go mbaka okone ni ooyo nakone ni gina adhi chulo dwe ka dwe omuoma achom kanye. Mana kaka iwacho ni Mwananchi en investor in people. Wadwa ni ji odongre. Sama omiyi pesa, ok wanie dhawo. Omiyi pesa mondo idongri. Sama ochopo, ing'e ni wang'eyo kata ka ochumi nitie sani. Ochumi tek. Donge? Inyalo yudo ni expect pesa ni moro mondo obi owuog kamoro ichula, lakini pesa ni olewo. Gima duong' kabisa en ni ibiro iwuoyo. Cleophas, ibiro iwacho ni an to nonego bed ni achulo kawuono, lakini pesa mane arito otamre chopo. Miya uru muda ma kama kama, at least atim ang'o? Achulu. Ok wabi tamore, wajoma understand, wajoma elewa. Teka teka ni biro biwacho ni ah, anto pesa nata expect mondo bi odiochieng' ma kama kama. Rituru matin, ubiro chula kaseyudo pesa ni tabiro tachulo. Gima duong' en ni iwuoyo. Kik ibed ni ing'e ni jomoko iyudo ka imiye pesa to koro dwe oserumo ndalo koro odhi onego bed ni ichulowa to ok iwuo to kata kigoni sim ok imak koro ing'e ni kata in Cleophas ng'ani bo timo nade. Wuod luo mimiyo pesa To otamre wuoyo, ok owach kata ni ang'o matimore. Koro chopo sama onego bed ni ochudo, ok owuo, ang' ne tim nang'o? Samoro jouwe mabendho ahinya. Gin moko mabendho ma ka ikawo hola to gochako gocho ne mama ni dala koro mama ni wuodi otamre chudo. Wuo kode ochulwa gini chon, otiek gini oaye. Koro wan to ok watim mano. It's very clear. Kwanyisi ni ikawo pesa kawuono. Ikawo pesa kawuono, wabro miyi grace period ndalo 35. Ibed gi pesa ichak chulowa. Kochopo odiochieng' mar 35 wanyisi ni wa remind ni Cleophas onego bed ni koro ichulowa installment cha. Lakini koro in ionge pesa. Onego bed ni iwacho ni miyauru muda marom kamae. Kisemiya muda marom kama, abro biro tatimo ang'o? Tachulou. Mano e kaka wadwaro, mano e kaka ji timoga. Ok wanyal chiche from nowhere to wacho ni an koro ichako goni sim mang'eny. Kise communicate iwacho ni pesa na ni ta expect nobiro odiochieng' ma kama. To be joluo onego bed ni koro wabedo ni kiwacho ni abro chuli after muda marom kama kamae. Ini ni ichudo chieng'no, chieng' mi commit ni iwacho ni abro chudo chieng'no. Kar mondo iwacho ni ok ayudo kawuono but abro yudo the next in the next one week. Kachopo the next one week pod ok iyudo. To ok i communicate. Ng'ama nomiyi pesa idwa notim nade? Oganda nigi penjo mathoth. Gimero donjo ka. SMS waoyawo nyaka romo gi jwang'e 23600 ikonwa ka ni pachien mane kotenore kod gigi duto. Lakini ka waduogo wayudo thuolo mar mondo mi wachak winjo ote gi paro mag jopiny bende kama gintie. To kapok adhi kawo yueyo ma kamano, Brian, atamalo mantiere kacha e nyinyo mamalo kata mage ma interest rate ma pacho ka. Ero koro ka chakruok mar higa ni mar 2023 ne omedore kacha mochopo nyaka atamalo 12 kacha nukta abiriyo gi wiye bende ka entiere kar kanyo. Mano kikawo hola e bengi. Nyalo bedo ni atamalo ma uchiwo mano un kaka Mwananchi Credit oromo nade? To bende en onyalo bedo ni en interest moro ma ng'ato nyalo bedo gi luoro ni ooyo. Kar mondo adhi akaw hola e Mwananchi Credit, anya dhi kama chielo mondo adhi akawe, bangi kata bengi kata kamoro machielo. Interest rates magu chalo nade ponono ka ng'ato okawo hola oduoke thuolo maromo nade e interest maromo nade e wiye kanyo ponono inyalo lero ne oganda kapok wadhi e yueyo masani. One interest rate wachako 2.5% to dhi nyaka 6%. Dwe ka dwe koso mano range? Dwe ka dwe. Mano dwe ka dwe. Wach ng'e ni loans mwachiwo gin iluongo gi ni emergency loans. Ing'ama okwamo to in gi emergency. Koro inya wacho ni miyauru milion 1 adwa duokonu within 2 months kata within 3 months. Koro anyalo nyisi ni king'ama dwaro loan within 2 months, we wamiyi interest rate mar 2%, 2.5% kata 3% kata 4% luwore gi muda ma idwaro idwa kawe go. From 2.5 up to 6. 6% chopo ni joma ing'ama dwa clear loan within the shortest period. Ama wa spread ni loan ni for 24 months. To ing'ama i hope ni in the next 6 months gik moko biro bedo maber, ibiro yudo lump sum tibiro pay off. Wabiro charge mana interest nyaka chieng' ma ibiro ichude no. Mano ema charge. Koro ok wa charge future interest. But now ka wamiyi gi 2.5 to bedo ni en flat rate. Koro mano ing'ama chulo loan nyaka period ni cha rum. Ma ka miyi gi 2.5 kata ka miyi gi 3% onego bed ni kikawe 6 months tichulo interest no for 6 months. But ka miyi gi 6% to onyalo konyi niwach ki spread your loan for 24 months tibiro gi pesa ni te in 2 months to obiro charge interest ma nyaka 2 months mibet gi pesa no. Yeah. Kaka mane kaka entiere chal ka gima hola ma uchiwo kaka Mwananchi Credit gintiere category machalo nade? Giduto aneno kacha nitie gimoro ma nyaka isingi koro nitiere chal ni uchiwo mano mawacho ni unsecured loans ponono koso meku duto gi ma secured loans ma nyaka bed gi gimoro ma collateral ma ichiwe koka gima kama bende ichiwo? Nitie unsecured loans, lakini nyaka ibed ni ing'ama wang'eyo maber. Aya, koro ang' ikonwa ni jogi nyaka ing'egi e yo machalo nade? bende kok iyudo hola machalo konya. Koro Ramogi Ajwang', waduogo bang' yueyo makawo sani sa oseromo dakika achiel to rom sa ariyo mar okinyi. Ka waduogo penjo ma intiere godo te wasendiko gi piny. Waduogo mondo mi wasomgi achiel kachiel. Med kete Ramogi TV ok oywe masani chenro en mar ru piny. Ka waduogo twak pod dhi nyime. Sama akawo funde, fundi ka fundi nigi lonyne, nyiso ni departments go dhuro. Watwang'o gimoro amora ma dhako nyalo rwako, gimoro amora ma dichuo nyalo rwako. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Ma ikeloni gi DJ Kolo kod Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Doboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Koro Ramogi Ajwang' waseduogo ntiere kar kae wadhi nyime kod yudo weche mopogore opogore kama gitimore sama gitimore wantiere kodi kachiel kachiel wakonie gigo matimore e gwenge kaachiel koda kamoko mabedo wamulo okinyi ma kawuono wayawoni thuolo igonwa simu SMS line wa bende nitiere kar kanyo 2 3 6 0 0 kanyaka sani ang' ine namba simu kanyo ka iyudo thuolo mar gocho gochnwa ipenje penjo kaka kaka kawo hola kamoro amora ma intie sani wasingo ni waduogo mondo mi wakaw ane ote mantiere kar ka Brian oyudane thuolo mar duoko penjo mantiere kar ka oyudane ote man e Facebook kata Sam Obadha wacho kanyo ni qualifications gin mage ang'e ni magi ang' waduoko mana mos mos ka wadhi bang' achiel ni ang' iduok kaeto wadhi e penjo machielo kama gintie Sam Obadha qualifications gin mage shock baya kata matin an oyo mandigwa ka mondo mi ikaw loan qualifications gi gin mage konono mana keda duoko Sam. So qualifications mondo mi iyud hola nyaka bed ni number 1 in gi gimidwa singono. Onyalo bedo title deed, onyalo bedo gari, yeah, onyalo bedo pay slip ni. Mano namba achiel. Namba ariyo, onego bed ni in gi onego bed ni in gi statements ni manyisowa ni to in to ibe in gi ability mar chudo. Namba adek, ka itiyo gi gari, onego bed ni gari ni en insured. Gari obedo insured comprehensively. Jomoko nyalo wacho ni to an gi third party, abedo gi third party ne. No, onego bed ni obedo insured comprehensively. Comprehensively insured nyiso ni gari obedo covered to nyaka joma nie obedo covered except the driver. Ma in case ka gari oyudo accident to insurance company biro chuli in full. Namba adek, namba ang'wen onego bed ni at least in gi biashara mitimo. Kok in gi biashara mitimo to at least in gi in employed somewhere. Mano at least you need to be onego bed ni in ng'ama en employed. Basically mago are the requirements. Koro kwa wacho statement, warango statements mag M-Pesa 6 months, at least warango 6 months M-Pesa statements, warango 6 months bank statements. Bank statement at least onego bed gin 6 months. Mano at least will give us an image, a clear image of how you've been transacting pesa ni. Yes. Ah, erokamano ahinya. Ote machielo bende ka wanyalo yudo kar kanyo. Mano ote machielo e mbui kanyo gi nitie ote mar Maureen Auma. Maureen Auma adwa ng'eyo gimomiyo limit na en ga zero kuom joloan gi tetete. En ang'o manyalo miyo ng'ato obed gi loan limit maromo kama? En mana zero. Kinde gi duto ma odhi kawo hola tikone mane oyo loan limit mari en zero. En ang'o manotimo ponono manyalo miyo gima kama timre? Namba one luwre ni odwa kawo hola kanye. To odwa kawo hola gi ng'ano. Niwach inya yudo samoro odhi e apps moko ma wan go gi. Samoro odhi e apps moko ma wan go ma mag sime gi. Iyudo ka apps mag sime gi ng'eny girango CRB ahinya. Koro iyudo ka samoro nitie loan moro mane okawo, hola moro mane okawo kamoro. To pok oginene, to pok ochulo. Koro ka jogo orango CRB mare, to yudo ka ok onyal yudo anything. Oyudo zero. But kobiro irwa, ng'ato kobiro irwa to en gi gima onyalo singo. En gi title deed, en gi logbook. To wan mago ok warangi. Ibiro abira to keto omiwa security no. To ka en gi transactions e M-Pesa ne kata e bank, to wamiye pesa. Wan waonge shida. Yes. Aya, erokamano ahinya. Iwinjo kaka onego bed ni itime kacha e yo makare. Wacho gimomiyo otimo gik mopogore opogore. Ote machielo ka wanyalo yudo mana kar kanyo. Ka wantiere kanyo e mbui mar Facebook mondo mi wayudgi ane kar ka. Wacho mano Jomo Victor, penjna penjna gi ka gin gi ka ng'ato okawo hola to otamore chulo to gitimo ji nade? Jomo Victor penjo kamano. Ng'ama okawo to ok ochulo, utime nade? Ng'ama okawo pesa to otamre chulo. From penjo ne iwinjo ni atamra chulo. Koro wan to idwa ni watim nang'o? Emomiyo imiyowa gimoro misingo. Maka kisesingo gino, to koro gino kitamri chulo, to gino koro ema koro biro chulo pesa hola mane ikawo cha. And luwre ni itamori kose otami. Ng'e nitie situations ariyo. Nyalo chopo ni gini otami chulo kata itamori. Kitamori it's a different case. Samoro kotami tiwacho ni ah, anto gini otama. Samoro ikawo hola gi gari to chulo hola ni otami. Kata itamori. Gari ni koro bro stand in to chulo pesa cha. Kosechulo pesa cha to waduogo wabiro bedo osiepe. Chieng' moro kiyudo pesa maber tinyalo biro to asto kendo wachako wamiyi pesa. Aya. Yeah. Nitie ji mang'eny ma wayudo ma iyudo ka obiro gik moko otamre, gik moko obedo matek. Ma samoro kata okelonwa gari. Ing'e ni wan gi option ni kotami chulo tinyalo kelo gari kata inyalo wacho ni ah, an to title deed na ni beduru go manyuru kata ng'ama nyalo nyiewo lobni mondo ukaw pesa u uwena mara mondo loan no abed ni an aonge loan. Jomoko samoro kelo gari okelo gari owacho ni ah, an to chulo hola ni otama. Kawnauru gari ni usuru kuseuso to umiya pesa modong'. Wach mano otame kaka otim. Chieng' moro ka gik moko obedo mabeyo, obiro kawo pesa to kendo wadhi mana mbele wamiye ma pesa. Yes. Aya. Ka weche oyawre, ibiro dok kata omiyi hola bang' ka iseloso. Gima Brian medo wacho kar ka ni kikawo hola, wuo gi jogo mamiyi hola. Pimnegi sigandi ni mae nageno yudo kama obare kik iriti. Mana kamano nyakora Ramogi Jwang' wantiere ka ote machielo podi wanyalo mana yudo kar kae ote ma odonjo kanyo e Facebook. An Yuviela Atieno adwa loan mar pesa mondo mi ayaw biashara but aonge logbook. Atim nade? Mano penjo mar Yuviela. Yuviela nenwa kanie kaunti ma Kisumu. Oa Kisumu to oonge logbook. Kamano. To be nyalo bedo ni oonge kata title deed. Nikech ponono pod odak e odgi kata odak e ot moro ma pok oyudo title deed mare. Okonyre nade? Sani product mar joma onge gima ginyalo singo eka waloso. Ka waselose bowuok bobet maber to wabiro communicate. Yes. Aya, program ma kamano Ivela kowuok to ikoni kacha e yo makare. Sani janeno machielo bende penjo mari en mane kacha? Wan ka gi Brian Agol med oro gi kama gintie kar kanyo. Ezra Otieno wacho ni Cleophas oyawore ahinya. Asedonjo e chenro ka an kakelo dudi Apondo School. An gi penjo niya, ang'o ma gidwaro mondo mi eka omiyi hola? Magi machalo qualifications manipenjo e kinde mokwongo, maniduoko e kinde mokwongo ka. Ponono nitie machielo ma ponono dwarore koka iyud hola. Namba one onego bed ni kwanza in ja Kenya. Ka in ja Kenya nyaka bed ni wan gi ID mari, nyaka bed ni in gi KRA mari. Mago documents monego bed ni in go. To kaka nende asewacho ni statements be onego bed ni in go. Onego bed ni ng'ama at least in employed, ondiki kamoro, kata ing'ama timo biashara. Ka in gi gari, obiro dwaro logbook no, to gari no onego bed ni nie condition maber, to en gi insurance mare. Mago e qualifications ma wadwaro. Ka en title deed, onego bed ni at least in gi oboke title deed no, onego bed ni in kode, to in gi ID gi KRA, to in gi statements ma at least nyalo support pesa midwa ni wamicha. Ok wadwa ni wami ji pesa, kata wamiyi pesa, and then bang' dweche ariyo adek to koro wacho ni ah, nadhi Mwananchi to jogi omaya lopa kata jogi omaya gacha dawe. Wadwa ni wamiyi pesa makonyi tidongori from one step to the next. Yes. Aya, penjo pod thoth kar nyakoromo gi jong wayudgi ka wakalo kuomgi kanyo achiel kachiel e ote machielo mantiere kar kanyo waseyudo mano mar janeno machielo janeno ma ote mobiro SMS SMS kacha be nyakoromo gi jong konwa nyingi ni in to in ng'awa kama intiere kanyo tinenowa ka in kanyo penjo mari to en mane janeno ni penjo niya to kapo ni in ng'ama yudo pension bende inya tiyo kod pension ni ero koro in isetieko mari gi sirkal sani in mana kacha ng'ama yudo pension tidwaro hola ni itimri nade Ng'ama ja pension ok wami pesa unless ka en gi ka en gi ing'e ni check off kata pay slip ing'ade directly from ng'ama ondiki tich ng'ama ondik tich. Pension kaka wang'eyo en pesa makonyo ng'ama nosetiyo makoro yweyo. Koro ka kendo wadonjo e pension ni cha to koro kendo ineno ka en mano kendo koro wabro keto ngimani bedo matek. Ng'ama osewe tich machamo pension to ka in gi gari to wanyalo miyi pesa. Yes. Aya, nyakoromo gi jwang' iwinje mano janeno mano ok okonwa nyinge no chako wawinj ane penjo machielo ka nitiere kar kanyo ka wayude Kante wacho ni mano Kante, Kante kawuok Mbita inyalo chudo weekly koso oluwore gi winjruok mane ma intiere godo e kinde misekawo hola ma kama Inyalo chulo kata daily. Wan gi pay bill. Ma in king'ama samoro iyudo ka wan ga gi joma omiyo pesa jo matatu. Jo matatu koyudo pesa on daily basis gichudo ga daily. Iyudo ka ng'ato en ma gi pay bill cha to keto pesa ne pile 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 pesa miyudo. Ok ochuno ni ka wanyisi ni ah installment ni monego bed ni ichulo dwe ka dwe en 100,000. Koro onego bed ni ichoko 100,000 no te asto ikelo da. Inyalo chulo matin tin matin tin matin tin mondo kochopo chieng' ma due date ni chako chopo to koro in yudo ka in ni isechulo pesa ni cha te. Yeah. Inyalo chulo daily, weekly, onge shida. Pesa no kobiro system wabro nene. Aya, koro jo system nitiere kar kanyo mano en adier gigi ochopo e yo makare ratiro magi e kinde mintiere kar kanyo bende intiere godo mar ng'eyo ni ere kaka ichudo e kindegi duto ote machielo podi ka wanyalo yude mana kar kanyo mondo mi wakale nitiere ote no mano mar Nicholas ote mar Nicholas wacho nade Ramogi TV an Nicholas kawuok Busia an penjo ni an kaka wacho ni Ochoman wacho ni ayudo siling 8,000 be anyalo loan anyalo yudo loan maromo pesa adi kama mano kwacho kacho ni en siling 8,000 ema oyudo kar kacha po nono odwa timo kode ohala po nono odwa timo kode gima chalo nade kamano Luwore ni oyudo 8,000 ni 8,000 ni wuok kanye. Nyalo bedo ni en gardener samoro otiyo kata ni ng'ato e dala to oyudo 8,000. Koro ing'e ni to kaluwore gi scope mar joma omi pesa to mano ng'ama pod ok pok waloso program manyalo miye pesa. Un gi chenro mane? Wan gi chenro joma ni piny gi iluongo ni joma wakulima wadogo joma ni piny gi. Waloso product program madhi biro madhi wabro ga bedo kwamiyogi go pesa kasto waloso chenro kaka gibro bedo ka gichulowa. Yeah. Ka program no osebedo ready to wabro communicate. Yes. Erokamano ahinya kama wantie kar kanyo koro jwang' bende wada ng'eyo ni kinde bang' wachopo ka wadhi ka watieko ang'e ni ang' wayudo thuolo mar ng'eyo ni unsecured loans gi to gin to koro tijgi gin mage to gin jomage manyalo kawogi kapo nono untiere kodgi kanyo Brian Agola ng'iyo thuolo maduoko mano janeno ni wacho ni kadwaro hola mar 50,000 to atiyo e kambi to ichula 20,000 Be nyalore? To ere kaka ayudou? Duoke janeno ok okonowa nyinge. Mano SMS line 2 3 6 0 0 ote ma kamano chopo. Otiye kambi to odwaro 50,000. To ero oyudo kacha siling 20,000. Otiye kambi luwre ni otiye kambi mane. Kambe ma ji tiye ma owned by individuals gi, nitie gima watimo miluongo ni MOU. Watimo ga MOU, warango ni to kambi ni osebet for how long, to en gi ji mondiko marom nadi, to warango ni to future mar kambi ni onyalo bet for how long. Yeah, watimo ga gimiluongo ni MOUs gi kambe go. Yeah, koro ka otiye kambi ma wan gi MOU kodgi, wanyalo miye pesa. Koro onyalo communicate, onyalo go namba mar sime ma ang' nwa chiw. Onyalo go sime and then ilero ne zaidi. Yeah, ka wan gi MOU. Erokamano ahinya. Iwacho ni sani bende wan gi janeno machielo ponono ka wanyalo mana yudo ote machielo kantiere kar kanyo. Ote gi gimedo mana donjo. Iwacho ni kinde mantie sani, wawacho ni sani wayawo mana lainde mag SMS yoro kar kanyo, Facebook wantiere kar kacha, wada mana ng'eyo ni iyudowa kanyo. Otieno, bende unyalo konyo ng'ato nyiewo tinga mar pur? Jomage ma ukonyo? Joma tiyo e sirikal podi koso jok mada puro kacha ka koro gin mage? Mano financing. Ineno tinga, ineno ka tinga omori, wabiro biro to wanyiewo ni anyiewa. Wang'eyo mana ni tinga ni en pesa di. Tinga nyalo bedo ni en milion 5 kata milion 6. Koseng'e ni en milion 6 kamano, to koro wan waginene wan to koro wabiro to iketo pesa moro matin to wan to wamedoni. Kwasemedoni aso iyudo tinga. Ok wang'e ni ondiki e sirikal kata ondiki e county dawe. Aya, mano ng'ato ang'ata mantiere kar kanyo iwacho ni isedhi kacha inene, dhi kaw hola ma kamano. Janeno machielo wacho niya, to ng'ama ni dala to onge gi title deed to gombo timo ohala, capital ema onge godo. Unyalo konye nade? Mano kaka nende asewacho chien kacha, waloso program mar ji kailago. Wabiro communicate kosebedo tayari. Yes. Aya, nyakoro mag jwang' mano bende kochopo oboduogo mar Ramogi TV ka mondo mi oler ni joma kamagi be koro oseyawnu e Mwananchi Credit mane wacho kacha ni a investor in people gin kacha girango gik mopogore opogore mag timo ohala. Ote moko pod nitiere kar ka, wayudo gi ote madonjo e Facebook, madonjo e SMS. Sani koro wane janeno machielo ka gintiere kar kanyo, gin wadhi kode kanyo ka rom kanyo saa 2:30, koro romo kanyo saa 2:25. Awaduogo ka mondo mi omiwa koro kaka wanyalo tudore kode achiel kachiel. Samuel Origa wacho ni an Samson Origa man, Samson Okal Origa wacho kanyo ni apenjo ni ng'ama dwa loan but logbook onge kata title deed bende onge, ng'ani gikonyo nade? Samson Okal Origa, wuod Kano Ugwe School. Mana iseduoko donge? Kata kamano iwacho ni ng'ama kamae en ng'ama nyalo chiwo gima chalo nade? Koso program ma kamano pod omanyo? Program ma kamano eka waloso. Kosebedo tayari to wabo communicate. Aya, erokamano ahinya. Ote machielo ka wantiere godo kar kanyo, wadhi mana kod yo makare. Wadhi ote ma janeno machielo, Ramogi TV ola to ka ng'ato onge logbook, penjo gi chal wacho ni title deed kata title deed bende onge godo mondo mi onwang' loan. Mae Ochibo kane Ugunja Ochibo. Ote nino bende ne wase duoko mano ote ma Samson Origa bende oro kar kanyo. Janeno machielo penjo kama: Ramogi TV, mosna wendo kanyo. Brian Omosi. Akaw. Penjnago ni adwaro hola mar 100,000, ginyalo konya nang'o? Ma baba Atur. Duoka ni baba Atur ni. Baba Atur, ka in gi gima inyalo singonwa to anyalo miyi hola no. Ka in gi logbook to ikelo akela to wamiyigo 100,000. Aya. Within kibiro kawuono, wan gi branches all over. Kibiro kawuono to by godhiambo in gi 100,000. 100,000 no en go. Aya, nyakoro Jwang' moro bende ka nitiere kar kanyo, wayud yene kacha achiel kachiel. Bende ote modonjo kar ka wacho ni sani ging'eny kabisa. Wacho ni sani magidonjo ka achiel kachiel, moko bende nyalo bedo ni unuoyo, to kata kamano ang' warang wanyalo nuoyo kata somo ka wan ka. Janyakach wacho ni ma Janyakach apenjo ni ka in gi title deed mag janyuol to janyuol nosetho, be inyalo yie ma be giyie mae? Mano penjo mantie kar kanyo. So penjo makare bende. To ka in gi title deed mar janyuol to janyuol ne Nyasaye osekawo. Number one gima warango en ni to be ang'o manyiso ni en janyuolni. Number two en ni to bende title deed ni in mane owenigo kose in goweteni moko ma ushare kode. Wach wanyalo miyi hola gi title deed mar janyuolni. Samoro title deed ne oweni owadu mar ariyo kata nyathiu mar adek. Ok nowenigo. Koro nyaka wang'e ni to nitie gima iluongo ni will. Janyuol noketo will ni to title deed ni nyathi mane monego bed ni kode. Wanyalo miyi pesa ka will no ne wacho ni in monego bed ni ibet kode. Yeah. Erokamano ahinya. Warang kanyo ka will onge. Ka will onge to unyalo bet piny kaka family tuwinjoru to udhi undikru ka lawyer to wacho ni wawinjore ni familia wa ni onego bed ni ng'ane ng'ane ema tiyo gi title deed ni mondo mi okaw go pesa. Yes. Erokamano. Tek ni kuwinjoru as a family. Odong' dakika 10 kanyo to koro watieko. Ang'e ni wadakale ote 4 5 moko modong' kar ka. Mano mapiyo ang' wadhi adhiya kodgi kaeto ang' wayudo thuolo Brian mondo iduog penjo mantie kanyo to kaeto imed gigo manyalo bedo kanyo ni nitiere okinyi ma kawuono. Nick wacho kama, ma Nick from Ahero. Be anyalo yudo hola to an ja skul. Mano ang' indika andika piny kanyo mano mar Nick kawuok Ahero. Nick kawuok Ahero dwaro hola to pod en ja sikul. Akoth, miya namba jalony. Ayuda ne koka adwaro loan an gi book ero ma Akoth kani Homa Bay okwayo namba. Ng'e ni ang' ichiw namba mar Mwananchi Credit ka ng'itieko jogo madwa tudre kodi otim kamano kaka dhi. Joseph Olal wacho ni an Joseph Olal apenjo ni second hand cars bende gin godo. Mano nitiere kar kanyo ang' warangane kanyo achiel kachiel. Janeno machielo e ote mogik wacho ni an gi mini kiosk to bende to ne anyiewo plot moro to asedhi e board wacho ni to pok ayudo title deed be anyalo yudo loan. Otemo penjo kanyo koso nyalo bedo kanyo ka orito. Ang'e wachomo kama koro wadhi ka watieko. Nitiere ote ma pod nitiere kar kae kwawuok e ote ma jamini kiosk ok okonwa ni en kanye. Kata kamano ote modonjo kar kae nyiso ni gidhi 4. Machielo nitiere ka SMS. Ajapur bende gimiya loan an Pius. Machielo an Anes Abanda. Apenjo ni title deed baba wa be anyalo tiyo godo. Mano bende pod oket gi macha koso nyalo wache nade weche mag will ka. To ka ondika e private company be anyalo qualify. Mano be nitie ka. Awacho ni an James kawuok Mbita kidwaro hola to ionge nyalo to be inyalo miyi. Mano penjo mantiere kar kanyo. Ang'e ni githoth gimano mana donjo. Duok mago kato bang'e ang'e ni ikonwa kaka wanyalo tudre kod Mwananchi Credit mondo oganda jo Kenya maneno odiochieng' ma kono oganda joluo maneno okinyi ma kawuono oyude resruok kaluwore kod hola ma kamagi. Koro kaduoko kachako gi penjo mokwongo mar ng'ama owacho ni konya yudo hola ka to oja skul. Ok wami nyithind skul hola. Unless ka in gi biashara mitimo to in kata nyathi university to wa verify wa analyze wayudo ni in gi ability minyalo chulo go hola no. But mostly ok wami nyithind skul hola. Yeah. Inyalo bedo ni nyathi skul manodok ne ibiro itiyo oko ka and then after some time idok e skul. Onge shida, inyalo bedo ni in gi security. Nyaka wa analyze bang'e ni to be wanyalo miyi hola. Namba 2 ng'ato penjo ni odwa namba, ang' wamiye namba. Namba 3 ng'ato penjo ka be wan gi second hand vehicles. Second hand vehicles wan go. Wan gi second hand vehicles. Ka ng'asechiwo namba to obro go agoya to penjo. Obro oro ne gache mantie kodwaro to wanyalo miye. Ng'ato penjo kendo ni en gi mini kiosk. To en gi title deed be to title deed pok owuok. Mini kiosk luwore ni mini kiosk ni kanye. Product no wasechake iluongo ni SME financing. En wasechake luwore ni mini kiosk ni kanye to onego bed ni mini kiosk no at least ose operate for some at least 6 months. Mwanya neno financial records ni mae pesa milose dwe ma kwamiyi kata 100,000 kata 50,000 to bro konyi medo biashara ni to the next level. Title deed mapok owuok, title deed nyaka warit title deed wuoki. Title deed kosewuok eka wanyalo miyi hola. Ato penjo ni en japur to onge onyalo kelo title deed mar puothe no ka en farmer. Nyalo kelo kata deed, inyalo kelo kata title deed mar puothi no to wamiyi go pesa. Penjo ni private company, otiyo private company onyalo yudo hola. Kitiyo e private company, lure ne en private company en kanye, to be wanyalo bet gi MOU kodgi. Ka en kambi manyalo bet go gi MOU, to wanyalo timo mano. Obiro goyo ga namba ma, namba sime marwa to wa advise mo ka wanyalo loso MOU kodgi. Chenro mar miyo gi pesa. Nyalo bedo ni ok en kende, nyalo bedo ni jomoko be nitie e kambi gi kanyo ma madwaro madwaro ginene, madwaro pesa. Ng'at mogik openjo ni ka onyalo yudo hola to oonge oonge nyalo. Koro penjo na be en ni ionge nyalo to idwaro hola. Ibiro chulo nade? Wacho ni kuma utie ka be en ohala maru mutimo ni bende en ohala ka ng'ato onge kod nyalo dhi chulou. Obiro chulo nade? Asto be ok odwa miyi pesa, asto kiny wachako chandre kodi. Ber kwa miyi pesa konyi from kamoro mondo ichop kamoro. Yeah. Aya, erokamano ahinya. Koro nitiere chenro mamoko ma ponono untiere kaka Mwananchi Credit mar bero ngima oganda kaka bero uchumi mar piny Kenya, chenro mopogore opogore mantiere kacha ma utimo. Kaw akawa thuolo ma kama mondo mi ilose gi oganda chenro mamoko ma untiere go kaka Mwananchi Credit nyalo bedo mage kotenore kod weche gi mag hola. Number one, Mwananchi Credit o create employment ni jo Kenya. Kwanza Luoland. Luoland iyudo ka wan gi branches Kisumu, wan gi branches wan gi branch Homa Bay. Iyudo ka o create employment ni oganda wa kabisa. Ji mang'eny kata sani pod wa watimo recruitment mar jo dwaro ji branches ma Kisumu, wadwaro ji e branch wa ma Homa Bay. Koro be ang' ginyalo go sim to ka in gi nyathini moro, wuodi moro ma be ineno kosesomo osetieko skul to onge gimo onge gimotimo, nyalo call in to wa mondo wamiye tich obobed gi gimotimo. Yes. Kawe mano wan gi products moko be ma watimo kaka wachiwo insurance. Wachiwo insurance mag geche. Inyalo yudo ka be ok idwa pesa lakini insurance ni orumo. Inyalo biro to wamiyi insurance michulo mos mos. Isebiro to wamiyi insurance ma the whole year tichulo mos mos. Yeah, mano watimo. Be samoro inyalo kwamo, inyalo bedo ni e import gari, gari obiro to kwamo Mombasa. E port kacha pok ichulo duty. Wanyalo chulo ni duty. Iluongo ni import duty financing. Wachulo ni duty Mombasa kacha asto gachi no wuok e port kanyo biro Nairobi kata kama idwaro ni gari ochopie. Yeah. Apart from that, check discounting, watimo gima iluongo ni check discounting. Ma ka in gi check ni moro mineno ka onego bed ni check ndalo moko mabiro mbele kanyo, inyalo biro to wamiyi percentage moro mar chegi no. Kwasemiyi percentage mar chegi no to ka chegi cha owuok to i clear kodwa. Yeah. Agoni erokamano ahinya don dakika 3 kende to watieko chenro kinyi ma kawuono wacho ni wayawo thuolo ni bende mondo mi oganda ornwa penjo. Wago erokamano ahinya ni mar wuoro penjo machalo kamagi. To sani wakaw ote achiel modonjo kar kanyo kowuok e county mano ma Machakos. Aneno kanyo consulate mar Machakos. Owacho ni oyawre Ramogi TV. Chenro mukelo ber ndi. Apenjo ni ng'ama dwa chako ohande moro onyalo timo ang'o, onyalo timo nang'o, to ang'o gini madwarore. Magi duto ne oseduoki. Then puoch gi pak bende ne jogo manenowa kawuok nyaka e counties mamoko gibedo kod ng'eyo nikech joluo wake mantiere e pinje maoko bende nitiere de yier mar ng'eyo gigo mathoth mabende timore kar kacha. Kopogore gi mano, nitiere madonjo kar ka ng'eni watieko mondo wayud wach mari mogik. Mana ka watieko ikonwa ni namba simu cha to en mane mane singo ni dhi miyowa website maru to en mane. Ramogi TV penj na wendo ni 100k iduoko ndalo adi ma mae mar Neymar Junior. Er Neymar Junior bende nenowa. Ooro ote kanyo mano SMS. Owacho ni ka ng'ato nigi plot unyalo gerone. Mano bende ote machielo man kanyo. Ang' indike kacha Nyakach bende chako duoko ka wacho ni en gi title deed to bende en wuoyi kende. Jodalau be nosetho te. In kendi ema idong'. Onge will moro amora mantie. Be unyalo chiwo loan gi title deed gi? Penjo man kanyo. An Victor, an gi pikipiki. An gi pikipiki gi logbook. Tadwaro siling 50,000. Banya yudo. Aya, title kang'o to iyudo pesa di? Iyudo pesa di kitiyo gi title deed? Mano penjo mantiere kar kanyo. Apenjo ni logbook bende ka nitie mar apiko bende anyalo yudo loan machalo nade? Ma koli mawuok Ndiru Kagan. Apenjo kanyo ni interest chalo nade? Gi tok thuolo marom nade ma ng'ato nyalo chudogo gik machalo kamano? Mano nitie kanyo inya medo gi kacha dakika 2 modong' malo ka mondo mi inya nywando moko iriw gi iduok gi kaka nyalore. An Odhiambo an gi owacho ni mawuok Gem Sirembe owacho kanyo ni an gi apiko man gi logbook mano kendo En boxer. Be anyalo yudo 200,000? Openjo kar kanyo. Christine apenjo ni ka wadwa awacho ni ka kadwaro hola ma mondo mi achak godo ohala, then koro achul gopa no kowuok e ohala ni, bende nyalore koso nyaka bed ni ondika mana gi sirkal? Riwore magi gi wach mari mogik bende ang'e ni giyudo thuolo mar oro ote mane gin godo mondo mi watiek atieka gi kanyo. Wach mari mogik kaachiel koda ka namba simu minyalo yudo godo Mwananchi Credit. Ka ariwo gi jo pikipiki awinjo kopenjo penjo kanyo. Wamiyo joma nigi apiko hola. Tek ni in gi logbook manie nyingi, ibiro bet wamiyi pesa. Ka in ng'ama ni Homa Bay, Luoland kono, wan gi Kisumu to wan gi Homa Bay. Inyalo namba ang' nachiw kanyo ma inyalo gogo sim. And then ng'ato openjo ni maximum period mwachiwo go hola en karang'o? Maximum period mwachiwo go hola en dweche 24. And then namba mar simu en 0709 147 000. Nwa kendo kanyo ka watieko koro. 0709 147 000. Erokamano ahinya Namba ne Brian. yudwago. Erokamano ahinya Brian Agol kuom yudo thuolo mar kodwa e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwa Ramogi Ojwang' mane makelo e giko mar chenro ne wan ka kod Brian Agol mawuok Mwananchi Credit Manager mano mag logbook product ka entiere kar kacha Mwananchi Credit giwacho ni gin investor in people. Ramogi TV ka wago kodi mbaka okinyi nyaka odhiambo kendo kiny ne wabed gi mbaka maket kod ma wagerorego kaka oganda. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu kanyakwar ma okew nyaka Sango walore gi kanyo oriti masani kendo erokamano kuom keto Ramogi TV mabiro pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor. Adwa ni mondo ikonya Muna. Bende nibiro yie konya mondo an abed gi Samar? Odiochieng' ma kawuono ni anapado nyakwara Tina katiyo gi lwetena gi apade. Koro chakre odiochieng' ma kawuono ni adwa ni rwak tigo mar arus tirwak nikech Muna. Iwinja? Tina, an akwayi ni mondo ing'won-na. Ng'won-na kuom padi. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. gi mawuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno wa sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. josakwa Nyaberine mageni engimana Nyajatuong nyathi josakwa Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni e chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu matayo chenro ni en Andruth Otieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Gima determine price mar commodity, anya wacho ni raw materials, human resource, bills mintie, yani en ana cost of production. Jatelo manobiro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Nyakor mgejwang' kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar pok opogore. Chenro ma bende biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Okinyi ma kawuono wakelo ni chenro mar pok opogore kowuok e kaunti mano ma Uasin Gishu, kaunti kama bende odiochieng' ma kawuono kwantiere. Wadwaro rango onagi mopogore opogore e boma ma Eldoret ka, ma bende nitiere kod kit pok mopogore opogore. Gi sani adwaro dhi nyaka e gwenge mano mantiere boma ma Eldoret ka mong'ere kaka Langas Rexona, kama bende adhi romo gi nyadendi moro ma bende osebedo ka tweng'o kuom thuolo mar higni malo 8. Obiro bedo konyisowa kit pok ma bende otimo. Machiegni bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama. Nyakoro Mgajwang' nasesingoni ni wabiro limo Stacy Atieno, jal ma bende nitiere gi duka mong'ere kaka Stedresa, mantiere e gwenge gi mong'ere kaka Rexona ei Kisumu Ndogo e boma ma Eldoret. Bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama. Nasenyisi ni pok ma entiere godo en pok mano mar twang'o lewni, rang'iny mano mag kitenge, kata mana kihero Africa Design. Stacy, arwaki ni machiegni. Erokamano, an nyinga Stacy Atieno, anya Ugenya. Familia marwa nonyuola nyaka achiel kuom yawuoyi 8, an nyaka achiel, an namba 9, aongo mama, aongo baba, but tweng'o osekonya. Asebedo ka tweng'o, kanachako tweng'o nachako higa mar 2010, tweng'o osebedo ka ema konya. An gi familia, an gi nyithindo 2, an gi nyithindo moko 3 mapuonjo maongo jonyuolgi, but tweng'o osegola mabor. Nikech pok en mar tweng'o, mana kinyiso ni nidonjo e tweng'o nade? Kane pod atin, nahero tweng'o sana. Nanyalo dhi kuom jirani moro mane fundi, to nadhi aneno kaka otweng'o to ne mora. Koro abe nabedo kod riyo mar bedo fundi. Manyiso ni tweng'o ni nichako mana ka nitin, en pok ma bende nichako. Nichiwo tiegruok kata nomiyi tiegruok moro amora? Nadhi e skul moro ni Nakuru, nadhi Nakuru ir owadwa maduong'. Te manotera ir mama moro ema napuonjora tweng'o. Kanawuok Nakuru to nayudo oda Eldoret. Koro kanabiro Eldoret koro adhi mana mbele gi tweng'o. Ochopo nade ma koro ibedo gi duka? Challenges mag life ng'eny, but nan kod gombo. Nan kod gombo mar bedo kod duka nan be chieng' moro, abed kod kara, abed kod nyiga matiyo godo, mapuonjo mondo obed kaka an. Ma koro duka ni mong'ere kaka Stedresa, ok mone nying ni, wachak ane gi nying mar Stedresa ni nowuok kanye? Stedresa en an awuon an Stacy. To nado mondo obed Stedresa, yani Stacy dressing women. Stacy Stedresa, Stacy dressing women. Ma koro Stedresa ni, kanichako tweng'o, achni duka ni niyawo karang'o to mijing'o mane mane in godo mar yawo duka ma kama? Kanachako, nachako tweng'o kamoro e varanda, and then nikaendelea nikaenda kwa duka ingine, pia tulikuwa tunashare na mama mwingine. Are kanye ma koro adhi adhiya koka ayawo dukana ni endi. Kod dukane ka nayawe 2017. Ing'eni pile ka pile ohala ka ohala ka ichako nyaka bede gi omenda ma ichako godo miyawo godo duka. Akia ni mari ni nigolo kanye mano mong'ere gi dho ngere kaka profit. Ok, omenda mara nachako go duka, nachako gi loan mar Equity. To nadhi chama mar Rexona Women Group, and then kasedhi Rexona Women Group to miya loan, adonjo e chama mar Equity, tema ne omiya loan. Equity kana donjo nichako kod pesa ma 50,000 ema nachako godo ohala mar tweng'o ni endi. Nikech ng'ato nyalo penjo donja donja e group mar mine to bang'e omi siling 50,000 bende nikungo kodgi omondi. Nakungo kodgi. Ne kidonjo e bura kuna some savings ma ng'ato sevo, and then in 3 months ti imi pesa. Koro nichako margi 50,000. Koro kanyo mana kachako 50,000 to ema koro osebedo ka ting'a matin matin matin. Koro kana gimiyi 50,000 nikech ing'e ni samoro bende mine bende samoro komi kata mana hola. Samoro kata nyalo neno ni pesa ni pok amako kata mana pesa ni ng'eny akia kata mana gima timgo. In kano miyi 50,000 nikech aneno ka dukani intiere kod gik mathoth madhi mbele, intiere gi nyiri matweng'o. Nitimo go dang'o? Pesa kanomiya e mara ne en mar kujiendeleza kwa nini kwa biashara. Ne en mar keto ohala mondo obed masawa. Koro ne an auso ga duka nikech duka wantie go estate. Chuno ni nyaka amed kod gik moko. Koro adhi samo nyaka Uganda, akelo ga wuoche, akelo duve, akelo material so that anyalo sama tweng'o kono dhi piny, anyalo uso material, anyalo uso duve, anyalo uso kata mana wuoche. Equity ni osesiri nade? Kata mana koa pogore kata mana gi hola. Nitiere kata mana yore ma bende osesiri godo samoro tiegruok ma bende kaka inyalo uso godo mwandugi nikech tinde lony ma nyasani obiro kila ng'ato nitiere e mbui. Akia ni bende gichiwonu kata mana tiegruok jo Equity. Gin kod puonj kendo sama kata idhi miu pesa mar hola no endo, ipuonjou, kuna training ma iterou, ipuonjou kiyudo pesa itimo kama itimo kama. Yani indiko as in budget mari mar pesa nikech sama inya yudo pesa to gik moko ng'eny to pesa to bende tin ok rom. Koro kidhi kodhi yudo ga hola mar Equity to kuna nini mafunzo as in nini ni training ipuonjowa komondi kapok omiwa hola. Koro sama iseyudo hola cha to osepuonji ng'eyo gima itimo gi pesa ni no endo. Ma training go osekonyi e yore moko, osekonyi nade? Osekonya nikech koro kaseyudo pesa tang'eyo gima atimo gi pesa. Ok anyal kawo pesa tadhi go shopping mar ot, hapana. Ang'e nayudo pesa mar Equity takete e biashara. To koro faida mara cha ema chamo kachulo go nyithinda school fees, gi nyithindo madak godo gi everything matimo. Nyaka sani kata mana hola nikawo mana nyadichiel koso isekawo nyadinwoya? Asekawo nyadinwoya. Kwanza last year but one nakawo hola madhi go dala magero go oda moro ma oda sani orumo. Kaka nakae mokwongo nakete ohala. Mar ariyo akete ohala. Koro mar adek kanyo nawacho na bende atimie gimoro ma kata kawuok town Eldoret Kisumu ndogo to kadhi dala kacha taneno anena to Equity ni otima nade. Aneno oda kacha managero gi Equity. Apa ni mano puoch gi pak, apa ni kwantiere kata mana kaluwore gi sir ma bende bengi mar Equity osesirgo. Waloso ne kaluwore kod Equitel, naneno posters moko mag Equitel ma bende intiere godo. Lakini konyi nade e yore mag uso? Ok, Equitel an gi nini paybill mar Equitel to kaka okonyo en ma osevona pesa. Sama oket pesa kar kanyo, ing'e ni pesa sama ng'ato omiyi cash kamae ina ochopo ni kama tisekawe itiyo kode morum. To keni koro ka ni Equity kacha cha at least ina save. Bende inyalo mana tang'onwa iye ka mondo nyakwar Mgajwang' bende one ni en ang'o ma itimo donge mano kwadhi mbele gi loso. Ok, Mary nyaro puonjore, ochako ga kama. Kidwa mondo ing'e goyo line ma straight to ochako kod otas kamae to koro sama ng'ato chako tweng'o nitie challenges mokale komondi. Koro ing'e ni ochako kama, koro mae opuonjore goyo line ma straight. Koro kosea kanyo, koro kabiro kendo dhi step machielo. Manyiso ni bende ichiwo tiegruok. To akine tiegruok ma kama nikech ang'e ni bedo odiochieng' ma kawuono ji mathoth nyalo bedo ni dwaro tiegruok. Bende ibo nyisowa kapo nono ni ichiwe nono kata ooyo. Sani Kenya kae gir nono onge, gichulo. Gichulo pesa adi? Ing'e ni samoro nitiere jal mantiere gi gombo kata mana manyalo biro ka mar mondo mi Stacy otiege. To kidonjo, to donjo en ga siling 5,000. 5,000 tunaelewana en dine mane midhi tieko kar kae dweche adi, for how long like. But ka en the full whole ahero ga ni ka ng'ato obiro apuonjo the whole year to the whole year en 20,000 20,000 kende. Koro kaka ichulo sama odonjo ichulo 5,000. To modong' koro idhi miya matin matin matin. Nikech be sani hali mar maisha masani ang'eyo, I understand. Aparo ni nengo ma kamano owinjore. Mana kwadhi mbele kata mana kaluwore ni en chal iwacho ni itiyo gi Equitel gi Equity. Donge? Koro mana mar mondo mi nyakwara Mugajwango oneni maber. Akia ni yore go titiyo godo nade? Customers magi kabiro kata mana nyiepo ginyalo tiyo nade gi lines ma kama? An kod paybill account minyalo orona pesa to pesa kiseketona e nini paybill account en kama anyalo save e pesano. Anyalo save e pesa ma kata at last at long last anyalo yudo hola kulingana na hiyo vile, yani ji orona pesa kanyo ta withdraw, ji oro ta withdraw, and then bedo ni gino ni en active, hiyo line yangu inakuwa active, koro anyalo yudo hola e yo mayot. Wuoth bende osebedo nang'o? Ang'e ni nitiere ber gi rach ma samoro iseneno e kit ohala mitimo. Akia ni gin ber mage ma oseneno? Ok, ber to nitie gi rach be nitiere. Ber man maseyudo ni e man tij tweng'o ni en gi pesa, ok rach, but en mana ni samoro jukumu ng'eny, lakini sio ber, ok rach. Ka ng'ato ong'e gimoro e wiye, alafu ing'e tij tweng'o ni berne kende en achiel ni anyalo tiye kamoro amora. Kadhi Mombasa anyalo tweng'o, kadhi Nairobi pod atweng'o atweng'a, ka chieng' moro adok pacho dala kacha pod adhi mana tweng'o. Akia ni achiedh nade, challenges mage miseyudo? Ok, challenges maseyudo en mana ni samoro tich dogo nini bedo piny, and then samoro jomoko kaka nini nini hawa nini wanafunzi wagie mapuonjogi samoro ng'ato okelo ni nyare mondo ilosne mondo ong'e tich, yani mondo ipuonje ne nyare mondo ong'e tich, to ok mnaelewana vizuri sama odonjo cha, to koro chulo pesa bedo challenge, and then at the end of it mnakosana, unaona, ok odwa chuli pesa ni tipuonjo nyako, and then ing'e ni tij tweng'o ni endi en akili mara apogoni, ting'e ni kasepogoni akili mara ok anyal golo e wiyi, azini aseng'isi ni kaw gini ket ka, isemaki, ing'e ni ok anyal golo e wiyi. Koro samoro ng'ato okelo ni nyare, alafu ipuonjo ne nyare no tich, koseng'e tich koro ok odwa chuli pesa vile mulielewana, koro ing'e ni achaya wuok kanyo, alafu mnakosana. Hizo ndio challenges. To in iwuon niyudo tiegruok koso nang'o? Ok, donga be napuonjora kamoro Nakuru, nadhi kamoro mapuonjora matiegra kanyo, ema nawuok Nakuru kabiro Eldoret kae, kanayudo oda to bende achako mana dhi mbele kod tich mar tweng'o. Akia ni sani designs mitwang'o, pogruok mane ma to ni wach ni nitiere? Nikech ang'e ni tij tweng'o bende ng'eny. Kese bende ibo nyisowa competition kata mana kaka chal, piem. Ok, tij tweng'o to ber, to tij tweng'o an design maga Langas kae, kata ng'ato orwako law maloso ni anajua tu macha to macha mar Stacy, hata bila kuuliza ng'ang'a ni macha macha to mar Stacy ang' nine designs. To piem chal nade ei Langas ka? Nikech ang'e ni wantiere Rexona Kisumu Dogo. Rexona Kisumu Dogo. Ok, piem to nitiere, but nitie ng'ama ng'ato, nitie ng'ato design moro ma ng'ato koloyie to ng'ato oloyi. Kama kaka an moko nitie moko ma kata mens wananena mia ging'e ni ma to ber, ma to dhi mana ka Stacy ong'eyo. Koro samoro ng'ato ng'eng'a ni law madhi kama mamako mama maber ma okwiny kama ter ka Stacy. To mine kende mitweng'o ne? Kende ng'ama dichuo en mana shati kende, but long ok atim. To nyithindo? Nyithindo atwang'o negi dresses. To bende aneno ka intiere gi materials, materials bende aneno ka intiere godo mopogore opogore. Samoro be inyalo nyisowa kotenore gi materials, inyiewo kanye? Ok, materials gi anyiewo ga Uganda, Uganda Malaba. Adhi kuro awero kuro takelo auso ne ji. Koro magi moseyier, magi ma customers. Yes. Magi moseyier mogo bende atwang'o sani. Magi moseyier chuth. Moseyier mag ji. Yes. Manego bed ni itwang'o. Mag, ma ng'ato oseyiero, osechulo deposit, then aketo kar kae, koro ang'ado one by one. Aha. To nang'o mane idhi nyiewo gi mana e piny Uganda? Chirni onge ka like e pacho kaendi ma samoro nya. Chirni nitie, lakini bei bei ma koko ni en expensive. Koro Ma bei kaoro ma Uganda kucha, to ber. At least the best, ber bere. At least kadhi mawara Uganda makelo mause to kata mana chulo loan samoro ber at least. Nyalo konyi. Nyalo konya. To bende aneno ka intiere gi nyiri mopogore opogore ma Nyiri bende kopogore kata mana gi mitiyago bende aneno makonyi bende tich. Nitiere. Ng'at ma dwa tiyo ni ka, nikech ang'e ni ma e piny ma bende ng'ato bende samoro manyo kata mana tich. En ang'o ming'iyo e samoro e ng'at madwaro konyi? Adwaro ng'ama nyako, yani thothne ahero joma Joma nyiri. Nyiri ema ti godo. And then ahero tij ng'ato kobiro mondo obi mondo ati kode, amiye kwanza interview. And then ang'iyo neatness mare mar law motwang'o, neatness, law motwang'o no chal nade. En gima neat, en gima customer nyalo hero. Nikech sama an gi nyako matiyona, ok anyal sama customer osebiro miyo miya Stacy tich donge, ok omi nyako matiyona donge. Koro adwaro ni ng'ama tiyo godo, obedo ng'ama twang'o law ma neat. law maber. Ma kata kaka ng'ato obiro customer obiro mokawo lawe to ber owacho ni ma Stacy motwang'o ok ni ng'ato ni Stacy omiyo nyare motwang'o. Ma koro joma konyi tich nyaka bed jok mong'e tweng'o. Eh, achiel kuom gi en nyarani iluonge ni Achieng'. Aha. Erokamano ahinya. Bende aneno kata mana ma achiel kuom gi apani bende mirwako nikech aneno ka ma bende Ma kido tich mar mar kitenge. lweta, ma donge? tich mar lweta. Ah. Aparo en ober opuoch gi pak. Wach machielo ma bende adwaro ni walosie Stacy. Wadak e piny masani ma bende nitiere lony e yo ma nyasani kopogore kata mana gi duka ma ng'ato nyalo use. Bende aneno ka tinde bende ji use e yor mbui. Akia ni in marketing magi iuso lewni mitwang'o gi kanye? Wuoche bende naneno kacha kintiere godo. Okay, mara nyingi akatoga nini WhatsApp status ema ji nyiepe sana sana. Ndio ase paro wach mar WhatsApp, mar TikTok. Adwa yawo ne account sani. Adwa yawo account mar TikTok and then nyaka mar Facebook. Lakini thothne akete e status mar WhatsApp to ema ji nyiepe. Status mar To Instagram gini matin awinjo ni tinde nyaka ji bende kete pichni mago pok idonje. Bwana pok adonje lakini sani koro adhi donjane. Aya, wach moro ma bende dawach ni iwacho ga ni bende fundi bende samoro gin jomriambo. Koro imbe luok nyingi. Okay, fundi to jomriambo. To gima miyo fundi bedo jamriambo en kamae. Samoro adier fundi ni busy. To nitie gimoro modiyi kamoro, donge? An busy yes, to gimoro odiya kamoro. To customer biro nena niya, ni Stacy an gi law moro kata an gi wuoth moro. Ok ilosna law nadhi wuoth, to ochula pesa cash. Ing'e nang'o nochuna we maka kidogo atwang' mapiyo piyo ni. Koro ing'e ni kanye ma an chakore, yani deni zinaanza kupile. Deni inaanza kupile. Koro kanye ma koro fundi samoro Fundi ni bedo ga jamriambo, bedo ga Fundi jamriambo. to en mana kamano. En mana kamano. Hata tumezoea. Stacy jal ma bende neno chenro mar pok opogore odiochieng' ma kawuono samoro entiere gi gombo mano mar tweng' en bende obed e fundi kaka in bende oyawe stall ne moro akia ni ding'ise nang'o okinyi ma kawuono kaluwore kod kit pok ma bende ng'ato nitiere godo kata mana kopogore kata gi tweng'o. Okay, kopo ni in kod gimoro midwa timo, piny masani nyaka ng'ato tim gimoro. Kik ibed abeda ni rito, kata kibed in mama ama in dichuo. Kik ibed ni ibet piny ni rito, bed gi mari. Kwanza kin mama, kata in mana gi siling 100 ma mari, ber maber, ber sana. Ok ni everything ni miya. Kila kitu idong ni unaomba, usiombe. Kata mana uso omena, manya manya, to ket mana bidii. An gima ng'eyo asekalo e nini mang'eny, challenges mang'eny, lakini najitianga nguvu. Kuna kuanguka na kusimama. Apodho pod achung' achung'a dhi mana nyime. Tang'e ni chieng' moro to adhi bedo mana sawa. Apani mano jip maber ma bende kata mana ichiwo ne nyakwar Ramogi Ajwang'. Bende samoro in kaka jal ma bende osebedo ka tweng'o, intiere gi dukani, intiere kaka idhi gi mbele gi biashara kata mana ohendni mopogore opogore. Sani ni thuolo mar higa mar romo 8, donge? Dinyis ng'at madwaro chako tijni ang'o? Ang'o madwarore mar mondo mi ng'ato obed jal matweng'o? Okay, mondo ng'ato obed ng'ama tweng'o, kwanza tich kidhi tiyo tich moro amora, her tijno. Nikech thothne an samoro kata ka natweng'o kamoro, yani as ni nani ni cousins na wacho ni tweng'o gin joma ok osomo. Tweng'o ok en joma ok osomo, tweng'o ni josomo. Nikech tweng'o kar kae nitie kwan ma ji goyo. Any times then yani una divide na una plus, ambapo kopo ni kia ok ni somo to ok inyal. Jochaga jotweng'o ni jotweng'o gin joma ok osomo mara ni tumesoma. En mana ni tij tweng'o ema nahero. Ok no kuna somo. Makoro kik ng'ato chacha tich. Ng'ato no mani magi joma timo magi joma ok odhi skul, to nwasomo. To yuto Nasomo. bende oyudo, donge? Wayudo. To wachulo rent, wachulo school fees, wachiemo to warwakore. Samoro nitiere jal mantiere e gwengegi mag Rexona, samoro e boma ma Eldoret, madwaro ni Stacy ochiwne tiegruok, samoro nyadendi rawera ma en bende odhi nyime gi somo weche mag tweng'o. Akia ni namba ni inyalo miyogi, bende iparnegi omenda ma bende gichula, ma bende idwaro. Okay, pesa makawo ga higa en gi 20,000, to kodonjo donjo gi 5,000 mar donjo. To kochulo 5,000 mar donjo, alafu dhi dong' 15,000. 15 ni odhi ng'isa kaka ochula. Yani ile pole pole, yani installment matin matin. Kata konymiya 1,000, 2,000, haina shida. Available. To jok misetiego, mowuok kata mana ka, aseneno kata mana nyiri moko 2 3, bende giwuok ga ma ging'e tweng'o ma kata mana i follow up? An gi nyiri mosewuok kama odhi River Tex 4. An gi nyiri mosewuok kata nyara moro nchopo ka last year moyawo tich mare Kisumu ndogo kar kae. An gi nyiga moko mosedhi tich mbalimbali. Kata moro nitie modhi nyaka Nairobi, tweng'o Nairobi. Chiwnegi namba ni kin thuolo. Okay, namba na mar simu en 0718 914 935. 0718 914 935. Mano ne jal madwa tiegruok bende ne jal ma samoro dwaro law. Nyaka donge? law, eh. Nikech lepe be lepe mag Africa designs gi bende tinaneno kata mana e aruse ji twang'o. Ji ohero sana. Itwang'o size moro amora. Eh, moro amora. Long, short, any. Bei, ing'e ni bende bei bende ber nitie samoro ji goya ni to kupenjra kata mana ni otweng'o nade, itweng'o nade? Nengo mar twang'o law. Nengo mar twang'o law ka in gi material mari en 1000. To ka en mara to nitie mar 2500, nitie law mar siling 3000, nitie law mar siling 4000 nyaka siling 10000. Lawni koro depend gi design ma iyiero. Koro matin mogik en siling 1000. En 2000. 2000 Law at least law ma law. Ing'eyo ni jaluo dwa law. Law ma at least minyalo dhigo kamoro ma ng'ato wacho ni yawa lawi ni ber. En Mano ng'ama 2000. obiro gi material ne? Hapana, mano material mara. Material ne. But twang'o kende en 1000. En 1000. Aya, wachni mogik watieko chenro odiochieng' ma kawuono dibed ang'o? Wachna mogik en ago ma erokamano to Nyasaye malamo. Nyasaye malamo mondo opara kendo kony tija niendi mondo okal kama entiere ni. Adwa ni yani anitoe mahali anieke, ndio ananielekeza to pod ozidi kunielekeza. To ne nyakoro Kuniinua. Mgajwang' nageno kata mana ni samoro inyalo nyisogi ni irwako gi e duka ni gitweng'negi. Gibi mondo alosnegi law. Gibi. Erokamano ahinya Stacy, wan be wago erokamano kuom kelowa. Iwacho ni nyinge ni en Stay Dress. Stay Dresser. Stay Dresser. Erokamano ahinya, wago erokamano kuom tich makare ma bende itimo. Nyakoro Mgajwang', mano na Stacy Atieno. Mana ka isewinjo kanyo nyadendi ma bende tweng'o e gwenge gi mong'ere kaka Rexona, mano mantiere Kisumu ndogo kaendi e boma ma Eldoret. Pok ma bende otimo en pok mar tweng'o. To bende iseneno kata mana materials mopogore opogore. Tich dhi mbele ka, tiegruok bende otimo, ochiwo namba ne jal ma samoro nitiere e alwora mar Eldoret ma bende dwaro mar mondo mi oketne kata mana ochiwne tiegruok makare. Pile ka pile, chenro mar pok opogore onego bed ni kelo ni puonj. Koro ne jal ma bende samoro nitiere gi gombo mano mar tweng'o. Koro Stacy bende osenyisi ka onyalo tweng'o ni bende samoro kidwaro law donge. Kok kamano nyakoro Mgajwang', nyaka warom kendo e chenro machielo mar pok opogore. Chenro ma bende biro ni TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kitayo kod an Sharon Ong'awo. Oritiuru masani, wanere kendo juma mabiro. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Masema chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi saparo oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Minja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Oda ni kama tek. An akia kata ka en obiro kwo. Gigi te timre nikech an. An ema nanyise. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa game za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakwar Mujongo oseromo kanyo saa 3 mar okinyi. Okinyi majaber chieng' tarik 25 dwe mar 5 higa mar 2023. Machiegni chenro mar mbaka oromo, chenro machako sani nyaka saa 5 mar onyango. Kama taye chenro ni nyinga en Sharon Ong'ao. Mana ka pile chenro mar mbaka oromo nitiere kidienje ariyo. Mokwongo chal mar fwambo kama wanyisie ni en ang'o matimore e aluora mari, weche mabende waluwo ni duto te mabende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Mar ariyo kidienya mano mar twak e chenro mar mbaka oromo. Kok kamano achaka nigi chal mar fwambo, weche mabende obiro bedo kwa luwo ni odiochieng' ma kawuono duto te mabende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Mokwongo odiochieng' ma kawuono nitiere nyasi mar sidho kondo moko kuom jolweny e pacho kaendi, nyasi mabende jatend piny mano William Ruto biro bedo ka en mano wendo modhiala. Mano nyasi mar sidho kondo mag jolweny mano mawuok e college mong'ere kaka National Defence College. Koro odiochieng' ma kawuono nyasi ma kama nyakwar Mgejwang' biro bedo katimore buore Nairobi kaendi, mano e gwenge mag Karen. Ka bende nyasi ma kamano en nyasi ma bende ojatieg jolweny mantiere gi thuolo madito dito mago e migepe motenre kod keto arita kwe. Ahinya ahinya odiochieng' ma kawuono ka bende gibiro bedo ka gitimo nyasi margi mano en mar course ma bende ne gitimo e hik ohala mano mar higa mar 2022 nyaka 2023. Koro nyasi ma kamano ka nochako, jatend piny Kenya biro bedo wendo modhiala e nyasi ma kamano. Po nono nochako kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo, wabiro bedo kwalidhoni godo matina. Kopogore gi mano bende odiochieng' ma kawuono bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichwalo pachgi odiochieng' ma kawuono ne tim mano moting'o jokanyo mantiere e riwruok mago mag pinje mag Afrika ma Ugwe kata mana kiero EAC mano mochung' ne weche mag chike. To gichwalo pachgi kaluwore kod okang' ma bende koro wang'e ni riwruok mana mar EAC bende loso godo katiba. Katiba mano mong'ere gi dho ngere kaka EAC Political Confederation Constitution. Koro Azimio la Umoja odiochieng' ma kawuono biro bedo kachwalo pachgi kotenore kod katiba ma bende iloso kod riwruoge mago mag pinje mago mag Afrika ma Ugwe. Kopogore gi mane e gwenge mago mag Kadhowadh Nam Chumbi nyakwar Mgejwang' bende chenro mano mar timo nonro ne ringre ma bende nokunya Shakahola mano juma mokalo. Bende odiochieng' ma kawuono chako kawuono. Ka bende wang'e ni ma en okang' mar ariyo ma bende koro piny owacho nono kata mana ringre ginore ma bende nokelo tho mago mag ringre ma bende nokunyo juma mokalo. Wang'e ni kwan mago mag ringre 125 nokunyo juma mokalo. Koro odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ibaro ringre ma kamano. Mano mar yango ni en ang'o manokelo tho margi. Chenro ma bende ibiro bed ka itayo kod jabero mano mar piny owacho mong'ere kaka Johansen Oduor. Jalno ma bende otelo kata mana jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe pacho ka Kithure Kindiki bende igeno chopo mare mane gwenge mag Kilifi odiochieng' ma kawuono. Ka bero ma kamano ibiro bed ka itimo mane kar kano ringre mano ma Malindi mantiere e gwenge mag Kilifi. Mana kamiyi mana nonro mar rupot odiochieng' manyoro nyakwar Mgejwang'a bende koro rupot ma bende nogol koda komishona mane gwenge mag Kilifi Nancy Onyancha bende koro lieko ni nyaka gi sani kwan mag ji ma bende osendhi kaluwore kod thoe mago mag Shakahola osechopo kar kwan mar 34. Jogo eko ma bende pok ndachgi oyudi mago jok ma olal bende kwan gi nitiere namba mar 613. Nyaka sani chakre ne tim nonro mago mag yango ni ji adi ma bende noiki e bungu ma Shakahola gin kwan mar 240. Koro odiochieng' ma kawuono mana kaka nasenyisi chenro mano mar bero ibiro bed ka itimo odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, ateri nyaka weche matimore e kaunti mano ma Kisumo. Riwruok mar KEWOTA, nyakwar Mgajwang', en riwruok mar Kenya Women Teachers Association. Mano riwruok mago mag joma mag jopuonje mag joma mine. Odiochieng' ma kawuono kata kapok anyisi gik ma gidhi timo e kaunti ma Kisumo. Nitiere japuonj moro mamiyo ma bende nonegi gi jaode kaluwore kod gwandruok mago mag dhoudi. To japuonjono opuonjo e skul mano mar sekondar mong'ere kaka Thurdibuoro mantiere e kaunti ma Kisumo. Tok masira ma kamano kanotimre noring kode e osiptal mano mar rese. Kata kamano ne otho e achiel kuom od thieth mantiere e kaunti ma Kisumo. Koro KEWOTA ma bende en riwruok mano mochung' ne joma mine ahinya ahinya jopuonje mag mine odiochieng' ma kawuono bende biro bedo katimo limbe ne jopuonje wetegi mano japuonj ma bende koro notho kaluwore kod gwandruok mag dhoudi. Gibiro bedo ka gitimo limbe ne colleagues kata mana jopuonje wetegi ma bende nosebedo ka otiyo godo. Ka nyaka sani bende kaluwore kod sub county mano komanda mar obila mane gwenge mag Kisumu mano sub county ma Nyakach mong'ere kaka Daniel Chacha. Bende wacho ni achich ma bende en jaod miyoni ma bende notimo timbe ma jendeke ma kama ne omaki ka nyaka sani odinne e stesend obila ka bende irito mar mondo mi chik okaw kore mar mondo mi tere doho mar mondo mi yale kaluwore kod wach ma kama. Bende odiochieng' ma kawuono mage thor weche ma bende biro bedo katwake e chenro mar mbaka oromo wach moro malit ahinya. Kopogore gi mano, adhi e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori bende kinde thuolo machiegni ni bende waseneno masira ariyo ma bende osemuoch. Mano e chuny boma mano ma Migori kama bende brakes mago mag loche ariyo nochodo breg ma bende odonjo nyaka e ohendni onyono ji kanyo. Nwaneno masira ma bende nokelo thoe mopogore opogore. Koro odiochieng' ma kawuono dinde mopogore opogore ma bende nitiere e kaunti mano ma Migori okinyi ma kawuono gidhi bago lamo e chuny boma mano ma Migori kuonde ma yande masira mago mag apaya ne otimore. Koro alam ma kamano ka bende gibiro bedo ka gitimo bende iwacho ni chuny boma ma Migori bende koro oselokore black spot ahinya ahinya kaluwore kod masiche ariyo ma bende notimore machiegni ni. Nyawadu e kaunti ma Migori George Juma biro bedo kaluwonwa rupot ma kamano. Adana tieki odiochieng' ma kawuono kwang'e ni en chieng' tarik 25 piny ngima jahingo odiochieng' mago mag nyithindo molal. Ang'e ni kwan mag nyithindo molal kata mana e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi bende ng'eny. Koro odiochieng' ma kawuono mane chieng' tarik 25 bende nyasi mopogore opogore ibiro bed ka itimo e kor gwenge ma pacho kaendi mano mar yango odiochieng' mag nyithindo molal. Bende ang'e ni nitiere duonde mopogore opogore pacho kaendi nyakwar Mgajwang'a po nono ni in gi nyathi molal ma samoro ikwanyo samoro in nyathini olal watni moro olal nitiere duonde ma bende ojachiwe report ma kamagi mar mondo mi okonyi e manyo nyithindi watni ma bende olal. Ang'e ni kwan ma kamano thoth. Koro duonde ma kamano inyalo donjo e mbui irango gi githoth e pacho kaendi. Koro par ni piny ngima nochako hingo odiochieng'ni chakre higa mar 1983. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwaketo wengewa e counties mopogore opogore kama bende nyasi ma kama ibiro bed ka itimo. Kok manya koro mga juang mathoth ma bende biro bedo katimore kor gwenge mopogore opogore, obed ni otimore pacho kaendi pinje maoko, wabiro bedo kwaluwoni machiegni. Duto te ma bende ibiro bedo ka yudogi kod kuku margi chakre weche magwa manyien mag migago ka onoromo saa 7 mar odiochieng'. Kokamano, dakika en 8 tok saa 3 mar okinyi, onego bed ni koro adonjo gi twak mano mokwongo e chenro mano mar mbaka oromo. Odiochieng' ma kawuono en mana mbaka ma bende wadwaro bedo kwagoyo. Dwe mar 5 nyakwar Mgajuang'a chakre chieng' tarik 1 nyaka chieng' tarik 31 mar dwe mar 5. Piny ngima bende jahingo odiochieng' mago mag tuoche ma ikelo kod paro kata mana kihero gi dho ngere Mental Illness Awareness Month. Koro bende ber kaka wan jonage wagoyo mbaka nikech waseneno buche mopogore opogore ma bende tinde medre, mago mag nyithindo ma samoro jonyuolgi nego, jonyuol ma samoro negre gin giwegi, tuoche mag paro bende ng'eny, dagni mag paro bende ng'eny. Bende wang'e ni kaluwore kod pek mar ochumi, weche ma kamagi bende jathoro timore. Koro odiochieng' ma kawuono en mana mbaka ma bende wadwaro bedo kwagoyo, ka bende wajiwi samoro ka bende ikadhe e tembe mager machal nade, wabiro bedo kwajiwi. In bende ioronwa pachi mana ka pile lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook kanyakla kod YouTube bende iyudo wa achiel kachiel mano Ramogi TV mar mondo wago mbaka. An gi welo ka welo 3, achiel wadhi bedo godo e kaunti ma Kisumu mano jakedo ne ratiro mago mag oganda. E kaunti ma Nairobi adhi bedo gi jahocho kanyakla kod jadolo. Bende ber kwariwo kanisni e weche maket kod magi. Kokamano or ote wabiro bedo kwasomo. Wanenre bang' thuolo matin. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Sama kawo funde, fundi ka fundi nigi lonyne, nyiso ni departments go dhuro. Watwang'o gimoro amora ma dhako nyalo rwako, gimoro amora ma dichuo nyalo rwako. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Ka nyiero kod mor dhi nyime, weche mopondo be medo ng'eyore. To kwe kethore kind ji. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Thoth thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Herana winje dwonda nina. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani yapinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone Kujeni chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. E pewe mag tuke, tuke ma ihero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar mana e Ramogi TV. Let's go Cause I'm in the stars tonight Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa adek gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa adek mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa aboro mana e Ramogi TV. E Injili Kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa apar gariyo okinyi nyaka saa abiriyo odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itai kod Roda Nyar Kokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Winam Cinema biro bedo ka yangoni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kamoro cha oran kocha, moro machielo ni bende kong'o rundo koni. Ang'o minyisa mapok aneno e pinyni? To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama, Iwani umbi ok awinji. Umbi asewinjo gi mabor. nyiero, An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywerego. tuke mag hera, Jaber ineno kaka herawa kodi ni mit maratari. Hera mit mit. Ma ing'e ni jogweng' gomba gomba. kod mor moloyo. Kik sinema moro amora bayi. Ket wang'i e wang' jowi mari mar Ramogi chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Aye, Wuod dhano biro dwa. Aye, aye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne an. gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Onge gima diloya. Nyakwar Mugajwang' kamoro amora mintiere dakika en 20 tok sa 3 mar okinyi. Koro wadonjo e twak manie chenro mar mbaka oromo. Po nono nokiriwori kodwa, nasenyisi thor wach ma bende wantiere godo. Posters bende nose kata mana keyo e mbui magwa mopogore opogore. Okinyi ma kawuono nyakwar Mugajwang' ber bende kwaloso kaluwore kod achiedh nade mopogore opogore ma bende wanyalo bedo ni wakadhe e odiochieng' ka odiochieng'. Mana kaparo ni dwe mar 5 chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 5 nyaka chieng' tarik 31 mar dwe mar 5 piny mangima jahingo odiochieng' tuoche ma bende ikelo kod paro mang'eny. Naseng'is kanyo gi dho ngere mano ng'ere kaka Mental Illness Month. Bende ber kwagoyo mbaka kaka onagi mar kaka wanyalo bedo kwakonyore po nono ni wang'eyo jok makalo achiedh nade makamagi, samoro wan wawegi wakadho achiedh nade makamagi, nikech wang'eyo nyaka sani pek mar ngima bende kelo achiedh nade mopogore opogore. Koro okang' makamano bende kata mana kwaseneno kata mana sigana mopogore opogore ma bende kata mana kaka TV mar Ramogi wasebedo kwakeloni, wajaneno kata mana keloni e mbaka oromo. Kuom ranyisi, japuonj mano mamiyo ma bende chuore ne ochuo gi pala ma otho ma nyaka sani kata mana chuoro ogeng' ne stesend obila. Kopogore gi mano, kata mana miyo ma bende nonego nyithinde 2 mane gwenge mag Eldoret. Weche ma mopogore opogore ma bende kata wasekeloni e jumani duto te wabiro bedo kata mana sigana ma kamago ka bende wakeloni mar mondo mi ng'e ere kaka wanyalo kedo kod masiche makamagi. Mane thoro wach mwantiere godo. Koro kintiere gi ote moro amora ioronwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook odiochieng' ma kawuono iyudowa achiel kachiel kanyakla kod mano mar YouTube. An gi welo ka, welo ma bende dwaro konyowa, dwaro kelonwa puonj makare. Nanyisi ni e studio e kaunti ma Kisumu adhi bedo gi wendo mong'ere kaka Wilkista Olule, ma bende en jakedo ne ratiro mag oganda. Kopogore gi Kisumu, Nairobi ka antiere gi welo 2 ma bende osedonjo. Mokwongo, antiere ka gi Mary Ogutu ma en jahocho, ma en okang' mare mokwongo ma bende obire e TV mar Ramogi chenro mar mbaka oromo. Mama Mary, arwaki ni machiegni. Erokamano, erokamano. Amosou noyawre uru. En odiochieng' maber kendo mwagoyo ne Nyasaye erokamano motimonwa ng'uono momiyo wachopo odiochieng' ma kawuono, ok nikech waber maloye to mana hera mare gi mor mare emomiyo wachopo e odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni. Erokamano. Kopogore gi Mary nyakwar Mgajwang', bende antiere ka gi jadolo. Jadolo apani ma en okang' mare mar biro e chenro mar mbaka oromo. Nyinge en Reverend George Atanga. Jadolo arwaki ni machiegni, mos jopiny. Erokamano Sharona. Amoso jowinjo magwa ne Ruoth opaki kendo oyawre uru. Aduoko erokamano ne joma oloso chenro ne mondo wabi ka mondo watwag gi jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya. Mago e welo mantiere godo e kaunti ma Nairobi. Kaunti ma Kisumo kono asebedo gi wendo, en wendo ma bende abiro bedo kakelo achiel kachiel mar mondo mi omos japiny. Mama Mary mana kachako kodi. Erokamano. Waseneno masira mopogore opogore ma bende tinde osebedo ka mienjo. Nyakwar Mugajwang' kata kaneno thor wach kanyo, waketo ni paro medore ochumi idho. Erokamano. Wadwaro manyo kaka wanyalo yudo resruok. Mana paro ma bende inyalo sidho kata ne oganda minyalo sumo. Ere kaka wanyalo yudo resruok e kinde ma kamagi? Ineno kinde machalo kamagi Sharon, ok ne ochakre kawuono, ok nochakre karang'o. Gigi nochakre chien kucha, gigi ne nitie kodwa nyaka nene. To in kaachiel koda an, ang'o ma wanyalo timo mondo wayud resruok? En jukumu mari ne in ang'o mitimo kama intie. Keto chunyi gi pachi kama intie tiwacho ni an ng'ato ang'o madwaro e ngima. Tidak gi kaka ngimani otimre nade, kaka ngimani en. Kik idwar gimoro ma Nyasaye ok nyal timi nade, mionge go mabiro dhi rwaki ang'owa e richo. Ineno ka sama nitie shida mang'eny, to en jikumu mar ji ka joocho kaka Mary, en jikumu mar community, en jikumu mar pastors, en jikumu mar leaders. To be kisebedo jatelo, to nyaka ibed jatelo mar yawo chunye, mayawo bade, makaro tiende, marwako ji duto, jogo modhier, jogo momewo, jogo machwe, jogo machal nadi, mondo piny otimre nade, mondo piny osudi. Ineno ka e ndalogi nitie jogo gogo ma nyithindo modak ka kiye. Iyudo ni wuon nyotho oweye gi min, min gi ni idwa riembe go kopong', imayou lowo, umayou ang'o. Ang'o ma community time? Ning'eyo ni odero cha, to nye en owadwa, to nye odak kae, jonyuolne nyotho to oweye mana gi lowo. Koro bing nodong' ka, koro iwinjo ni lowo ni ok en mare, en mar ng'ane. Magi bas shida, ng'ato chiew ka nigi shida mang'eny. Koro iyudo ka ewi shida mang'eny gi, ema kelo chandruok mang'eny. Sama koro ang' owuok odhi kata manyo. To wakwayo ni mondo ng'ato ka ng'ato oland kwe e kindegi kamoro amora ma intie land kwe nikech ing'e ni ng'ato kia ni in gi shida machal nadi. Adhi aromo gi Sharon, Sharon onyono tienda, kanyo lweny ochakre, iwinjo ni adhiri igori piny, agoyi itho kanyo. Ang'o ma wanyalo time? En jikumu ni in koda an mondo waland kwe kamoro amora miwuothe, kamoro amora ma intie, kamoro amora midake, land kwe mondo piny oyud kwe. Aparo ni kwe kanyo en paro maliw nikech bende wajawacho nitiere ngero ngero moro miwacho gi dho ngere ni everyone is battling something that you don't know about. Ma samoro an gi mara ma battle ka wani nyona nyona tienda ni itero osewuore koro ber mar lando kwe. Donge ineno kaka sani ineno yawa mantie Kilifi odhi e dwaro donge to kama odwaro no kineno tich motiyo samoro ogone simu nyathine tuo e ot nyathine oriembi msara pok odonjo gimotimo kani ka ang' oduogo gotieno ng'ani ok nindi iwinjo sama ang' oduogo gotieno ni in bende ichak idhi ichwanye ang'o madwa dhi wuok kae. Mano en adiera. Akia ni kabiro kodi Jadolo Tanga. Thuolo mag kanise kata mana ting' kanise e kinde ma kamagi dibed ang'o kaka jadolo? Erokamano Sharon. Mokwongo aduoko erokamano ne twak ma wan go kawuono. Nyasaye omiyowa thuolo mondo wabi mondo watwag gi jopiny, wayud kaka dwayud resruok, gi kaka dwakonyre. An kaka jatich Nyasaye, wa deal gi oganda modhuro gi chandruok mang'eny, especially kaka jotich Nyasaye wan go sigo nikech kuoma ma ji mang'eny onego gowe. Wadak e kinde matek. Yes, moloyo sani wadak e kinde matek, ngima oidho, tich onge, to kata jok man gi tich matin no, tijno rumo. Kwakawo ranyisi, gima dhi nyime sani go weche mag ochumi ma Kenya. Iyudo ka tax ni malo, employers ok nyal dhi nyime gi chulo ji osara. Koro iyudo ka ji mang'eny weyo tije. Ma osemiyo ji obedo gi paro mang'eny. Kendo iyudo ka gik matimore kata tho mang'eny iwacho mbele kanyo nitie ng'ato onego chiege, ng'ato onego nyithinde. Ipani mondo mi ng'ama dhako mowinjo lit nyuol ogik ne okang' kama onya nego nyithinde. Nyiso ni gino gik kode tung' ma gima konya timo onge. Tho ema oneno wang'e. To nikech paro mang'eny kisome muma, muma mar ngeche 12 kar 25 wacho ni paro mang'eny miyo chuny ng'ato bedo mool. To sama paro omako chuny dhano, mudho nya mako chuny dhano. To sama mudho odonjo e chuny dhano, ng'ato nya timo gimoro amora. Koro sani wadak e kinde matek ma gima duong' ma nyaka watim kaka joma otelo ne oganda, nyaka wabed close gi jok mwatelo negi. Wa encourage gi. Mana kaka daktari osewacho. Mano koro ting' mar kanisa. Ting' mar kanisa. Akia ni weche ma kamagi bende uyalo samoro kata mana ne nyirombe ma samoro biro e kanise koso nang'o? Kamano. Wayalo negi. Wajiwo chunygi. Wanyisogi mondo gidag at their standard level of their standard. Eh? Kik gigomb mang'eny nikech piny tek. Winj mano. Kawe kaka obiro. Kawe kaka obiro. Mar ariyo, gima watemo jiwo oganda. Joma ng'eny osehinyore nikech bedo gi private life. Eh? Neno? Ohinyore to romogo ok odwa ni oshare. Wajiwo ji ni nyaka ibed gi ng'ato ma chunyi nigo ma in go machiegni minyalo share go paro ma in go minyalo share go gima ikale to wajiwo gi ga sana sana kanisni. An kaka an pastor, an free, an accessible, ng'ato ang'ata nyalo biro ira. Erokamano ahinya momiyo odiochieng' ma kawuono un ka. Antiere ka gi jahocho, antiere ka gi jakedo ne ratiro mag oganda, kanyakla kod jadolo. Emomiyo okinyi ma kawuono mana kaka Pastor Tanga bende sewacho, ji nitiere kod paro mopogore opogore. Nitiere moko ma bende koro achiedh nade, odhierogi ma koro gichopo e tung'. Emomiyo waneno kata mana weche ma bende wajalando. Ng'ane onego ng'ane, akia ni ng'ane otimo ang'owa. Koro mago Driver mano onego ji 42 e ndara. Mano en wach malit ma bende osetimore. Koro mar mondo mi wageng' masiche ma kamagi ma bende nyalo biro kata mana ni wuok ma bende wanyalo bedo ni walando. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono adwaro mar mondo mi wapuonj jopiny ahinya ahinya kaluwore kod okenge ma kamae nikech kila ng'ato nitiere kod achiedh nade ma bende entiere godo. Mama Mary, kuom Antie. ranyisi koro nyaka sani kapo nono ni ng'ato osechopo e tung', ang'o monego bed ni otimo? Kisechopo e tung', ahero ogandana mar jokanyako. Wawacho ni wan mine, wan joma kotami to nyaka ang' aring akuodh ne Sharon ni Sharon an gi shida ma kama kama anyalo timo nade. Ing'e ni joto chuo oneno ni en head of the house ma gimoro amora matimre e ode ok odwa ni ng'ato timre nade ong'e. Koro ing'e ni ng'ama mama ang' idhi kulo iwacho ni yawa anto ing'e ni an kama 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 idonge kata nyathina ma kama kama nigi shida ma kama kama. Nyaka ichiw paro, nyaka ichiw paro ne osiepni michiegni go ahinya, nyaka ishare kata gi jaodi, nyaka ishare gi bishop mari mar kanisa, jatendi mar kanisa ni gima kama timre e ngimana to en nyaka iwach. Wachiw To bende thuo- kata mana ni ka ng'ato kata mana pok owuok e kanisa kata mana e level mar ot ka nikech ute ka ema waneno ka tungni ng'eny. Yeah, nyaka ichiw thuolo mar wach. Wach emigero go piny. Wach ok muk godo. Wach koro luwre ni iwache e yo mane tiwache ne ng'ama chal nade. Bas jowa bende nitie ka samoro an gi shida tabiro wacho ne Sharon, Sharon an gi shida ma kama kama. Kapok mondo mi ikonya, nong'ado na ni tim kama kama to kiluwo ndara ni ng'ane chande ng'ane chande nowachona ni kaka tinde en mana kama kama kaka oduogo ng'ama owinjore kaka oduogo wacho ni koro an koro achomo kure mosiepna ma achiegni godo ema onego bed ni konya to osiepna ni endi emochako timo nade oluwo yo gi nyinga koro ng'ato wacho ni koro an achopo giko gima anyalo timo en kama kama to gima wakwayo kuom ng'uono mar Jehova Nyasaye kik ikaw ngima Nyasaye machiwo ngima to Nyasaye makawo ngima kochopo ni matek kata kineno ka tek nidwa kawo ngima kik ineg ng'ato kik ineg nyathi kik ineg ang'o magi e jok mabiro bi magi e jotelo makiny magi e jowa makiny tineno ka sani onego bed ni kineno ka ok inyal nindo nitie joma ne kochakre korona tich norumo negi negi tuo kiwinjo gik milando ni korona oketho organs magi otimre nadi nadi obet kobet gi kuyo obet kobedo gi shida ang'o mwanyalo timo dhi e health center dhi mondo ipim ne ng'ato kok inyal gini ibiro pimi tibiro nitie yien dhi kamoro amora minyalo yudo kony jowa mondo owuog oko mondo wamak lwet ng'ato ka ng'ato jothumbewa waland kwe waland injili maber makelo kwe ok mar ayany ok mar akwede ok mar ang'o piny ochopo giko jothurwa moko wacho ga ni piny sani oleng're piny oleng're Piny otwe leso Piny bende. otwe leso koro ang'o ma wanyalo timo wamakre lwedo ng'ato gi ng'ato nikech kata mana report mopogore opogore bende iyudo kanyo kata mana ka miyo wuoro bende wacho ni en oonge kata gimochamo koneno kata mana nyithindo bende ng'iye iseni kata mana sigana moro ma bende nwakelo miyo moro nachwako kidi mar mondo mi nyithindo Mombasa, onindi nikech kidi ng'e ichwako to ok chiegi ting'e niya afadhali ochwak ne kidi to kik oneg ineno nyathini dhano tiyo gi pache yot Adhi aketo kidi dongo obro neno ni mach liel e odwa. Obedo kong'e ni wabro chiemo. Obro rito kama ool ma nindo otere. Gikone donge ne ji owuok oko mokonye. Wapuonjre kawo ting' jowadwa. Ka Nyasaye omiyi to tuona, kaw ting' mar ng'ano. Ka Nyasaye otuoni to miya, wariwre wamakre lwedo kon gi kon mondo wawuoth kamoro achiel. Bende kata mana nitiere sigana moro ma bende jafwambo marwa Judith Omondi notimo. Jumani ne nitiere miyo moro e gwenge mago mag Eldoret ma bende nokawo ting' mano mar nego nyithinde ariyo. To wire kata mana kiwinjo gimomiyo nonego nyithinde ariyo, owacho ni onge ng'at mana dwaro winje. Ahinya ahinya jonyuolne ne nitiere gi pogruok e paro e keny mare. Wawinjo ane sigana ma bende Judith Omondi notimonwa mar mondo mi winje kata mana gimomiyo ni watimo thor wach ma kawuono machalo kama. Wawinjo ane report ma kamano. Fuonni moko mag dend Richard Ondieki nyaka sani onindo e kar kano ringre joma otho ma City Mortuary. Ndalo 3 bang' ka oseyud wiye kod lwetege, ogwande ne oyudi e kar dak ma Korogosho, fuonni ma ichano yangi ka meke bang' timne pim mar DNA. Wich kaachiel kod bedege ne oyudi e dag minyaga moro mani kilomita 2 kowuok kama ma osenindo Ondieki ne odakie kod jaode ma oyang kaka Faith Nyabuti. Tarehe 26 tulirauka asubuhi na tukaenda City Mortuary, ambapo kweli tulikuwa watu kama 5. Nilikuwa na huyu kijana wangu na watu wengine wale ambao wanamjua marehemu. Tuliweza kuona kichwa kweli ni ya Richard, na nikiwa katika hiyo mortuary, ile kichwa ambayo nilionyeshwa mortuary, picha yake ndio hii, na nikakipiga picha. Thereafter nilirudi Kayole Police Station nikapeana report, of which walirudi kuniuliza alikuwa anakaa na nani. Faith Nyabuti kaachiel kod jal ma ichichgo ni ne jaherane kendo ni ne ginyuolo godo nyathi ma sani jahigni 1 kod dweche 7 ma yangore ni ne oriwore e nek mar Ondieki, ne osendhi kod obila kendo pod odinnegi e tisend obila ma Kayole jumbe 2 bang' nek ma kamano. Kama sisi majirani walikuwa na, ni kama walikuwa na uhusiano, ingawa tu kuona kama wamekaa pamoja. Mtu ukibeba mtoto ukitoka mnaenda kama kwa supermarket hapo, mimi ni jirani tu hapo, naona tu huyu jamaa Ng'ang'a wanabeba ni mtoto, wanakuja wanakaa pamoja. Hata ukifika hapa, mimi nilikuwa nasimamia hata hii nyumba, napata tu wanakula pamoja. Kwa nasikia hiyo fununu, lakini wakati mtoto aliweza kuzaliwa mwenye ni mdogo, mimi nilimwangalia nikaona ni mweupe na ni kama kwetu nyumbani watu wako weupe. Lakini wakati mtoto amegrow, ameanza kutembea, huyu mjamaa sikuwa namjua. Lakini wakati niliwaona wakiwa pamoja, ndio naona huyu mtoto ni wake. Hata watu walikuwa wanauliza bila kujua yeye ni mzazi ama sio mzazi. Mtu anaweza kukuuliza, na ulipata mtoto copyright na sio wake, ni wa mwanaume mwingine. Obila matimo nonro ewi nek mar Ondieki yango ni chal ka gima ne nitie gwandruok e od jal ma osenindo, gino ma ichichgo ni ne omiyo nege kendo ng'inje bonje bonje. Gichano tiyo kod nyinyo mag remo ma gikoni ne omoke matres kod kombe kaachiel kod otembni, kata bed ni e kinde mane gimakogi to ne giseluoko odno ma obedo maler. Baadaye walikuja kwa nyumba, na katika hii nyumba waliweza kubeba cautions za viti ambazo zilikuwa zinaonekana ni kama zimeoshwa, na vitambaa zile za caution na curtains. Walichukua from both houses, walitoka kwa hii room na ile room nyingine. Alafu huyu askari akanieleza, hapa mzee, kuna case. Wacha tuende na hawa watueleze what happened. Ibiro chwalgi e nyim doho e okang' mar 3 tarik 26 dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwar Mugajwang', weche malich timore oko ka. Tagoni mos ahinya kaluwore kod pogruok mano mar sigana. Sigana mana nyisi wabiro bedo kwa wije kinde thuolo machuok. En mana ni mano sigana, mano mar miyo moro jumani. Miyo intiere gi jaodi. To koro jirani cha ema koro utudori godo mar nego jaodi mane ot. Sigana ma kamano kiwinje Pastor Tanga. Magi weche ma bende timore kata mana e udi. Akeni paro mano madisum ahinya ne Nyakwar Mugajwang' maneno wasani. Erokamano Sharona. En gima lit ahinya ka ng'ama jirani nyalo winjore gi jaodi mondo onegi. Kwadok chien kama owuoye, gigi duto te wanyalo wacho ni chandruok nyalo miyo ng'ato donjo e okang' mok onego donje. To kata kamano, gima ng'ano timo ni en koro kalo wach mar chandruok kata wach kech kata wach mar stress. E maa en crime to nikech nego chuor ng'ato nikech iwuotho gi chiege eri kare koro imaye dhakono tidhigo molo nege. To gima lit en mana kaka ringre mare bende ineno kanyo kaka nong'adi, akia ni wiye oyud kanye, tiende Mondo olal oyud kik kanye. iyude. Ang'o ma ng'ato nyalo timoni mimak sigu malich kama mitimne ng'ato timbe malich kamano kata mana Mama Mary? Ineno Sharon, jachien kiluwo gundo ng'ato motimo mano, emomiyo iwinjo kowacho ni mondo waland kwe nikech akia ni in ng'ati, kia ni an ng'ati, kia ni aa kanye. Iyudo ka samoro gik moro ok timre atima, gimoro ok honre ahona. Kiluwe chien, mano emomiyo iwinjo kiluwe chien tiyudo ni gima kama nosetimre, nosetimo gima kamae. Tiyudo wan joma mine bende, in gi jaodi tidak kanyo gi chuori, ma Muma bende wacho ni mondo ibed, kisetedo to ibed gi chuori na achiel kende nyaka chieng' moro Nyasaye mondo otim nadi opogu. To koro ang'o madwa pogu? En kech kose en richo kose en ang'o madwa pogi gi chuori momiyo itimo ne chuori wach malich kama to we nyithinde gi ka chandre. Nikech ang' iwuok oko, idwa ga dhi ng'ani omosi ni okinyi ne oyawre an nade nade, idwa chako wacho ne ni an chuora ni tinde ok dhi tich, chuora ni ok miya gima kama, ichako ondere, gone ndere, chuora ni ok miya pesa, chuora ni ok timna gima kama kamae. Aeto dhi donje wi ng'acha, to bas chode donje, ka chode osechako donje, nyiego dhi donje, ka nyiego osedonje, nyiego nyuolo tho. To bende wawacho ni kik ichul richo gi richo. Iwinjo? Kik ichul richo gi richo. Ng'ani endi en ok odhi omuonyo, en ema okwinye, to en ema ochako oduogo nade? Onege. Kapok awinjo kata mana wa pach Pastor Tanga kotenore kod wach ma kama. In kaka jahocho Mama Mary, en ang'o madonjo e obuongo ng'ato? Ma opara para ni an ng'ani kama e kaka adwa time. Machopi matimre kama nikech kineno kata mana nonro mang'eny mag nek gin moko ma bende ochan. Kuom ranyisi kata mana manotimre Kayole ni, mano kuma ne ondieki min ode akia ni oriwore gi jirani mar nege. Ok apar ka en gimoro mane owuok awuoka mana ni ayanga kamano, en gima nochan. Ang'o madonjo e Donge pach ng'ato? mawacho ni niya ni Sharon, odhi okwinyi, ng'ani odonjo e odi, ng'ani omuko odi, ng'ani chodo chiegi, koro isako samoro igolo sauti, tiwacho ni kendo giluongo kendo sechego ochaki nyaka nying minyalo go mbaka in bende ichangia mbaka kanyo, tikia ni in emitimi nadi, iloso kuomi. Mawach ni guogni kara konindo kanyo kara kodwa ng'e mang'eny kama to wabro timone kang'owa kama mondo otieke chuth mondo koro gidong ka gitimre nade to chien ok iyany. Ibiro nego chuori to once ni isenego chuori ng'ani dhi dhi e jela donge donge oweyi kae kata koweyi ka ng'ano madwa kendi ng'ama winjo ni ng'ama noneko ni ng'ane cha kata kidhi tedo kamoro richo ng'ato luwo ng'ato kamoro amora motimre nade modhiye. Yeah. Nitiere verse moro e Muma, akia kata ni en mane, mawacho ga ni duoko mamuol ema Ema kweyo kwe mirima. mirima. Dibed ni samoro kata mana e En udi, Zaburi. samoro kata mana nikech ji mopogore opogore kadhe tembe mopogore opogore. Samoro ka olos kodi kata mana min odi, wuon odi, nyathi, samoro oloso kata mana kodi e yo moro, to iduoke kata mana marach. Dibed ni magi ma samoro nyalo bedo ka nyayo kata mana lwenje mwanene e dhoudi, Pastor? Erokamano. Duoko mamuol ema kweyo mirima en ngeche 40. Nitie gimiwacho Sharon, ma nyaka wanon matut. Mondo gige okang' ma ng'ato riwore gi chi ng'ato mondo oneg ng'ano, ok en gima ne ochakore sano, to giwinjo to gidhi gineko. Gini en gima opangi. To mondo mi gigi okang' ma gipango wach nek, gini en gima osedhi matut. Matut kabisa. Nyalo bet ni sama ne gichako wechegi mag affairs kata mag chodruok, nitie kaka ng'ani nowuondo miyoni kata samoro wuonde nodwa nokende. Sama miyoni boneno ngima ma ng'ano odake, opogore gi ngima mane odak gi chuore, ma mano en weakness mar ng'ama miyo, to be en jachien. Nikech adier makende, ng'ato kokendi, in gi wuon paru, kata uchandru, chandruok ok nyal miyo ng'ama dhako owe ode, nodhi owinjore gi jirani moneg chuore. Jirani no nya chode, sama okech nya miyo, mano timore, but ok nyal gik to an extent mar nek. Koro aparo ni mondo mi gino gi okang' mar nek, nyaka bed nitie process moluwo. Nyaka bed ni wach ng'ani nitie kaka ochwanyo gik ma jogi nitie kaka ne gichwanyore, joma chuogi, iwinjo? Ma gidwokre mogik okang' kama koro ng'ani Mano winjo koro ni ewi miyo ma ewi koro miyo ni, ewi notimo miyo ni. tim ma Yes, kamano. motimo tim ma kamani. Mar ariyo, miyo ma timo tim ma kama, adwa ni minewa opuonjre gimoro, kata mawinjowa. Ni sama miyo ni otimo gima kama, gik moko ariyo. One, odong' gi tora. Odong' gi tora gi chieng'. Maonge ber mobiro winjo. Kata be mane koro gidak ng'ano. Namba mar ariyo, ng'ano nya wuonde kosenego chuore, sani koro norwak gi iye. Wawinji wa assume kata ni samoro obi owegi do owegi ma ok otwegi. Ng'ano ok gibi dakgo. Nen mano. Nikech en gi familia. En gi familia ne. Koro obiro chalo nade? Ko ma en gima wamama nyaka puonjre ng'eyo ni chuori en chuori. Ma kata en maskini, kata ochalo nade, to bende piny ma wantie ni Sharon, onge situation ma permanent. Onge. Be nyaka walose ni keny en ang'o? Nikech Muma bende wacho ni keny en ang'o? Yes. Hera manego bed ni dago ji e keny. Keny, keny hera. Alafu nitie kama ikel duoko mamuol eh? Kama ji odak e ji ariyo, gwenyruok nyaka bedi. Onge joma nya dak 100% ni gin ok gigwenyre. Nikech onge ng'ama odak gi malaika. Wadak gi dhako. Dhako odak gi dichuo, dichuo odak gi dhako. E kama ji odake, nitie weaknesses. Nitie weaknesses ma dichuo, nitie weaknesses ma dhako. Ineno mano? Nyawo gi dholuo. Nitie nyawo mar ng'ato ka ng'ato, dong kamano. Kaseng'eyo ni chiega nyawo mar en ma, iwinjo? To chiega be oseng'eyo ni nyawo mar en ma. To wadak gi nyawo mar ng'ato ka ng'ato. Yani, you know, you see? Ugeroru. Ugeroru. Ugeroru, kama ine gi nyawo no, anya miyi ngufu, anya, iwinjo, wakonyore. Iwinjo mano? Koro aparo ni mondo mi gik kama koro ng'ato nege dichuo wadgi koriwre gi chiege, ok en gima yot, en gima nokawo. Ok en gima yot, to en gimoro malit nikech tinde kata mana e keny, kata mana ripode ma bende waneno kata mana e mbui mopogore opogore, bende tinde nyaka nyithindo bende koro riwe iye ka. Ang'o madonje wi wuoro, wi miyo manego nyathine? Cases ma kamagi, we wanene anena report moro nyakwar Mgejong ma bende nasenyisi motelo. Report ma kama jafwambo mar Ochieng' Emmanuel bende manotimonwa miyo ma bende koro nochiwo report. En owuon owacho kaka nokawo okang' mano mar nego nyithinde ariyo. Wawinj anena sigana ma kamano. En tim mobwogo dho ji mathoth e gweng' ma West Indies e boma ma Eldoret bang' miyo nego wuode ma jahigni 2 kotiyo gi pala kendo hinyo wuode machielo ma jahigni 6 manochuo gi pala nyading'eny. Na mimi nimekuwa nikiishi na watoto wangu vizuri na nilikuwa natakia maisha mazuri. Na lakini juu ya stress yenye nilikuwa nayo, hakuna mtu mwenye aliwahi nisikiza nikiongea, kila mtu anaona mimi ni mbaya. So venye ilinifikia mimi nikafanya hiki kitendo, ni juu nilikuwa stress na ni depression na sikuwa na intention ya kuua watoto wangu. Nimesikia uchungu, mtoto wake alikuwa kama mtoto wangu, juu alikuwa anakaa na mtoto wangu vizuri, wanacheza vizuri. Miyono manyinge Christabel Chepkogei owacho ni ne otimo tim makochno kaluwore gi gwandruok e kinde gi wuon pargi ma olero ni osebedo ka sando ngimane. Na mzee pia alikuwa anampenda mtoto wake huyu mdogo kushinda huyu mwenye nilimleta. So hiyo ndio ilifanya nikafanya hiyo kitendo. Mimi niliona kuliko hao watoto wangu wateseke na mimi heri tu nikufe na watoto wangu. Christabel ma jahigni 25 owacho ni bang' ka jonyuolne ne okwede, nyoka okang' mar nego nyithindego ni mondo kik gikal e sandruok. Jirendege ma gin joneno to lero ni miyono yande oringo pacho kodhi por kendo noweyo nyathine makwar gi wuon gi higa achiel mokalo. Nyocha oduogo bang' kendo chako dak kendo gi wuon pargino kapok ne okawo okang' mar nego nyithinde. Mwenye alidungwa dungwa huku kwa matumbo, na mmoja huyu ni kuchinja, alichinja shingo. Kurudi amekuja amepata ule mtoto, amekaa na huyo mtoto wiki moja, ndio akafanya hii kisanga ya leo. Ringre nyathino okane kar kano ringre mar kar thieth maduong' ma Moi Teaching and Referral Eldoret, kamachielo to yudo thieth e kar thiethno. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Nyakwar Mugajwang' anyisi ni piny otimo leso. To anyisi ni report kata mana ma Emmanuel okelo ma kamano nyathi ma bende koro niwinjo kana yudo thiethno. Nyathino bende notho. Mano koro nyithindo ariyo ma jahiga 2 gi mano ma jahiga 7. Omiyo ma kamano bende iwinjo ka nyamna kata mana kawacho ni en nonego nyithinde, gimomiyo ni nonego nyithinde, gwandruok mag udi ma kama. To par ni mano masira manotimore jumani. To bende e kinde thuolo kata mana aparo ni en kata mana dwe mokalo, ne nitiere miyo moro bende gwenge mag Kitengela. Mano tedo nyithindo. Mano we kata mana mano bende mano tedo nyithindo nitie, mano kawo okang' Mano mano kawo nyimbi nyathi motedo. Mano donge mano chuo nyathine gi pala nyadinwa, nyathi ma jahiga 2. Koro nyithindo wan e jonyuolgi. To nyathi neno janyuol kaka jal ma ing'e kaka gweno be umo nyithinde. Kata Kakuma janyuol miyo momiyo miyo moting'o monyuole nyathi. moting'e mochopo nyaka kumochope. Waseng'a ka. Akia nachak gi pasta koso achak kodi Mary. Mary, in kaka jahocho. Waseng'a. Wasemiyo ni wasejok mok winje janyuol mana ochune mar mondo mi odonj e keny ma kamano nikech winjo kosekara nyaka jonyuolne ma bende nonyiso ni nitiere gi achiedh nade keny to nyise mana ni in bedi. Koso wasewuon nyithindo nikech wuon nyithindo bende ma osebedo kata mana ka kelo achiedh nade mathoth kiwinjo kata mana sigana mopogore opogore ma bende osebedo ka nitiere e iye ka. Waseng'a. Ang' wasemana ji te nikech kidak gi chuo gi chiegi to chiegi ni wuok to dhi opor kamoro to chako duogo. Donge nyaka ibed e piny kata nyaka igoye mbaka tipenj ni to chiega ni en ga gi shida mane momiyo oringo owuok kendo chako otimre nade kendo chako oduogo. Donge? Kata kineno miyo ni en miyo matin ja higni 25 nitie jomoko ma kata jo higni 25 pok odhi e keny. Donge? Tai ing'ama janyuol monyuolo nyathi, nyathini noweyi modhi otedo kamoro. To dhi odak kamoro. Ka nyathi neno kotamo wang'e mokelo ni wach ni yawa kuma nya tede cha an gi shida ma kama ang'o mamoni keto nyathi piny tiloso kode tinyise ni kata an mineno adak gi babau ni ne en kama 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 onge kama dhi ni ang'o ni nywe. Ing'e ni nitie orido, nitie gode, nitie thure, nitie ang'ono. Ndalo moko nyaka inind kilokri koni, ndalo moko nyaka iridri, ndalo moko nyaka itimri nade nyaka ibedi. To magi te yudo dhano modak e piny. Ing'ama miyo kaw jikumu maloso gi nyari. Iwacho ni chon e kinde odewa gi kwerewa ne nitie weyniwa, ne nitie deyewa, ne nitie jonyamrerwa, ne nitie ang'o. Ji odok e giwa machon mane timre chon. Piny obet marach. Wawe dok iwacho ni kiwacho ne nyathi ni wan ne watimo kama to koni in tinde ifuwo kila kitu ni ang'o e media. To media kane obiro sani koro donge mama moro oneno ka ng'ano mama no onego nyathine donge. En be kiny kodhi gwandre gi chuore en bende odhi timo gimoro aina ni. Emomiyo wawacho ni sani piny obet marach. Ji owe lamo Nyasaye bende, ji gik moko timre mopogre opogre. Jachien tawala piny, waduoguru ir Nyasaye kamoro amora ma intie lam Nyasaye. E ndara kama iwuotho nikech ikia ng'ama ibet e bathi ni en ng'ato timo ang'o, piny orukni. Samoro kata iidho mtoka idwa dhi kamoro iyudo ni ng'ato kaka family moko giidho mtoka gidhi e liel gidhi dong' kuro gite nikech driver ni samoro en gi en chiege ne mogine kama to riembi kae. Lam ne Nyasaye oteng'i go kode mbaka tinyise ni kama kama. Oting'i ka to en be en gi meke moko mabe machando wiye. Ka wang'e odhi opusre matin to un te utimru nade? Ulo samoro riembo mtoka mos iwinjo ka ng'ato gone koko ni walewo wadwa dhi kama kamae. Imedo chwake to kaluwore gi shida ma en ka to un te udhi wito ngimau kae. Wanya kwe pod awacho ni mondo wanya kwe kwe kwe. Kwe ne jothumbewa malando injili mar kwe, kwe ne johocho, kwe ne jopuonje, kwe ne ratiro mar dhano, kwe ne jotelo marito piny nyaka marito dinde mondo kwe onyagi e piny mondo piny oyud lokruok. Erokamano ahinya. Kapok adhi e kaunti ma Kisumu nikech ing'isa ni wendo osechopo. Jadola Tanga in bende awinjo e pachi. Ahinya nyaka luwore kod buche ma bende koro medre ma bende koro jonyuol keto nyaka nyithindo. Nyathi maonge kata mana kosa moro amora koro inego kuondegi. Cases ma kamagi wajaneno kata mana ka medre. Iseyo ng'a iye kuondegi. Bende wawuoyo nyaka ne wuore ma kata mana wuon nyithindo kata mana wuone manie keny. Kata maonge keny be. Erokamano. Kwabiro kasecho to dwawach ni gin en rieko mar jachien. En teko mar mudho. Nikech ng'ato mondo ochiny nyithinde moting'e iye dweche 9 mamuoch okaye monyuolo. Ok en gima otimo kohero mondo otim. Kaka wasewacho ni sani piny opong' gachiedh nade, paro omako chuny dhano. Sharon paro kodonjo e chunyi, ng'ama nigi paro matut nya timo gimoro amora. Chuny dhano emoting'o gimoro amora. E kama paro duto wuoke. Sama chuny dhano mudho omako, onya timo gimoro amora. Paro nya miyo ng'ato negore kata en. Kata kiwe nego nyathini. Donge iseneno jok ma kawo tol marwako e ng'utgi Adier. madere? Yeah, nikech paro. To pod adok kama nawacho. Ni gimomiyo ma timore en ling'. Kiling', paro negi tiling' to ok inyal share gi ng'ato. Konyi bedo matek. To kishare koda, tanya bedo gi paro mo manya miyi, manya duoko chunyi, manyalo miyo kichop e okang' mar timo gima miyono notimo. Tiende ni miyo ni ne nigi chandruok e ode. En gi chandruok e kinde gi chuore. Kodok ir jonyuol, Jonyuol be ing'e ni kaka iyudo ka jonyuol moko oserone ok gihero mar ni ka chieng' nyathino osedhi tedo Kendo chako chako duogo, eh. Ji bo wacho nang'o? Biro Odhi wacho nang'o, duogo. gik machalo kamano. Biro miye msigo. Koro miyo obiro chuno nyathini dog adoga e odi. Msigo be, mana Iwinjo? kaka Mama Mary wacho, ngima Kamano, bende sani msigo. otwe leso, nengo Kamano. ngima Eh, tek. ineno mano. Koro jonyuol, janyuol cha banyase matin. Kata kopone piny otwe leso, winj ane gima nyathi wacho. Samoro kama osegike kode in miyo ema konya share kodi. To sama oshare kodi, inya bedo ni ionge par maliw minya miye, but inya refer kuom jo counselors, eh? Jok mong'eyo man gi lony e weche mag ang'o? Mag Mag keny. chiwo paro e weche mag keny. For example, awacho ni wan pastors, mano mich ma Nyasaye omiwa. Watimo counseling e keny, iwinjo? Inya kone kane wateri ir pastor, odhi okonyi gi paro. Wateri ir professional counselors, odhi okonyi gi paro. Koro gima rach en ling'. Iwinjo mano? Ling' ka ng'ato ling' to paro be nege. Nikech paro nyalo miyo ng'ato timo gimoro. Wamiyo kwa mfano Sharon, eh? Shortly, eh? Kama yale Mathare, ne nitie miyo moro nong'eya, oringo biro ira. Kosiepne dwa madho sum gi nyithinde mondo otho. Iwinjo mano? Eh? To nikech ne gin osiepe, mano miyo ng'ato ber ka bedo gosiepne moro monya miyo, monya nyiso chunye. Iwinjo? Makuodho ne weche Kuodho ne mathagi. wach mathagi, iwinjo. Koro ka sama no owuoyo gosiepne to kuodho ne wach ni en owito ngimane. To osiepne ni oringo biro ira ni, ah, pastor, nitie osiepna ma dwa wito ngimane. Wuoth idhi ilalri kode. Koro karingo adhi tayudo ka oserudo sum, nyathine ma en gi nyithindo 2, jahigni 5 gi jahigni 2. Eh? Omako moro mondo oka gi sum ni maduong' ni oringo buodhe. Ochako omako machielo oringo buodhe. Koro odong' gi sum e lwete koywak. To Nyasaye, fortunately enough, eh? To Sama mago nyithindo samoro madito, nikech matindo samoro ja mantiere bwo higni 5 samoro en nyathi ma ong'e mana ni miye kata Ma chiel. bende mondo mi nyithindo gi ne buodhe ne en teko ma Nyasaye. Nyasaye mano miyo nyithindo gi ngufu mondo okony nyithindo gi winjo. Odiochieng' gi ne pok oromo. Ka chopo ka ayudo ka en gi sumo ywak orie tiende piny e dier ot, eh? Nwawuoyo kode mwalalore kode ma apuonje wach Nyasaye mokawo warruok ma ne ok omadho sum miyo no kawuono nyaka chuore mano oringo weye mano miyo odwa madho sum ni Nyasaye noduoko kendo gidak maber. Erokamano. Koro imagine dinowit ngimane ka dinowit ngima nyithindogi, omi nyithindogi oneg nyithindogi to eka sama en nodong' dong' kamano dikoro oparo nade, dikoro ochalo nade. Koro mano momiyo gima nyaka watim mwapuonjre jok mawinjowa kata jowinjo marwa, kik ibed gi private life. Ka in gi chandruok, bed gi ng'ama inyalo share go pachi mondo mi ipar maliw. Erokamano ahinya Tanga. Kapok wakawo yo mar saa 2, mano mar saa 4 mar okinyi, wawinjo ne pach Wilkista Olule kentiere kaunti ma Kisumu. En jakedo ne ratiro mag oganda. Wilkista, arwaki ni machiegni. Kaunti ma Kisumu ochiwo nade? To paro mane ma inyalo chiwo? Ahinya nyaka luwore kod thor wachwa mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Sharon. Kisumu ochiewo maber kendo ago ni Nyasaye erokamano. Sharon, kaluwore gi twak ma dhi mbele e wach paro, en ngima mar paro kata mental health. To mental health dhi kotudore gi self care. Ma mano en arita mara kod bende arita mari. To kaluwore gi twak mantie odiochieng' ma kawuono, thoth wach en ewi ngima mar paro. To ma osekelo achiedh nade e Kenya gi e sechegi. Nikech piny opong' gi masirni, piny opong' gi anjawo, to onge jok matimogi. An question ma jachien ta rule out. Jachien en wan wawegi joge mane piny ka. Kik wase jachien. No, to be very sincere, ok onego wa bring in ng'at maonge. Sani waywak ni ngima matek. Mokelo achiedh nade Kenya ka gi sechegi. Nyithindo ok nyal dhi e skul e yo makare. Nyithindo kaachiel gi jonyuolgi gi joritgi ok nyal chiemo e yo makare. Mondo mi iket chiemo e mesa en misigo. Gima da wakwong wapenjore kapok waseyo jachien, koth nochako gowa gi kanye? Nikech e ngima mar paro kod rit mara kaka an kata kaka in Sharon kata kaka jadolo gi jahocho mantie kanano, Penjo maduong' en niya, koth nochako gowa gi kanye mondo mi koro pacho ochop kuma koro chochnie ni? Nikech gadieri man kende gi sechegi, pach oganda te ochochni. Sharon, sukari mancho anyiewo siling 5 kobole machon, sani en siling 50. Ji adi, the low income person, ng'ano ma onge kuma nyalo yute e yo makare, manyocha ong'iewo nyiewo sukari no siling 5. Obiro ng'wech ng'wech sani en siling 50. To bedo reduced, that portion tin kabisa. Ikele ot jirendewa mabe wan go ma gin nyithindwa gi. Nyaka nang'e. Jogo ma a middle class gi high class, gin ng'eny taxes miwacho gi ok giwinje. Ka ng'ato nyalo afford nyiewo sukari kilo 50. An ng'ano manyiewo sukari okinyi kokinyi, odhiambo kodhiambo, an ema neno pekni. To be wiyi kik wil ni the very vulnerable person, jalno ma onge kaachiel koda yuto, en ema en gi jolimbe mang'eny. Nyithi nyimege ne lime, nyikwa owete ne lime, to magi e gigo ma wan kaka oganda mondo mi chop kama ineno ng'ama miyo kawe e sumno, en stressed. Self esteem be odok piny. Ayie gi jadolo kaachiel gi jahocho. Kapok wadhi matut, kata e sechegi e weche mag yuto modhi piny kabisa ni. Ndalo machon, kapod aa piny, mawinjo kawero Kenya yetu nchi nzuri, ma jolimbe bire left, right, center. Sani be wan gi jolimbe? Jolimbe onge. Adieri manduk nitiere chochni kamoro. To owan wawegi be mok wadwa yie ni nitie chochni no. Sharon, chochni ni, wakwongo wabet piny to wapenjore. Kwaparo chien, wa compare the past, the present, and then wang'iyo to the future. Biro bedo nang'o? Future ok nyal yudo ka wantie wate, to nyithindwa moko biro bedo ka nitie. To Sharon, sama wawacho mano no, da wapenjore ni to gie sechegi, waparo ang'o gi pinywa kod uchumi ma sani kethore, mokelo achiedh nade ne oganda te? Aparo ni mano e thor Be wach ok mane wanyal be wacho? wapenjore. To koro, feeling wa en an, en in, en jadolo, en jakocho, to en jo Kenya te. Feelings magwa gin ang'o? Gi uchumi marwa ma sani kethore. To sama uchumi ni kethore, be wapenjore ni to sama okethore ni, ang'o momiyo uchumi marwa kethore? Ngima sani tek. Piny orido leso ni ng'ato ka ng'ato. Out of 100%, 100% no, wanyalo wacho ni joma winjo maber gin 10%. Mano nyalo afford sukari gunia, mogo nyalo ting'o mocham mochak opuki. To gima liche ni jagono machandore mogik, en be ma Nyasaye omiye thuolo onyuol kabisa. Erokamano ahinya. Wilkesa maka maka paro no makamano nikech aneno ka sa ang'wen Amako. oseromo. Wawa wakaw yo matin kwaduogo in bende wawinje pachi mathoth ahinya ahinya kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo e kaka wanyalo bedo ka waritore nikech chutho chutho kata mana kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo paro paro ema kelo achiedh nade ka. Nyakwar Mgajwang' ote gi bende aneno abiro duogo e okang' mar ariyo somogi. Ioro gi lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 kata mana mbui mar Facebook, YouTube. Duto te nyalo bedo kioronwa e ote magi. Wakaw yo matin aduogi mathoth. Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaede Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Iluonga ni Janet Oudu. Kidwaro wenda mar Yesu manowara kaka skiza tune mari to di star 8 1 2 star 7 8 4 hash. To par niya, Ramogi TV e od jower duto. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika en 5 tok saa 4 mar okinyi. Arwaki okang' mar ariyo ni machiegni. Okang' mar ariyo ma kama bende wajatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ma bende nyisowa pach jopiny kaluwore gi thor wach ma wantiere godo. Kata kamano, aneno ka jopiny nitiere kod ote mathoth. To bende giwacho ni agoyo erokamano kaluwore gi thor wach mar odiochieng' ma kawuono. Puonj ma bende wachwalo negi odiochieng' ma kawuono nikech ma e kinde kok en sani to en karang'o donge? En sani sani. En sani. Koko ma Nyakwar Mgajwang' ote ma bende isebedo kioro adwaro somogi antiere ka gi welo ma bende biro bedo ka somonwa paro. Gibiro bedo ka gikonyowa mar duoko ote ma bende intiere godo. Larix Mado iwacho ni Sharon piny tek. To ich be dwaro ok inyal tuone but nikech gima wanyalo timo en mana kedo kendo temo kaka wanyalo konyo. Wanyalo mondo wayud gima donjo e ich. Iwacho kanyo haluone mano kaluwore gi pek mar ngima nikech okinyi kokinyi iyi bandhi, idwa breakfast, idwa migago, idwaro mar otieno. Kopogore gi mano, nitiere janeno mandiko ni Ramogi ler ndi ma Kolibo kelo mar Ndieru Kagana ka Nairobi Kasarani. An gik matimore odhiera may God intervene to chir ma dhako bedo godo ma oneg chuore awuoro ndi but maduong' moloyo jonyuol opuonjo nyithindgi luoro Nyasaye gi chikene to walamnegi jowete eka gibiro dak maber kuom Ruoth. Iwacho ni wuoro ndi piny orumo. Jano machielo chike mag dak e kind dhako gi dichuo nie Muma. Jomoluoro somo kod mako chikego ema kelo chandruoge e ngima mar joot. Jan machielo iwacho ni in Peter Thomas, iwacho ni in e dala mar Mombasa. Ochumi oidho sana kendo miyo paro mag dhano dang'ni seche te. Ok oyot oko kae Sharon, but kwe ber budho. Wahore uru ka walando kwe kod hera. Let's also check on one another to know how we are doing. Ero uru kamano. Mano paro maliw. Ng'iyo ni nyawadu timo kata mana dhi nade. Asome ote machielo kendo. Rolex Odhiambo, aparo ni mane ote mogik ma bende abiro bedo ka somo nikech ang'e ni ote ng'eny okinyi ma kawuono. Iwacho ni adiera piny tek. Oganda pachgi dang'ni kendo tuoche donjo mopogore mag paro. To mana nikech sirkal ma mibadhi kod okora okwako. Kata kanise tije mana pesa, onge ocho gi words of encouragement. Ineno ka koro ji odonjo e kanisa nikech adiera adiera kanisa bende onego bed ni hoyo ji. To kanisa kineno kanisa ma bende jodolo moko bende owuok gi timbe moko moko ok orieyo. Kuom ranyisi Shakahola ma bende kata mana nyaka sani nonro pod dhi nyime nyaka sani ji maromo 240 gi wiye oseyud e bungu ma Shakahola kachako tho wira nikech tweyo nikech lamo. Tinde bende ji bende kawacho ni ka intiere gi osigo mapek dog ir Nyasaye to kidhi ir Nyasaye jotich Nyasaye bende waseyo. Mondo okinyi ma kawuono antiere gi jadolo ka. Nitie kanisa moko maketho ne kanisa maber nikech wacho ni kudni achiel bende ema towo ring'o. Akende chako kodi jadolo Atanga. Iwacho kana kaka ji seyo paro. Nikech paro kanyo ma ka wan ng'ato oseparo ni an anyalo dera, anyalo negora, koneno nyathine anyalo deyo. Some paro ne jopiny. Erokamano. Mokwongo Sharon, adwa wacho ni mana kaka iwacho ni kudni achiel nya towo Nyalo towo ring'o. ring'o te. But it is not real. Nitie joma richo gi joma beyo. Muma ondiko. Nitie jawinjo moro kanyo ma winjo ka ochiwo pache ni chike kata mag dak ondik ang'o? E Muma. Gima ji osedhi otimo ni ji osedhi okawo, you know, ok inyal kawo ni kanise. Ka ng'ato otimo kosa kaka Ezekiel otimo cha. Mano en owuon. To be Muma ondiko ni kinde biro ma jonabi mag miriambo notimo ang'o? Nobedie. Dibed ni magi kinde mogik. Kama Mae somo kinde mogik. Muma mano nie Mumba Revelation. Yes. Wacho ndalo mogik. Mae kinde mogik ma jonabi mang'eny bo okikore e kindwa. Winjo mano? Gitimo timbe mok ni kare. Winjo mano? But ok ohulo ni kanisa te rach. Winjo? Nitie kuno beyo ma ng'ato nyalo ringo yude konyruok. Ineno mano? Mar ariyo, ka ng'ato ogeno kuom Nyasaye, ing'e gima duong' en geno kuom Nyasaye ok kuom dhano. Nikech pastor be en dhano donge? But kigeno kuom Nyasaye, ineno? Tidhi kama iyalo Nyasaye gadiera. To iyudo ng'ama nyalo lamoni gadiera, pastor manyalo lamoni gi yor adiera. Iwinjo? Tiyudo konyruok. For example, kaka Ogai nowacho ka, nyamera nowacho, ni sama ne wach omoko kode matek, nogo simu kuom jodolo mondo olamne, to through lamo, Nyasaye oyawo yo kamachielo. Gima anyalo wacho sama wantiego sani, e ngima mwadake sani, ki ngima to ok dog chien, omedo bedo matek. Ji oduog ir Nyasaye. Ji oduog Ji ir ogen ir Nyasaye. Nyasaye. Kendo ji ogen kuom Nyasaye. Mana kaka iwinjo ka kisomo Saburi, Daudi wacho e Saburi 119, kare matindo 143. Daudi, ma wuod Jesse wacho ni achandora malit. Iwinjo? Achandora malit kendo chunya parore. To oduogo wacho niya, to chike ni ema kelona, you know, konyruok. Ineno? Mano chike Nyasaye. Chike Nyasaye. Tiende sa osechopo kama ji onego ogen kuom Nyasaye. To gimomiyo ji gimomiyo dhano tho, ji negore, ng'ato paro make, mondo oring odhiye onge, kata paro mo biro ni ka Nyasaye be kadhiye, to pastors ma Ka Nyasaye wakoche, bende nyisa iwinjo, na ineno, tije ineno ma mano, so. ineno mano. Kik ji bed gi paro bilano, nitie kuma beyo minyalo ringe dhiye. Nitie Erokamano jotich ahinya. Nyasaye Wilkison nopenjo penjo moro maliw. Nopenjo ni koth nochako gowa kanye. Nyagoro Mga nitiere sigana moro kama dwa ni ne. Odiochieng' manyoro nitiere obila e kar chung' od bura ma Mumias mane kaunti ma Kakamega nomako wuoro moro mano mantiere gi jahigni 45 kata gimanye pok gimake pok ayudo wacho kapo nono ni gisemake. Miluongo ni Simon Mila Alichi. Wuoro no noloro ne nyithinde ariyo mano ma jahigni 6 gi 7. Ting'e ni olornegi ei ot kendo twegi gi nyororo odiochieng' gi otieno maonge chiemo. Wach malit. Wawinjo ane sigana ma kamano. Alikuwa amekaa hapa. Magi pichni mineno, ichiegni winjo kata mana kaka giloso kanyo nikech kaluwore gi dak kod kwar nyithindogo, jagono osebedo ka tuno gi chiemo to kata sikul bende gisebedo ka ok gidhiye. Wawinjo ane ka giloso kanyo. Ne kama mahindi iko, akiwa na unga atatoka nayo kwa baisikeli, na bibi yuko hapa amngoje saa yenye atarudi ndio wapike wakule. Ile ambayo pia inanikanganya ni ya kwamba yeye anawafunga ndani, anahakikisha amewafungia wakiwa ndani kwa hizo meza ama kwa kitanda, lakini tena nje anafunga mlango na kifuli. Na watoto wenyewe wanasema mzee anatoka asubuhi sana mapema by around 6 kurudi kwake saa 3 ama saa 4 usiku. Watoto wameshinda wakiwa wamefungwa hivyo. Tukauliza kama nimekuwa mara ngapi, wakasema amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Tukauliza mbona hamko shule, wakasema yeye ndio huwa anaamua wakati anataka waende shule ama wakae nyumbani. Aya, kanyo koro odwa seja chien koso koro ok wasaya ng'ane. Na Wilkesa bende nosewacho ni kik waseja chien. Ka koro in wuoro isetwe nyathini, nyithindo be matindo tindo. Kaka wuoro onego bed ni imiyogi kata mana protection. Isetwegi kanyo otieno odhiambo, itwegi gi nyororo, dhoot biloro. Nyithindo to kiweyo aweya nikech jirende kuom ranyisi, iwacho ni bombe kata mana kuom ranyisi Nairobi kuma wantiere ni. Ma e shamba la mawe ma samoro ok inyal dhi duong'o ne ng'ato miye gimoro. To gweng'e yawa ma Mumias. Mumias ka idonjo ni nyithindo ok nyal kata mana tugo kata mana gi nyithindo moko dhi kata mana e dala moro kwa kata mana chiemo cham. Awinje pachi kapok awinjo pach Wilkista e kaunti ma Kisumu. Iwinjo gima timre gi dho Wilkista nogo. Ahero, anyisi ni waduogo chien to waduogo e giwa machon. Ineno ndalo machon opogre gi ndalo masani. Minewa masani opogre gi minewa machon. Inyalo yudo ni kata an Mary ni nyathi obiro kata gi nyathi wadgi moro ma gitugogo. To abiro kawo nyathina ni amiyo chiemo to ma obet to neno to chiemo to bas nyathini samoro ikia ni en chal nade. To bas ineno ni jowa mokendowa machuo mwadak go e udigi. Inyalo yudo ka Nyasaye nogwedhi gi nyamiyo ma in godo donge. Jowadu ni Nyasaye okawo owe nyithinde kanyo. Nyameru Nyasaye okawo owe nyithinde kanyo. Chiegi ma Muma to wachonwa ni jou nobed jowa, jogi nobed jowa, mondo koro irwaw nyithindo gi riwgi gibed meki te nikech in ema koro idong' itedo stungi to madh kodgi. Iyudo gine to madh kodgi. Dwach mana ni kuom hawi maber ni nyithindo gi noyud gi jirende kapod gingima. Nikech thothgi iwinjo ga mana notho. Nikech kisetweyi kanyo kionge chiemo to bende kotweyi donge nyororo be kotweyi godo bende lweti gi bende hinyore. Awinjo ne pach Wilkista e kaunti ma Kisumu. Ka koro waseja chien Wilkista, ni sacho ni kik waseja chien. Wilkista mwawinjo no. Yes. Mana kanyalo winjo pachi wach mwawinjo no. Wadwa seyo ng'a kanyo, jachien a kanye. Wawe chuno jachien donje kindwa gi thuon. Ng'ano fail e gimiluongo ni parenting. Mokwongo nyathi otuno the basic needs. Ma en chiemo, en somo. Ibiro ni nyathini mondo mi o develop. Odwa develop nang'o? Psychologically obedo tortured. Wawe hango ni jachien. Sama janyuol odhi kama rach, to wacho ni mae rach. Nitie ngero mawacho ni akuong aherra awuon kaka Wilkista, eka nyalo heri Sharon, kata her ng'ama chielo. To yombe moko ma wan go matindo tindo, wa ayie uru. Wakuong wang'e ni koth nochako gowa gi kanye. Mondo mi sani piny obed matek kaka otekni. Wang'iyo go ombulu gi iwa, to ok wati gi ombuchwa the right way. Sani ng'ano ma celebrate? Wachung' wadhi wago tenge laro ni piny ber. Sharon, wayiere kama. Nyaka wakuong wang'e ni to ang'o manokelo achiedh nade ma Wakenya nitie sani ni. To bende nitie gimiluongo ni signs and symptoms. Ma koro kaluwore masira ni oyudowa. Wilkista, ma koro kaluwore gi uchumi, donge? Koro ka walose uchumi. Koso? Kwalose uchumi, pod walose. Nikech katna dondi mineno wan gi e mier seche gi ni. Sharon ng'ama dwa rito ng'ama odenyo. Sharon kipidho guok, ichiemo e ot tilogo pi emikelo ne e laro gi kuonde moko adek e iye. Ipani guogno mor kodi. Man gadier kata sani jogo ma ok nyal guogi te mane gipidho. Ogol nyoroche e ng'utegi. Idwa chamo ang'o to guok idwa miyo ang'o? At the end of the day guok biro kayi. Waweuru wuondore. Wabed piny to wang'e ni to koth nochako gowa gi kanye mondo mi uchumi ni kethore. To donge nitie signs and symptoms ni achiedh nade moro dhi wuok. Magi are the consequences ma wan go on the table. Everybody is affected. To ng'ama sani hinyore motegno kabisa en jalno man piny, the lowly placed person. The middle class gin gi celebrate on what they have. The very rich persons gin ging'iwa gi piny, gibet ewi mesa to ging'iwa e bwo mesa. Gilokowa Lazaro. Ichiemo tikia ni ng'ano manogoni ombulu to chamo ang'o. Let's come up openly. Mondo mi wang'e ni to Kenya ni wadwa lose nang'o. Uchumi makethore ni ilose nang'o. Sharon wawe wuondore. Ka an stressed, an of low esteem, nyathina ok nyal celebrate. Nyathina cannot be happy. Sharon nyathi duogo ot saa abiriyo to oyudo ka min gi odolore e kom. To onge mach maliel kata na pi modhe maonge. Nyathino nigi mor. Dawe. Kata idhire nitere e sikul. Wadhi chako blame jopuonj kayiem on poor performance. To ok en japuonj. Uchumi makethore ni ok en japuonj. Koro watim nang'o Willy Kisa nikech sani ochumi oidho sukari kata mana kiwinjo nengo sukari sani awinjo ni kinyiewo kilo kata mana ang'wen mag sukari chal ka ng'a nyiewo simiti. Watim Sharon nang'o? ji nyaka bed piny ma ji losi. The bipartisan team mane bet piny ni loso. Ang'o mamono gi bet piny? Gima japiny nyaka ng'e kendo nyaka par. We have the powers. Nyaka koro wa demand for our rights. Now, Jim kaman Turkana mane tho kapok ma otimore nikech ngaji. Gin to sani gihinyore maromo nade? Nitie gik moko mwakete oyuma to hinyowa at the end of the day. Lwenje mineno ni e udi left right center. Ng'ama miyo ok ang' nobed ni nibiro godhiambo, ibiro gi lweti nono, obe en gi lwete nono obet na ka e dhoot, Nyathi be ng'iye. nyithindo gi ni ka. Sharon, let's be very sincere. Wawe wuondore. Let's think out of the box. Ka dipo ni yugi nie carton, oolgi piny mondo wachak repack our carton afresh. Nitie oyumbe moko mwaketo kaka oganda to hinyowa. Sani jolimbe ok nyal limowa. Piny ma ji odak ka dondore. Sharon Dombe- idhi limo dhako gi dichuo madondore kata en nyamiru. Wilkisa dong bende nineno kata mana investors mago joket mwandu mabende omenda mabende piny Kenya rik walalo kaluwore gi joket mwandu mabende dwaro wuok e pacho kaka dok thuchegi. Jogi mondo owuogi mondo mi adieri man duka otim nade? Ong'e. Ong'e. Koro apenje ni a Sharon, o invest. To an ng'ama onego bed ni akonyora gi mwandu neno, ok anyal afford. Be konya? Nyaka wadog back to draw board mwang'e ni to adieri mar duk ni kanye. Mondo mi wachak ng'eyo ni to now, ka nitie problem, wakwongo waparo ni to problem ni, ang'o mokele? Problem ni, be ohinya to ohinyo joganda ni te? To ang'o manokelo shida ni? And then wadhi e next step. To be ne nitie signs and symptoms mag agenda momiyo koro uchumi lwar piny ni. We are now facing the consequences. Sukari siling 50. The lowly placed person suffer. Mano mar 50 no to mane Wilkista ma ma pok Olorio. awinjo. Nitie sukari matin ye mogik Olorio. chon iluonge ni olorio. Sharon nitie jogo ma ok nyal afford sukari 1 kg. Adier. Mano gima nyaka wayiere. Kik wabed ni kwago mbaka to wago mbak ng'ano man gi suit man gi mtokni 99. Let's talk of the lowly income person. Wan gi nyithindwa mariembo pikipiki. These motorbikes gi hire gi. Nitie moko ma gikawe loans. Just the other day joka yawuotwa ma Migori ywak. Ichulo kodong' matin, oywa pikipiki. Now, idwa dhi kanye to in gi nyithindo to in gi dhako. Koro chwo gi onego dog thuche gi megegi. To mon gi dok kanye? To nyithindo? We are not ready for family separations. Erokamano ahinya. Mage wach Gima ma bende nyaka wayiere. Erokamano ahinya. Kar adiera mantiere no ema nyaka bende bed wanyisre kaka jopiny, bende kaka jonyuol bende. Akawe so ote ariyo kapok wadhi kata mana ir nyawadwa mantiere county mano ma Homa Bay mondo nyiswa ni jopiny to wacho ang'o kaluwore gi thor wach ma kama. Naneno ote moro ka malewo. Ote nyakwar Mgajwang'a kaparo ni ioronwa 2 3 6 0 0. Nitiere janeno marwa, iwacho ni Sharon otek. To ma kata sani, kata mjengo kinwango, itiyo maloyo punda, kidok ot, dhako kiny, kelo koko. Ei keny ka ema paro ni gik moko bende chandore, chakore. Nitiere janeno marwa iwacho ni Hello Ramogi TV, temo ndiko gi dho ngere moro matin. Iwacho ni I come to disagree gi jalony, kowacho ni we should not blame jachien. Our lives are controlled by two spirits, either the Holy Spirit or the evil spirit. Wacho in Pancracrius, Osawa. Kiwuok e county mano ma Kisumo gwenge mag Muhoroni. Gi sani, yiernwa mar mondo mwadhi achiel kachiel nyaka e county mano ma Homa Bay. Watudre ne gi Abich. Abich onyiswa ni jopiny to wacho ang'o kaluwore gi thor wach ma wantiere godo to resruok nyalo wuok kanye. Ali Abich, amosi ni misawa, nyiswa pach jopiny e county ma Homa Bay. Erokamano ahinya Sharon. Wachiwo maber e kaunti ma Homa Bay kaendi kendo wabago twak gi jopiny kaluwore kod chenro mar bako romo mwadhigo nyime e pacho kaendi kaluwore kod uchumi masani koro okethore kendo oganda osebedo ka ywak ahinya kaluwore kod nengo gigo eko masani koro oidho ma bende omiyo uchumi mar Kenya ni malo ma bende osekelo achiedh nade e kind oganda jo Kenya mamoko ma waseneno ka nitiere kuonde mathoth ma jomoko kawo kata ngimagi, jomoko bende yudo kata chandruok mopogore opogore kaluwore kod pek mar uchumi e piny Kenya kaendi. An ka kod jopiny kaachiel kod moko kuom jodolo mwadago go mbaka ni to gin okenge ma kata gin ang'o gin minyalo tim mar konyo e duoko piny achiedh nade ma samoro jopiny bedo go kaluwore kod pek mar ngima e Kenya kaendi gi sani. Abiro chako kodi chak gi nyingi ting'iswa ni un kaka jodolo gin ang'o gin minyalo tim mar konyo e achiedh nade ma samoro jopiny bedo godo kaluwore kod pek mar ngima ma jopiny osebedo ka ywago e tung Kenya mangima machiegni. Erokamano, nyinga iluongo ni Bishop Elijah Obado mar kanisa mar Mount Zion Homa Bay. Mokwongo adwa nawachi ni piny osebedo matek kendo jowa winjo matek kabisa. Kendo adwa nakwa jodolo kamoro amora ma gintiere, jok malamo Nyasaye, ma e kinde mondo watim counseling ne members wa mondo ging'e ni kata obedo ni piny tek to Nyasaye nyalo loso piny mabed makare. Sani ji mang'eny deyore kendo ji mang'eny monde riembo monde nikech chiemo onge, economy onge, pesa bende onge, ohala bende obedo marach. To nadwa ni mondo anyis jowa kamoro amora ma gintiere ni wagen geno kuom Nyasaye. Ondike Muma mar Joshua bura 1:7 ni ka jogo obedo gi geno kuom Nyasaye kendo wabedo gi teko to wabiro loyo mondo wakal ayama kata apaka mantiere. Omiyo kamoro amora ma wantiere wang'eyo ni kata tich okethore kata economy rach to pod nitiere geno mwanyalo genogo kuom Nyasaye. Omiyo piny Nyasaye biro loso kendo kata obedo ni pesa onge ofukewa, samoro nyalo bedo malit ne janyuol nikech inyuolo nyathini to nyathi samoro ok nyal bedo kata gi chiemo monyalo chamo e ot. Nyalo bedo malit ni kaka dhano ma samoro idonje kata madho kong'o, idonje kata timo gimoro marach nikech kineno gik matimore to adwa nakwayi kik itim mago. Bed abeda gi geno, Nyasaye biro loso piny kendo gik moko biro timore kare. An mano e gima nakwa kendo jodolo waduto gi kanisni duto te, ma e kinde mondo watim counseling, wayal ne uru ji kendo wawuo gi ji ni piny biro bedo maber. Kata obedo ni orach sani to kiny to nobed maber. Erokamano. Kapok aweyi adhi ng'ama chielo, waseneno ka nitiere jogo moko ma samoro kawo okang' ka gin kaluwore kod achiedh nade ma gin go ma gidhi kawo ngimagi oko, moko ineno ka nego wedegi, moko nego nyithindgi kaluwore kod achiedh nade ma gin go. Iparo ni kaka achiel kuom jodolo e pacho kaendi, en ang'o ma sirikal nyalo timo kata migepe mamoko nyalo timo mar konyo e duoko piny okenge ma samoro ng'ato kawo mar kawo ngimane oko kata kawo ngima watne oko kaluwore kod achiedh nade ma en go mokel kod pek mar ngima e pacho ka? Awadwa ni mondo wakwa sirikal mar piny Kenya mar President Ruto mondo ong'e ni adier ji hinyore kendo mae ywak ma ji kamoro amora nitie godo mondo ong'i kaka uchumi nyalo dok piny. Oyud konyruok. Ma e gima kende mwanyalo kwayo sirikal mondo otim ne dhano machalo wan. Gik mochuno machalo sukari, gik machalo mogo, one kaka nengo mag gigo dok chien, nikech ng'ama nyalo bedo ni en oyudo pesa to ong'iewo mana sukari monyalo chamo. To magi gik ma dhano otendme, moko nyalo med nengo gi machalo kong'o, machalo gi yie wich, gik mikete wich go inyalo med nengo gi. To gik machalo sukari, gik machalo mogo, gik machalo mo chiedo, gigo sirikal one kaka nyalo duoko chien. Mano e wach madwa ni mondo akwa sirikand Kenya mondo koyie to tim mano. Kendo adwa ni mondo akwa jiwa te ni mondo wang'e ni sani budget mari kata nobedo ni ni malo to inyalo duoke piny mondo ing'e kaka inyalo konyori mondo ngima odhi mbele. Erokamano ahinya. Bende an kaka kod achiel kuom japiny biro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka in achiel kuom jogo eko manie sekta mar dolo ma be kaendi, en ang'o minyalo tim makonyo e duoko piny midhiero mabiro kaluwore kod pek mar uchumi e pacho kaendi gi sani? An iluonga ni Apostle Ken Odeny, atiyo kanisa mar Pefa Homa Bay town ka. Gima adwa wacho mokwongo, adwa ni mondo wayiere waduto ni piny ok osedhi maber, kech ka jowa, kendo uchumi mar piny ohinyore kabisa. To adwa ni mondo awach ni pod nitie geno nikech Nyasaye ong'eyo gima wakale. Adwa ni mondo akwa sirikal mokwongo. Aneno ka ker marwa ma Ruto nigi mpango maber kabisa ne Kenya. To adwa kwaye ni kata en gi mpango maber ma ndalo mabiro, nikech mpango ma en go en ndalo mabiro, to one ni sani jowa tho ka kech negogi, ngima ok yot. One gima onyalo timo sani mondo okony ngima, nikech nyobedo gi mpango maber kiny, to joma dhi chopo e mpango no onge nikech kech dhi negogi, tuoche dhi negogi. Otim gima nyalo preserve ngima joma oloso negi future go, mondo jogi obed mangima, mondo kogik e gima osepango no, yud ka jogi ngima. One kaka onyalo duoko ngima piny ne jowa. To wach machielo madwa wacho kendo, adwa wuoyo gi joyalo gi joma tiyo. Ng'e ni kochumi mar piny rach, to nyaka kanisa be dhi marach. Wan kawuono wafile kanisa nikech sadaka be onge. Adwa kwayo mondo walam ne jowa, walam ne piny Kenya, ji obed kod kwe. Mar ariyo, ng'ato ang'ata mawinja, Muma ondiko maler niya, ni ka jasigu obiro ka paka, to Nyasachwa nong'aw okang' malo. Adwa kwayo ni gimoro amora matimore e piny, Nyasaye nigi solution ne. Wagen kuom Nyasaye, wabed gi chir, we ng'ado bura mar deri, we riembo dhako, we nego nyithindi. Nyasaye biro loso yo mwabiro wuok go e chandruogni. To moloyo maduong', walam uru nyaka joyelo, watim counseling ne jowa. Ka in gi gimoro matin, nikech ang'e ne pinywa ka, nitie joma nigo, ma kata ochumi rach sani, to jomoko to nigo. Kik iwe ng'ato oning kech e bathi, kik iwe ng'ato oneg chiege nikech kech to in gi chiemo. Wabed joma koro ting'o misik jowetewa, kwa share matin ma Nyasaye omiyowa, mondo wabed gi ngima, wabed gi Kenya achiel nikech waduto wan nyithi Nyasaye. Erokamano ahinya jadolo. Bende an ka kod achiel kuom japiny ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni pachi en ang'o kaluwore kod twak mwadhi Ramogi TV kwang'iyo pek mar ngima masani koro miyo achiedh nade ng'eny e udi machiegni. Erokamano Ali, an gi nyingega an Victor Ochieng' kawuok Homa Bay ka. Agombo mondo mi awuo matin e twak madhi mbele ni, to wechena agombo mondo mi abed matin katemo wacho ni e Kenya ma wadake sani, ochumi odhi malo kendo jopiny kaka wan wahinyore kabisa. Oseyudore ni minewa gi wuonewa gi nyithindwa wahinyore kabisa kaluwore gi ochumi mantiere. Koro kwayo mara maduong' mana agombo mondo mi akwa president marwa, President William Ruto, wagombo ni mondo mi ong'iye kaka dang' okonywa gi sani. Mpango en go mabeyo kabisa, ok dang' watamre, lakini oyie mondo mi okaw thuolo mar konyo japinywa gi sani kaluwore gi bech gik moko moidho. Bech chiemo oidho ma an kaka japiny ok anyal yudo kata kaka akonyo mamawa kata babawa kata kia an owuon. Koro wagombo mana ni mondo mi okaw thuolo ne mare makende mondo mi okonywa e yore machalo kaka oduoknwa bech gik moko piny, gik machalo kaka chiemo, mogo sani beche ni malo, sabun sani onge kata kaka ji nyalo luokore, onge kata kaka ji nyalo madho chae, sukari beche ni malo. Koro akwayo ka president oyie mondo mi oyud kaka onyalo konyowa, sana sana ne jo pikipiki ka wan ma watiyo gi fuel. Ok wayud kama wasoyo e wiwa nikech samoro miting'o iting'o customer to customer complain ni gone bei mang'eny. To kaluwore gi bech fuel sani, chuni ni nyaka itim mano. Omiyo weche ma an godo tin, agombo mana ni president ong'i kaka dang' konywa e yore moko machalo kaka duoko uchumi piny. Erokamano. Erokamano ahinya. In be watieko twak chak ane gi nyingi tipimna ni to en ang'o ma in go kaluwore kod twak madhi go nyime. Gi nyinga en Paul Oswago, ajadak Homa Bay ka. An gima daher kwayo jowa mane wayiero wajumbe manodhi malo manodhi konyo baba go lweny. Ma e time ma koro giwuog oko mondo gilos wach uchumi. Nikech ne giwacho ni gidhi konyo baba go lweny. Kik giduognwa liete ka giwacho ni uchumi rach to parliament kuonde monego gitere gigo to giling'e kama tuo. Kowuok ka gisea e parliament giwuok gigolo press gi dholuo. Gidhi giwach kisungu mane giwacho ni gidhi konyo go baba go lweny malo kuchocho. E wach uchumi miwacho ni rachni. Giwe biro ka kaluo ka ni samni ya jothuro cha liel oyudore. Kanye ma giwacho ni uchumi rach. To kama onego gitere bill mar uchumi to giweyo. Omiyo an kaka jadak ma Homa Bay, uchumi nokethore e Lusi cha. Omiyo kik ng'ato wach ni uchumi rach. Uchumi rach nade? To Lusi mane gintie kucho nonego gigi gilos chon. Sani koth chwe piny ochiek. Ji owe ywagore ka joma onge geno. Ji odok ma e puothe koth chwe. Ng'ato ng'ato opidh yien, ng'ato ng'ato opidh rabuon, opidh marieba. Piny biro dhi mbele wadog uru mana e kothe machon. To ywak mang'eny ma jogo oketo e redio ma kiny ka kiny redio mago ok bi konyo. Erokamano. Kapok awe dhi, waseneno ka famili mang'eny ineno ka ng'ato kawo okang' mar kawo ngima famili mare kaluwore kod achiedh nade moko ma gin go. Be ineno ka okang' mar kawo ng'ato okawo okang' mar kawo ngima famili mare kata ng'ama odak godo kaluwore kod achiedh nade ma en go ma nyalo konyo? Koso ineno ang'o minyalo tim mar konyo duoko piny achiedh nade ma samoro mako ji kaluwore kod ochumi mapek e Kenya ka? Erokamano Ali. Achiedh nade momako ji. Wakwayo jodolo giwuog oko mondo gimi ji counseling. Keche achiedh nade omako ji mang'eny ma ng'ato nyalo ka ng'ato onego nyathine, ng'ato onego chiege, ng'ato dere. Mae sama koro jodolo nyaka wuog oko mondo okonywa e wach achiedh nade ma koro omako ji ni. Ema nyalo konyo piny. Kech derruok mar ng'ato sirikal ok nyal wuok kucho ni dhi konyo ng'ama dwa dere. Mano en jachien mar od ng'ato owuon. Mano sirikal ok nyal konyo. Mano jadolo ema jodolo ema mondo owuog oko ema mondo okonywa e wach achiedh nade. Erokamano. Sharon Ong'awo, mano achiel kachiel paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay kanigo kawinjo ka nyaka jodolo giwegi bende ywago uchumi ma giwacho ni samoro osemiyo kata sadaka ma madonjo e kanisni gi sani koro ok dhi maber kaluwore kod uchumi ma sani koro okethore Kenya kaendi, ka kwayo margi maduong' en mondo mi jotelo manoyier okaw okang' mapiyo mar neno ni gireso uchumi mar Kenya kaendi ma sani koro pod giywak ni medo hinyo oganda mathoth e tung' Kenya mangima. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abiti, wawinjo e yo makare kendo erokamano ahinya kuom bagonwa twak e kaunti mano ma Homa Bay. Mana ne achiel kuom oganda ma bende da dhoge gi omora kanyo. Gocho ni sadaka bende jadolo tinde onge pesa. Japiny nigi ngaji kata mana jadolo bende tinde ok yud pesa. Abich wagoni erokamano ahinya. Kok manya koro Mgejong, wayie yiena mar mondo mi akaw yueyo matin. Kwaduogo to waduogo e okang' mogik mano mar tieko twak ma bende wantiere godo. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Adwa ni mondo ikonya Muna. Bende nibiro yie konya mondo an abed gi Samar? Odiochieng' ma kawuono ni an apado nyakwara Tina katiyo gi lwetena gi apade. Koro chakre odiochieng' ma kawuono ni, adwa Adwa ni irwak tigo mar arus tirwak nikech Muna. Iwinja? Ina, an akwayi ni mondo ing'won-na. Ng'won-na kuom padi. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. Could have be done with your part of the bargain. I cannot. If you bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Uba wako makini kupatiana story na tu suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Nyakoro Mgajwang' dakika en 38 tok saa 4 mar okinyi machiegni meno okang' mogik ma bende wadwaro bedo godo kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo ponono ni okiriwori kodwa okinyi ma kawuono watwak ahinya nyaka luwore kod nengo ngima ma bende medo ridore uchumi bende tek buche mopogore opogore bende waseneno ka dhi nyime. Ere kaka wanyalo ritore kaka oganda ka uchumi tek malich kama waredo kanda mar mondo mi wane kaka wanyalo konyore wan kanyakla gi nyithiwa kata mana gi jogo ma bende wadakgo. Kwa kamano wasemane ote ka okinyi ma kawuono antiere gi jahocho ka mano Mama Mary Ogutu, antiere ka gi jadolo ma bende ong'ere kaka Pastor Atanga kanyakla koda jaked ne ratiro mag oganda e kaunti ma Kisumu mong'ere kaka Wilkista. Kwa kamano ote asamane matin kapok wadonjo kata mana e twak mogik ma kama. Beryl iwacho ni wuok got Kachola, iwacho ni Sharon piny tek to sirkal ok dwa tiyo ne jopiny. Ote machielo John Koyo iwacho ni uchumi to tek lakini mano is not the main cause of negruok nikech nek timore nyaka e delni ma mwandu nitiere chandruok oa chon. To mano adier kata mana delni ma ji nigi mwandu ma ji ok ninde. Adier. Stephen Obongo iwacho ni sani piny tek jowadu kaka wan joma nitiere e town everything is money, hakuna kitu ya bure. Iwacho ni bottom up bende tek. Aya. Ote machielo wasoma mogik Ong'wena Elias wacho ni Sharon ngima to oridore gadiera. Sani chai mar strong manyocha wamadho e hotel siling 20. Sani mogo matin manyocha wanyiewo siling 100 osedho nyaka 120. Manyiso ni maduong' en siling 240 omiyo piny oridore nyowuoyo. Koro okang' mogik ni adwa ni walos kaka yo mwanyalo yudo godo resruok. Shida to nitiere. Shida ka koro nitiere watim nang'o? Nek ok en yo mar solution e shida ma wantiere godo donge. Mama Mary koro sani kata mana kwa loso Wilkista kintiere kaunti ma Kisumu jadolo Atanga kwa loso bende koro wajiwe jopiny watim nang'o. Jadolo noloso kotenre kod wach mar paro. E kinde ma to paro ni anyalo negora, anyalo deyora, anyalo nego ng'ane. Ere kaka wanyalo bedo kwa reso oganda? Mary achakodi. Kichako koda Sharon, ing'eyo ni piny tek, gimonego watim en ma. Iyudo ni ichakre koda ng'ama miye oda, iyudo ni wanie e dala, donge? Dala nitie, wuon dala ni nitie, in ng'ama miye odi, samoro wuon dala ni kata gi mon 5, donge? In ng'ama miye odi, ang'o mitimo ne nyithindi kapok ichopo ir chuori? Iyudo ka ne otami, chon iwacho ni ji ne ng'eny e dala, to dichuo ne kendo ji mang'eny. Nyang'ane okoso, nyang'ane ok oyudo, to ka ang' nyithindo gi duto te notimre nade? Nochiem. Ibiro yudo ni ji ne nitie duol mane ji mane iketo, mane nyithindo te. Ma dichuo kapok ochiemo to nyaka ong'e ni nyathi nyaka ochia, nyathi nyaka kure kure, giduto gin ka gin kama nade, to nyaka ang' gichiem. To nitie nyithi kiye be mane iweyo, mane kobiro e dalani to oyudo to chamo, to dendgi ber, kendo ji kawo ji kumu be mar puonjogi. Kidak gi nyithindo, ing'ama dichuo ma wi ot kata ma wi dala, ibet gi nyithindo moweyigo, kik ikaw kata nyathini nitero skul to moko gi titimri nade, tiweyo to kitero skul. Kaka iyudo ni tergi e day, tergi e day te mondo giyud skul ng'ato ka ng'ato, mondo kiny ka koro kiny ok gibi duogo timo mayiendo, nikech ok imiye, obo duogo kwali, donge? To bro kae mag nek bro chakre to gigore to to gichako negre. Ing'ama dichuo man gi mon mang'eny kik iket ni nyang'ane mahero nikech nyang'ane jaber kata tiyo matek. Kaw magi gin mondi te. Kikelo sukari e kilo achiel tere koni, koni bende miye. To kipogo kendo dikawo chiegi ni bende ikuodhogo moro niendi. Kata moro ihero moloyo moro, to bas moro ni dhi chayo mano, to bas gichako kuodhe to nek wuok e dala. Kitimo maendi bed dichuo machungo dala, dichuo ma ang'o midwa dhi timo, ang'o midwa dhi wacho e barasa kama intie. Kidhi loso kama ji nitie tiwacho ni dalani emotami rito, odi emotami rito. To uchako gwandru, to uchako goru, to uchako negru, Bende to tho kiloso e weche osewuok mag kanyo. dichuo tinde moko bende iluongo ni baby daddy, Be- bende ber yeah, kwalose. yeah. Inyuolo nyithindo to we, iwe nyathi gi ng'ama miyo. Ikia ni nyathino ni timre nade, cham ang'o, oluokre nade, odhi skul nang'ono. In to meru gi wuoru nothagre kodi mopuonji momiyo ibedo gima in. In to samoro iwinjo ni Friday ne entie kuro dhi mielo gi ng'ane koduogo to orumo onge orumo onge mama ni kaka odwa chako kata fare ma kiny nyathine dhi go skul onge ji olosi mana kaka jalony owacho ni ji olosi nitie wach ma nyaka wachi ji hinyore Erokamano ahinya, msigo Mama Mary. msigo msigo Makama kaparo makamano pasta kapok iloso waringa ni nyaka e kaunti ma Mombasa kama bende wadwa tudore gi jafwambo marwa George Aoko e kaunti ma Mombasa. Aoko amosi ni misawa kaunti ma Mombasa ochiwo nade? Jodak e kaunti ma Mombasa to giwacho ang'o kaluwore gi thor wach odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya. Mombasa aneno ka wachiewo maber kendo chieng' ema aneno ka rieny kaendi. Antiere gi jodak ma Mombasa, gin be adwa ni giwach ane ni to weche mag mental health kata madhi gi paro to gi wach mar uchumi kaka sani dhi kodgi ni gin ang'o ma gineno, ng'ikruok mane mantiere, ber mane ma gineno ka ntiere, to kanye ma giparo ni onego bed ni samoro ikete maino mar neno ni midhiere mantiere irakruok godo. Machiegni, suda suda machiegni kae to nyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni to in nyingi en ng'a? Kato wach mar uchumi madhi gi weche mag mental health ini diher wache ang'o? An iluonga ni Priska Chieng' Nyagaya. To kawuoyo about uchumi, uchumi sani oidho malo. Kata gik mane ing'iewo at a lower price, sani kidhi e chiro iyudo ka gik moko oidho malo saidi. Koro dhieri ni idwa ng'iewo, idwa ng'iepo koso idwa we ng'iepo. To chiemo be ing'e ni nyaka ichiem. First of all sukari sani oidho malo. Kidhi korka mogo, mogo bende oidho malo. Kidhi korka products mitiyogo kata e tich, giidho malo sana. Koro ok wang'e ni pinyni wadhi nade. Tineno ka gigi affect nade korka weche mag paro kata mental health mari be nitie kaka o affect in any way? E, o affecta e yore mopogore ndi. Nikech mokwongo kata sani kidhi e tich, inyalo bedo e, like 3 days onge kasa mobiro kata penji ni gini uso pesa adi. In iyepo ayiepa kanyo ni, yani awach ni iyepo ni at least ibahatisha. Ka client obiro to onyalo ng'iepo samoro openji ni bei gini en pesa adi, inyise ni bei gini en pesa ma kama, to ong'ise ni ong'isi ni sani en gi pesa ma kama to in king'iewo gi kaka ning'iewo gino ok inyal use at a lower price. Yeah. To o affect nade as an individual? Samoro be iyude ga thuolo ma iwacho ni we amanye jahocho ka koro iyudo ka ibedo gi paro mang'eny e gik ma kamagi. Koso in isote nang'o? Koro chune achuna ni isote kaka in eming'eye. Ineno? Yeah. Kaka, yani ok inyal bedo abeda ni in kanyo. Koro nyaka isot asota gik moko kaka paroni. Nikech sani Kenya dhano nyaka survive. You have to survive. Eh. Erokamano ahinya. Wayude jadak machielo machiegni telo. Chakna achaka gi nyingi tinyisa ni wach uchumi to gi weche mag paro ma samoro bedo mang'eny kaluwore gi samoro ngima ma medo ridore. In weche ma kamagi irakori godo nade? Chakna achaka gi nyingi. Erokamano jatelo, an Tom Mboya Ogeda. Kian kulingana na uchumi, kaka nwaparo dhinwa mopogore. Nwaparo ni telo manyien ni kanokawo tich to nwadhi winjo maber. Kaluwore kaka wan joma nie security sector, waneno matek moloyo. Chudo marwa ni piny. Ok wanyal nyalo maisha masani nikech kidhi e duka gik moko ni malo to msachi ni piny. Koro miyo wabedo gi paro mang'eny mamiyo blood marwa goyo double. Miyo pachwa dhi malo mok wanyal, wabedo gi paro mopogore mahinyo kata ngimawa. Koro wakwayo akwaya sirikal mantie sani ni kaber to mondo ong'iwa joma ni piny gi. Ka paro gi dhi malo kama in iwuon ikonyo nade? Nitie ng'ama samoro yudo mikoni yawa adhi yude ng'ato ohoya matin kata okonya ng'ado rieko koso paro gi kibedo kodgi irito gi arita gikuonore ginyalo muoch e wiyi. Paro gi ng'ama idhi ire bende ni mana gi paro machalo kodi kama. Koro onge ng'ama konyi. Wawinjo matek wate. Wadwaro mana ni sirikal ma mondo one kaka nyalo konyowa. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Wayude jadak machielo. Chaka chaka gi nyingi baba tinyisa ni in ang'o ma diher wacho e weche mag mental health to gi makelore to chutho gi weche mag uchumi ma samoro bet oridore matin. Okay, erokamano ahinya. An gi nyinga giluonga ni Dan Omuya, ajadak ma Mombasa kae, an a businessman. To aja biashara moloyo ahinya gima duong' madawuoye mokwongo mental health. Wich ma biro ma pressure, gima biro makelo wich ma mabiro mamalo ahinya gi makelo stress en maisha moidho. Maisha oidho mok dhano ok nyal timo gik mane gitimo chon. Iyudo ka skar manouro weyo kwanyiewo 120 1 kg, wanyiewo sani 250. To kane wanyiewo skar 120 to sani wanyiewo skar 250. Waduogo wanwang'o ka pressure oidho. Mogo mane wanyiewo chon siling 100 gi wiye, wanyiewo sani 300. Koro wapenjre ni to ngima dhi kanye. Ng'ato kaka wan gi nyithindo mwakonyo kaka orphans, mwadwa ni mondo wakony family wa. Ok wanyal kaka ne wachamo lunch chon, wachamo breakfast chon, waduoko piny. Nyiso ni kichiemo dichiel kawuono, to nyiso ni ikia kaka nichiem kiny. Iyudo ni gini affect ng'ato kaka an, nikech iyudo kaka koro nya wuok e awuok e thieth na atuona ne osiptal, awuok oko, adwa ni mondo awuog oko mondo jok mane timo ategemea a mondo onwang' future life ma kiny. Tiduogo inwang'o ni Kenya obedo kama tek. To an emomiyo nakwayo pile kata kawuoyo Iramogi ka. Akwayo ga migosi President Ruto ni Ruto bed e piny gi Raila Amolo Odinga. Bed e piny, we tok teko, tok teko kukony. Weri gi Gachagua, bed piny gi Raila mondo ulos uchumi mar Kenya. Oganda joth Kenya tho. Kwang'iyo, ang'e ni in bende ang'e ni in achiel kuom jotend rowere e kaunti ma Mombasa kae. To Mombasa ka be waseyudo ka iwacho ni jomoko ma koro samoro bedo gi paro mang'eny go, samoro chuno gi miyudo ka yudo ka videnje odhi odonjore gi wach tiyo gi yedhe mamero ji. Be nitiere yo mutemo mar loso gi rowere mar temo konyogi kaluwore gi paro mathoth ma gibedo godo, to chutho kaluwore gi midhieche kaka mano mar nok mag tije Mombasa ka? Gima duong' ahinya manyalo wacho, oganda Joramogi mawinja, maisha osebiro mamalo. To waneno ka kijende mang'eny onge tije, tije oduogo piny. Waneno ka kijende odonjo e tabia maricho, ma kaka watemo loso wawuoyo go jende gi mondo odog piny. Watemo wuoyo go jende mondo giwe donje e mahundu, mahundu mang'eny, giwe donje. Nikech inwang'o ka mahundu biro, ma nyithindo gi donje mahundu nikech gikoso gimiluongo ni lak mag tije, giongo tije. Koro idwang'o nwang'o depression biro, donje drugs, gimadho kong'o, gimadho njaga, moko donje e kwelo. Koro wabedo piny kwatimo negi gimiluongo ni counseling. Watimo no jende gi mondo gidog piny giwe timo timbe maricho. Nikech ngima obiro, to gima nyalo kelo ma, mokwongo ahinya, leaders obed jowetena. Leaders wabiuru mondo wabed piny, jotelo beduru piny. Mo Mombasa ma joluo, beduru piny mondo wakonyuru ogandawa. Ki jaluo mondiki Mombasa ka, to Nyasaye nomiyi tich Mombasa ka, ma in in leader matiyo e government moro amora mar county, mar national government. Rang kaka unyalo konyo oganda luowa man Mombasa ka, nyithindwa masomo mondo kik bed maonge school fee, kijendewa manyalo bedo onge tije, rangiuru mondo usogi kamoro, waweuru binafsi mekwa. To katieko, akwayo nu mana kwe. Akwayo kwe e Kenya ka, wabed gi kwe makende, mondo Nyasachwa ochangwa. Nyasachwa ochang kata Kenya. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo mago mana moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae. Kagolo pachgi gikoni weche mag uchumi chal ni dhi rocho nyaka pach dhano mathoth. Omiyo gikoni kaber to onego bed ni piny owacho wuok motegno mar ng'iyo ni to ere kaka inyal ber uchumi ni mondo mi Kenya ota e yo makare. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, wawinje yo makare. Mano jafwambo marwa George Aoko osenyisi ni wuok e kaunti mano ma Mombasa. Erokamano ahinya kuom sumonwa pach jopiny ahinya nyaka luwore gi thor wach mwantiere godo. Sa bende ka iwacho ni mbaka ka mit, sa bende riyore. Sa oseriyore kodwa ka, onego bed ni watieko twak ma kama. To twak ma kama ok wanyal tieko kapok watieko gi wach mogik ahinya ahinya mar jiwi nyakwar Mgajwang'a. Samoro ma intiere gi dangni mar paro, intiere gi tembe mage. Aparo ni ma en okang' makare ma bende jolony mantiere godo onego bed ni jiwowa. Wilkisto Lule kintiere kaunti ma Kisumu. Dong' achake kodi kapok aduogo Nairobi ka. Wachni mogik kaluwore gi thor wach ma bende nwantiere godo diwach nang'o? Ne nyaka wayiere ni e ngima mar paro ng'ano man gi chandruok no mokwongo mondo mi odhi ir kansila eka tijni nyalo bedo mayot. Ing'e ni kansila ok nyal wuotho left right center kadwa ng'eyo jogo man gi chandruok. E wach ngima mar paro, kapodi pok jogi obedo piny mwang'e ni to way forward en ang'o, pod chandruok ni osiko. To ok wabi wuondore ni mon kende ema nego chuo. Chuo nego mon. Mon nego chuo. Nyathi to koro inego gi ji ariyogi. Kenya onge kuma Kenya chomo. Nyaka wachung' malo waduto kaka oganda. Mondo wabed piny to waket ler makende to wang'e nang'o matimore. Jo tuktuk sani hinyore be. Gibe gin gi tuktuks ma gin go on loan. Gichulo weg tuktuk. Mama mboga ni kanye? Nowachnwa bottom up. The very rich persons ema pod imedo positions. In mama mboga mano bedo promise so many things. Idong' kanyo. Kapod warito gino mwakia ni dwa biro karang'o. Wang'ni Nyasaye otimo the real vetting on jodolo. Otime Shakahola. Let's not shy off the reality. Erokamano ahinya Jodolo mana mondo mapiyo kama. sa dhi ng'adowa matin. Mondo mi gikonywa, to wakony ogandawa. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya kendo mos nikech ang'e ni bende intiere gi weche mathoth ma jiwowa. Wabiro chak waluongi kendo kinde mamoro mar twak kod jokanyanam. Sa emomayowa wang'wa. Jadolo, in bende amiyi yie kata mana dakika achiel. Mano mar wach wachni mogik. Erokamano. Wachna mogik Sharon, number one, ji ogen kuom Nyasaye. Yesu kapok owuok to owacho e Johana 14, kik chunyu parre to yieuru kuom Nyasaye to kuoma bende yieuru. Piny ogik kama tek ma kuom Nyasaye kuma ji nyalo yude resruok. Nitie kama ne nyamera Wilkes to owacho ni kik waket jachien. Wabiro keto kata jachien nikech nitie roho mar maler gi roho molil. Gigi gigi opa gine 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 ma giongosawa iwinjo koro miyo mondo mi ng'ato gige okang' ma paro miyo okawo nyathine to onego ok en gima yot nyaka bed nitie forces behind him ma en chuny chuny mudho ma en jachien. Mar ariyo katieko adaher wacho kama ji Wilkis owacho ni koth nochako gowa kanye kuonde adek. One, koth nochako gowa sama koro nwaweyo mane wachako yiero telo mok odewo jopiny, telo mok odewo jopiny kaka gima koro wakale sani ni neno mano ka sama ng'ama rach nie telo ji nyaka hinyre. Namba mar ariyo, koth nochako gowa kama nwachako weye fuato muma kwaweyo wach ma Nyasaye ma ji odonje right. Sani ineno right, miyo nigi right mare, nyathi nigi right mare. Chon kane wadongo ne iyudo ka miyo noluoro jaduong' ma omiye luor ma koka kore, sama ok onyal duokore kode, giwuoyo, iyudo ka ji ng'ato ka ng'ato ne play role mare. Ng'ato ka ng'ato timo responsibility mare. Ineno mano? E ot. Ineno mano? Koro miyo gigi timore nikech nwaweyo msingi mae wach Nyasaye. Muma wacho ni dhako mondo oluor chuore, dichuo mondo oher chiege. Gini sani onge. Koro miyo ka sama paro moro odonjo, nikech kata chandruok ma ng'ato kale, to yot mondo oneg chiege nikech hera cha onge. Sama paro moro odonjo, nikech chandruok ma ji kale, yot mondo dhako otimne chuore marach nikech ok omiye luor. Erokamano ahinya. Koro wasom muma kendo waluw gima muma wacho. Kamano. Erokamano ahinya. Mary, bwo dakika achiel in be. Ineno Sharon, anyalo riwra gi pasta kaachiel koda gi Wilkista ni sama osechopo niendi adiera ma koro nyaka timre nade nyaka bedie ng'ato ka ng'ato odok keche. Mary odok keche kaka jahocho tim hoche makare, pastor odok keche mar kwayo nyirombe nyisogi ratiro mare, Wilkista bende odok keche, ae ng'ama baba mae ot odok keche, nyathi odok keche, Sharon bende otim mare kaka kaka ang'o kaka jafwambo. Ang'o ma watimo? Jo NGOs bende owuog oko, jotelo morito piny owuog oko, jotelo mori josiasa ginya kwe mondo giwach wach maber. Osechopo ni tek, piny dhi rwambre, piny dhi rumo. Ang'o ma nyaka wawachi? Waket piny e yo makare ne nyithiwa ma kiny wanyuolo kawuono. Wawuoguru oko, wamakuru bedewa, watauru piny mondo piny ochom kuma ochomo. Wawe wuondre to waling'. Ok dang' iwachna ni imoko msuma ni ot ni mudho tikawo msuma titimri nade? Iumo. Tayano nyaka liel. Ok bi te, kotel to onego bed ni itelo ni kitelo ne muofu ma ng'ama kia gima ong'eyo. Nitie joma ni piny maonge gimoro amora mong'eyo. Gima ibiro wacho ne chama obiro timre nade? Ema obiro ng'e ni ber. To koro kitere e yo marach, donge ohinyre? Emomiyo wahinyre e seche machalo ka sani. Koro an dakwa mana ogandawa ni kineno ka tek, kik imak tol. Dware chief moro e gweng'u. Dwarie osiepni moro, dwarie jahocho moro, dwarie kata dhi kata mana e osiptal ibur, kata ka polis thuolo nitie mondo idhi wach an mae gima timre na, wuog oko mondo ilosi. Kata ka tek kama nade, kik ikaw pala, kik ikaw tol, kik ikaw ang'o mondo iketh ngima. Ngima Nyasaye machiwo to Nyasaye makawo. Kopogre gi mago Sharon, jogo madwaro hocho kata mahinyre seche machalo kama kowinjowa, an chiwo thuolo ne ng'ato ka ng'ato. Idwa chiwo negi Jo- hocho. Yeah, kik otho nikech kitho to Nyasaye bwacho ni mae pok mane Nyasaye omiya, donge? To bas ni itimo kama tipuonje to ok itimri nade, ok ihoye, to donge richo no biro dong', richo no ok bi dong' ne en mogine kende, richo no biro dong' ne nyaka an awuon, donge? Koro mana kapogre gi mano, ijiwe mondo achiw namba na. Aya, chiwnegi thuolo. 0721 408292 Mary Ogutu. Mano Nyasach ng'at ma, kwe. ng'at madwa hocho. Yeah. Aparo ni mano e okang' maber. Ero uru kamano. Agonu erokamano ahinya Mary Ogutu. Reverend George Atanga, in bende agoni erokamano. Erokamano. Kanyakla kod Wilkista Olule kintiere e kaunti ma Kisumu, agoni erokamano kuom yudo thuolo mano mar biro twak gi jokanyanama. Nyakwar Mgajwang' an ma wiyi godo en jolony osewacho. Welo mantiere godo osenyisi mathoth. An gima dakwa, gone nyawadu sime. Kin gi shida, bende lose mar mondo mi ng'ato okonyie. Pastor nosenyiso kuom ranyisi osiep nyako moro ma bende noringo monyise ka nyakono dwaro madho suma. Bende nisegochone kata mana watni moro ipenje ni to odhi nade? Aparo ni mano en okang' maber. Kok kamano, gikanyo ema kelo e giko mano mar twak ma kama. Erokamano ahinya kuom ote ma bende ioro. Ote asoma. En mana ni twak ma kama namit, kinde machielo abiro chako agwelou nikech aparo ni kinde ma kama piny kot oridore kotwe leso, aparo ni ocho ma kama ber mar mondo mi wachwal. Kwa kamano rituru masani mana tayo chenro ni nyinga en Sharon Ong'aw, elo jowetewa ma bende nwantiere godo Cleophas Oluoch, jogo picha, jota chenro, ero kamano. Kiny bende odiochieng' iritri mana ka pile, kwe e ber budho. Rituru masani. Ero kamano.